Mar lokruok mar chal mar kor lwasi dhi nyime e pinje mago mag Warabu, mago United Arab Emirates. Nyaka sani, wang'e ni romo mar COP28 ma bende nochako chieng' tarik 25, mano chieng' tarik 30 mar dwe mar 11, biro bedo ka rumo odiochieng' ma kiny, mano chieng' tarik 12 dwe mar 12. Kata kamano, aneno ka activists mago joked ne ratiro mag oganda ywak matamre gi nono kaluwore kod romo ma kamano. Dibed ni inyalo chor nyime kaka gini ero mabende notimre e piny Misri? Koro ywak ma kama Sharon biro ka koro giwacho nang'o ni piny mar Afrika ok yud ratiro mare makare kendo ka gineno kaka twak dhi onge gino ma giyudo nikech romo madhi nyime no inya paro ne wan kod romo moro e boma ma Nairobi kae mane jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni osuru onego omi koro keti mano miluongo ni carbon tax ma kembego kata pinjego ma rocho kor lwasi kaluwore kod gigo ma giloso mago moloyo to kuonde milose modhi mar mondo mi koro ketnegi fwai pesa ma gichulo. To wach ma kamano iwacho ni kochopo kucho koro neno neno ka gima ok wache chen neno ka gima koro wachni olal kucho ma koro piny ma Afrika gigo mane giketo kanyo ni mondo mi giwach mondo mi okel konyruok gineno ka koro chalo gima onimo. Koro jogo makedo ratiro wacho kanyo ni ok gine ka weche dhi mabeyo kono. Kata kamano warit anena neno dongruok ma bende biro bedo ka wuok e romo ma kama Nyakwar Mgajwang' ma bende igeno ni biro bedo ka rumo odiochieng' ma kiny, mano romo mar COP28. E ite mar ochiko mana kwanyalo kadhe mapiyo piyo, nitiere achiel kuom jotije mago mag od fwambo mano mar Nation Media ma bende koro nochiwo sigana mare kaluwore kod midhiero manoyudo e gwenge mag Lamu kaluwore kod oula mapek ma bende osebedo ka nitiere e gwengego kaluwore kod koth. Ting'e ni gwenge mag Lamu en achiel kuom counties ma bende midhiero mar oula ne okwako. Kuom ranyisi wang'e ni duol mano mar Kenya National Highways Authority noloro moko kuom apeini kaluwore kod daraja ma bende nomuomre. Koro e gwenge mag Lamu iwacho ni midhiero koro nitiere ahinya ahinya e apaya mag Gasen, Witu kochomo Lamu. Kaluwore ni nolor apayano, ing'e ni oula osebedo ka muomo kono. Koro Nyakwar Mgajwang' ka wan yudo thuolo wan isom sigana ma kamano e ite mar ochiko. To ite mar ochiko ma kamano bende kik wiwa wil, nitiere jata chenro maduong' kata mana jagoro mongirore mar duol mar jotije mar KOTU, mano Francis Atwoli, ma bende koro oramo ni twak mar thek, mano bipartisan talks team, ne dwaro golo doho mag jotije e pacho ka. Akia ni wach ma kamano diwach nang'o Kizito? Kanyo koro jagono, jagoro maduong' mano mar jotich Atwoli okwedo wach ma kamano ni ok en wach makare ni weche mag thek gi mag twak manoketi ni koro chano golo kama wach ma kamano. Koro an wach ma kamano Kane jotwak oneno ni seche moko minyalo kelno nya bedo maber maingo mane osebedo ka to nya bedo gima kare nikech weche mag tich gi to japiny oseywak. Japiny oseywak ma kata oboke mar Nation kinde chien moro kanyo nyicha ogolo Francis Atwoli mane ochore katun. Nochore katun machalo mana ong'ongruok. Koro kar mondo mi oti kod japiny to ochalo ng'ama koro ringo mar ti kod piny owacho. Ineno kata sani kaka wuodhe chalo, koro ochalo ng'ama ok ked ne japiny. Koro kata ka okwedo wach ma kamano, japiny bende koro ng'iyo onego ng'i wachno matut niya, e kinde mokadho, doho cha bende nokedonwa makare, to ko ing'iye gi mabiro ni, ing'e ni gima nyien inyalo tem. Sharon inya tem mondo ang'e ni to bende konyruok nya bedo kae mopogore kaka mane wayudo konyruok e mano ma Tuoli wacho ni kogol to dhi bedo marach no. Aya, kopogore gi mano Kizito, watiek Daily Nation gi ite mar 11. Nitiere machinglo moro ma bende nomako wang'a kaka rawera. Nitiere romo moro mar rowere ma bende dhi nyime buore Nairobi mong'ere kaka Youth Connect Africa Summit 2023 ma bende nochako chieng' tarik 8 obiro bedo korumo odiochieng' ma kiny ma bende en chieng' Jamhuri Day. Koro, E romo ma kamano ang'e ni idhiero dwaro mago mag rowere e pacho ka. Machinglo ma kamano nitiere e ite mar 11. Kata kamano, kwaneno moko kuom jogo eko kata mana jokanyo malose e romo ma kamano, gin kata mana rowere. Kuom ranyisi kinyalo neno machinglo ma kamano, ineno ka nitiere achiel kuom jaduong' moro, ineno ka en jaduong' ma kata lwar nitiere e wiye. Owacho ni we urge the youth to take leadership in all spheres. Jaduong' moro to nindo bathe kanyo, moro bende biro gi luth. Akia ni Jaduong' ni dami tich koso nang'o? Sharon, ma wach ma lit ahinya nikech osebedo ga kinyiso rawer ni rawera e jatelo ma kiny. Koro rawera osemanyo telo ma kiny mar mondo mi ochopi to ok chopi, koro telo chopo mana ka rawera osebedo jaduong'. Nikech kineno kata kombe ma koro obedo kanyono gin mana jodonge ma koro temo jiwo jo rowere ni mar mondo mi gibed e ong'ala mamalo, gikaw thuolo margi. Koro kineno kata jaduong' moro kanyo orwako gimoro e wang'e kanyo, Sharon iseneno ga gimoro ma sani obiro ma kirwako e wang'i to tineno gik moko karingo ma iwe mana ni seche moko ilwar e got, ilwar e nam, ilwar e pi. Koro youth di kama chal kamano, kama oneno mana gik moko ka buoge, koso gimoro e wang'e to we mana odhi lwar e bugo. Koro bugo nitiere ma koro youth iwacho mana niya, ogolane wang'e, ong'iyane malong'o, kik olwar e bugo moketne. Bugni oseket nikech jodongo ok dwa weyo telo, gimako mafwanda. Koro youth giwacho ni wamany ni, ja, ni rawera e jatelo ma kiny. Wach Rawera matek bende ma ahinya. koseti. Wach matek ahinya. Kata kamano, mano en achiel kuom weche ma bende waluwo ni odiochieng' ma kawuono, ahinya ahinya e kinde ma bende romo mar Youth Connect Africa Summit 2023 dhi nyime buore Nairobi ka. Romo ma bende nochakre chieng' tarik 8 biro bedo ka rumo chieng' tarik 12 mano mar dwe mar 12 obiro bedo korumo odiochieng' ma kiny. E kinde thuolo mar dakika 4 modong', nyakwar Mgajuang', wamul anena gazet mar The Standard chutho chutho to thor wach ma bende ochiw pek e nyim gazet mar The Standard nikech aneno ka moko kuom weche wasekelo nie gazet mano mar Daily Nation. Gazet mar The Standard thor wach ma bende gimiyo pek en kaluwore kod midhiero mano ka duol mano mochung' ne weche mag omenda. Migawo mar Treasury wacho ni piny owacho onge kod omenda, kata kamano jolony e weche mag ochumi to wacho ni piny Kenya nitiere kod omenda, en mana ni kaka itiyo gi omenda ni ema ok ber. Naneno kanyo wuodhe madirom 48 e pinje 48 ma bende jatend piny Kenya osetimo. Omenda moti godo. Wach ma kamano naneno komi pek e gazet mano mar The Star. Ka niyudo thuolo, ang'e ni gazet mar The Star bende inyiewo ga oko kanyo, inyalo yudo godo thuolo. Kok kamano, wamul anena wach ma kama, nikech koro iwacho ni mana kwa nyalo ng'iyo piny matin, iwacho ni e kinde ma bende piny owacho ywak ni gionge kod omenda mano mar chulo kata mana osara, mano mar chiwo ne kata mana jood bura mar NGCDF. En ang'o matimore? Kiwinjo jatend piny Kenya wacho ni wan kama kare. Kiwinjo jalupne to koro wacho ni wasewuok ICU wachomo ward. Sharon, koro kanyo iwacho nang'o? Jogo man kod lony mano mitije momako migepego madito masiro dongruok mar piny. Kineno kanyo gavana mar benki maduong' kaka nyoloso kaachiel kod jatend migawo mar omenda. Giwacho nang'o? Ni omenda onge, Kenya odhier, mok nyal chul kata jotije. Ma kata omenda mar CDF, nyineno kanyo jood bura nowuok e od bura kaluwore kod omenda ni magiwacho ni pok omigi. To jatend piny Kenya to wacho nang'o? Ochumi mar Kenya ni kama kare, ni giseketo mise makare mar dongruok. To kendo jolony wacho nang'o? Piny mar Kenya ni kod omenda, to koro kaka itiyo kodgi ema rach. Kuom ranyisi kata ineno jaga budget e pacho ka Margaret Nyakango, inyalo paro report ma bende nochiwo ne piny owacho ma pacho ka. Owacho ni 30% rate of increase in budget for luxury travel of state officials. Iwacho ni wuodhe, do mana kaka nasenyisi, ma bende itimo, omenda ma kamano osemedore gi kwan atamalo 30. Sharon, inya paro kata ka sani king'iyo kata ushuru kaka ijuoge, sani aparo ni nyalo bedo ni ushuru ijuogo mang'eny mopogore kata kinde machien kanyo. Manyiso nang'o? Pesa ma piny owacho yudo ng'eny. Kech kineno kata wechego mano moting'o hospitality kuondego mag tongana welo mabiro, jo mabiro e pacho ka mabiro timo limbe, iwacho ni oidho malo kod atamalo 30. Manyiso ni yore makelo pesa e piny mar Kenya ng'eny moloyo to mano mar ushuru ma sani ijuogo mang'eny. Manyiso ni pesa mawuok kuom jopiny madhi e sirkal mamalo kaka osuru ng'eny. Koro omenda ng'eny to kaka tiyo kodgi ema wacho nang'o ni seche moko rach. Inya paro jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nowacho nang'o? Ni pesa lal e piny mar Kenya chiegni bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Ka bilion 2 nyalo bedo ni lal e yor mibadhi odiochieng' kodiochieng', kuom dwe en bilion mang'eny. Pesa ni kokaw oketi mar mondo mi oti to japiny nyalo winjo muche gino motimo. Koro kaka mana jolony owachono, piny mar Kenya ni kod pesa modhuro. Agulu marwa duong', to koro mana kaka itiyo kode. Osuru Nikech, bende wachoko, ikawo wachoko. pesa. Nikech king'iyo kata kaka boma ma Nairobi ka dongo gerore, ute chung', nyiso ni piny mar Kenya en piny mar kod pesa. Koro kaka itiyo kodgi, koro iwacho ni jomomew omew ni malo, to jomodhier odhier ahinya ni piny. To Koro kinde ma jomoko ng'ado kamago rieko ne jowetegi. Kinde ma kamago ang'e ni onego bed ni watieko nonro mar gazet. Kinde ma kamago ma bende giywak ni pesa onge, wang'e ni wantiere gi gope mago mag pinje maoko, to bende wantiere kod gope mag counties, nikech piny owacho pok ochulo counties 47 omenda madirom siling bilion 32. Mano omenda manego bed ni ichiwo e dwe mar 11 mar higani. Kizito, kik watiek nonro mar gazet, ang'e ni saa to oseromo kapok wang'iyo ite mar 3, weche ma bende oganda ma pacho ka osebedo ka ng'iyo e mbui mopogore opogore. Iwacho ni sports Deaths, weche mag tuke kanyakla kod weche mago mag thoe e gin moko kuom nonro ma bende oganda ma pacho ka osebedo ka timo e mbui. Kuom ranyisi, king'iyo trending local personalities, aneno kanyo ka Millicent Omanga en namba achiel. Oganda osebedo ka dwaro ng'iyo ni Millicent Omanga en ang'o motimo. Namba 2 Pastor Ezekiel. Aneno kanyo Madhe Wangara nitiere thuolo mar namba 10. Martha Koome nitiere thuolo mar namba 9. Mago gin mana moko nikech aneno ka saa bende osemayowa. Trending on education, HEF portal. Inyalo paro kinde ma bende jopuonjre natemo donjo e mbui mar HEF. Sports bende aneno kanyo Rugby World Cup osebedo ka trend e kinde mamoko. Mamoko ma be inyalo wacho mapiyo piyo ahinya ahinya mago motenore kod thoe moseneno. Nyasaye mondo okaw chuny maga oket kama okwe nikech mano ne jatend migawo mane ochung' ne weche mag puonj. Koro kanyo kwa inyalo ng'iye kata gi jatelo masani kaka weche mag somo dhi, aparo ni jopiny nyalo manye ng'iye ane to notimo nang'o to kinde masani titimo nang'o. Omanga ni kanyo, Omanga ni kanyo, wang'iyo Omanga kaka en jasiasa ma bende ohero wechego mag maywayo rowere kelo machiegni, koro rowere nyaka manya manya ng'i. Kibiro weche mag tuke, weche wach ni weche mag tuke kelo mor, weche mag tuke kelo oganda kamoro achiel. Koro japiny dwa manyo ni to tim mare mohero cha dhi nade, koro wanyalo manyo kanyo wang'e ni to Kogalo dhi nade, timwa mar Manchester dhi nade, kata kirodhwa kamano. Wamanyo jogo ma bende koro iwacho ni timbegi kod kitgi nitiere kaka mulowa kata nyalo influence ngimawa Sharon. Kopogore kata mana gi jogo eko ma bende nolalo ngimagi kaka kuom ranyisi jatend migawo mochung' weche mag somo machon Magoha, bende achiel kuom jongolo an kaka jalni oro mohero amapiano bende nwalalo jangolo mong'ere kaka Costa Titch. Nitiere moro ma bende ong'ere kaka AKA kind mamoko. Kik wiwa wil gi Edwin Chiloba ma bende ngimane nokaw e yo mok owinjore. Bende piny kanyo naneno achiel kuom mabuse nolal. Owacho ni nohepo kanotere osiptal. Mano osiptal ma Naivasha. Pod itimone nonro ma koni kod kocha kanodhi tem thiedhe, kata kamano nohepo kotiyo gi choo nyaka sani pod imanye. Kok mano Kizito, wachni mogik watieko. Sharon iwacho ni sinani e lweny, to bende iwacho ni thuon gwen ariyo ok nyal tedo agulu achiel, ni mano weche derochre kanyo. Koro wan wago mana erokamano ne oganda mosebedo kod Ramogi TV, mokawo Ramogi TV mokete kind wang' jowi madongo e pacho ka, ni gimed mana kete Ramogi TV, ni Ramogi TV kae ema iyude weche makare makelo dongruok, weche majiwo oganda. Iparo kata weche mag puonj mag pur iyudo mana kokadho kae. Koro oganda omed mana kete kae, ni ka ema ji wagoye mbaka kaka oganda. Mana kamano. Kok kamano Kizito, agoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet mana ka pile chieng' wuok tich juma ka juma. Nyakoro Mgajwang' gazet momore kinde Standard gi Daily Nation idhi nyiewo. Par ni gazede gi bende kinde ka kinde gijabedo koda it gazet ma iye. Kuom ranyisi, okinyi ma kawuono kinyiewo gazet mar The Standard, gintiere kod puonj makare ahinya ahinya kotenore kod ngimawa. Nitiere gazet ite mong'ere kaka Health and Science. Koro ka inyiewo isome weche matut ahinya ahinya kotenore kod stroke. Mago tuoche mopogore opogore. Gazet mano mar Daily Nation bende nitiere gi ite ma iye. Ang'e ni nyithindo pod nitiere dala, yepo podi. Yepo en chieng' tarik 8 dwe mokwongo. Koro janyuol kinyalo nyiewo gazet kuom ranyisi mar Daily Nation, imiye nyathini DN2 Junior Sport mar mondo mi osom. Nitie nyaka weche motenore kod penj kanyo kaka nyithindo nyalo yudo ber ahinya ahinya kotenore kod networking. Networking ok en mana kuom joma dongo kende. Weche mag ohala, weche mag tuke gi weche motenore kod pinje maoko bende nitiere ei gazede makamagi. Dakika en 4 tok saa 1 mar okinyi. Gi kanyo bende makela e giko mar nonro mar gazet. Mabiro en nonro mag weche mag tuke mabende idhi bag kanyo kod Jakisumo Kanyakwar mokew nyaka Sango. Mano Cleophas Oluoch. Joluo pakore, an bende amanyo mana kaka anyalo pakra. Oritiuru masani. Warad kendo e chenro mar Mbaka Oromo. Nyinga Sharon Ong'awo. Sasa vile uliambiwa that umeshinda ulihisi aje? Nilifurahi na nikashuku ni kama itakuwa ni ukweli ama ni zile phones tu wanapiganga tu. Lakini sasa si umefika? Sasa nimefika, nimeamini ni ukweli. Umeamini ni ukweli. Yeah. Ongelesha watu nyumbani, waambie vile wanaweza jipanga pia wafike hapa pia. Na saambia hii mchezo wa jipange na Viusasa ni ukweli kabisa na wanaweza cheza na washinde kwa venye mimi nimeshinda. Shinda kila wiki, shinda kila Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi. Kik bayi. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Umechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. Lony, tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, Joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Riekni mag goyo wi tado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit wi tado midwaro ne dalani, penj mondo omiyi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, aboteri kuom dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro chuth. Nyakora Mokejwang' oyawre kendo machiegni wantiere kar ka. Obedo weekend ma kado bed ni wakelo tugo ni wakelo weche mag tuke godhiambo. Ne wachako mana kacha ni good evening. Good evening. Good evening. To sani koro mana good morning. Iwacho ni Aston Villa, yier achak mana gi Aston Villa gima notimo ne Arsenal Nyakora Mokejwang'. Wacho ni macha gocha achiel malit. Kato Arsenal loyo gonde moko tiwacho ni maka offside, ma odonjo sama rach, ma omak offside, ma odonjo VR otimonegi tim cha. Iwacho ni odiochieng' ka odiochieng' VR mako tim achiel to lwar go piny marach. Mano bende koduogo pacho ka, debet ni Gor Mahia tugo kojony. Gijony, koso ang'o matimore? Tielo mokwongo, first half, gitugo atuga, to kachopo second half koka gichier kendo. Bende mano e kit tugo monego bed ni itugo kod jal mageto kawo loch e lig ma pacho kae. Mano Gor Mahia nowuok amodhi gonde 2-2 ka gitugo kod Nzoia Sugar. Ne gintiere alap mar Raila Odinga Stadium. Mano e Stadio di Raila Odinga. Iwacho ni ka idhi e pinje mag jo Arabu kacha giwinj kichako luonge gi nying mopogore. Jok mawacho dho Faransa bende koro osetiso pewe duto te. Ma Kakamega cha winjo ni sani iluongo mana ni Stadio de Bukungu. Kama entie Bukungu, Bukungu to bo ber gi French adier. Agikonwa pachi. Okinyi ma kawuono weche tuke thoth. Mano moting'o nyaka masira midhiero mapod omako timno mano mar AFC Leopards. Era ng'atime nyaka sani pok ochung' motegno kata kod ok ndik coach manyien. Mago kod mathoth arwakni machiegni odiochieng' ma kawuono. Matuke mathoth bende timore kor gwengewa. Ong'eyo maber ni rusa osechako. Nitie tournaments migoyo mopogore opogore. Ornwa ote sani konwa ni gin mage to gitimore kanye. Wakone oganda mondo owuog obi osiru kata omi opaku okinyi ma kawuono. Adhi bedo katayi e chenro ma kawuono mano mag nonro mag weche mag tuke kochako sani saa 1 nyaka orom kata saa 2 kapok ang' watieko mondo chenro mar kaka wanene chakre saa 2 mar okinyi. Adhi bedo katayi nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeu nyaka Chisango. Kawuono antiere gi wenda wuod Luo kaachiel koda ka Nyaonagi ma wantie go kar ka achiel kachiel. Willis Odembe kaachiel koda ka Jane Olale. Oyawre kuno machiegni. Wachak gi akia ni ja Manchester City ang' okono koso ja Arsenal koso ja Man U ang' okono oselal ahinya. Bende thuolo ni kilal inya duogo ka Man City osetimo maber ahinya milokri. Inya bedo kae ni in ja Man U ka nitiere kar ka tiduogo koro ki ja Arsenal. Aya, Jane. Oyawre kendo machiegni kendo. Oyawre Cleo. Kawuono ayie ni donjona lakini onge matek. Pod ja Man U, niwuok ka wan kodi Man U. Pod an ja Man U. Man City ok nawacho mana ni an fan on loan yawa. Oh, in fan on no, loan. No, serious. Kwani ujui jokes? Yeah, jokes. Bende sani jo Man City kokoni ni jamani kokoni ni odar. En adier nikech juma mokalo Willis nowacho ni neno adhula ka iketo muma, masin mar pimo pressure, wan gi painkillers, yadh wich bar moro ni kanyo. Juma mari obedo nade e thuolo gi duto ka isebedo kirango kata weche mag tuke ka nitiere go? Juma ni nobedo gi nok otegno ahinya nikech kang'iyo Gor nochwanyo chunya nikech aparo ni Nzoia ne en tim mane onego bed ni waloyo. Aya kang'iyo Manchester United, macha nogowa molawa ne tek. Mano omora ahinya to naneno ogo Arsenal. At least liech owuok ewi yath, ogore piny matin. Sekafa under 18, nyithiwa nyalo wacho ni notemo kata bed ni nok gikawo kikombe lakini ne gitugo maber. Poch gi pak kuomgi kuom tugo maber. Erokamano ahinya. Willis Odembe machiegni, weekend mar obedo nade wechegi mag tuke mage mineno kacha ma omori gi moko mori ahinya. Ang'e moko mori be ma nyaka wamed kaso iye. Moko mori ahinya en mane? Okay, era ahinya Cleo. Amos aneno Jane kuom ndalo mang'eny. Obiro to kobe obiro ka en ja Man City. Mano e kaka ji wuok ga. En fan on loan. Ji wuok ga na kamano. Ineno kaka osechako no. Odhi on loan then inyiewe. Odhi adhiya kamano. Wik nyo ok ber ahinya nikech kane wachako gi joma nyiri, it's very unfortunate ni wago games 2 to wawito penalty te. Mado kade wago jogo 2-1, kucha bende wago gi 2-1, wawito penalty te. Wachako wadhi e CECAFA under 18, ogolwa final. Winjo ka jomoko wacho ni jo Uganda chwe, mago anto ok apar ni en kamano. Wachako wabiro e weekend ka, Gor Mahia ogo draw, Real Madrid nogo draw, to Arsenal nodiem. Lakini gima nyo omora ni nyodiem Manchester molaw. To koro mondo mi nyanind kamor, kendo nologo lokore koda dakika mogik. Lakini onge gima osekethore nikech ka koro be nachiewo gokinyi, to kane tune Injili kalo, to nawinjo ka puonj mokinyi, nawinjo kiwacho ni ka shida ma intiere godo no, ok ibi budho kanyo. Nitie ber mbele, inyalo wuoke. Koro nyang'e ni kata Arsenal kanyo gowa 1-0 no, pod ang'eyo ni mbele to ok ni marach. Kamano e kaka nye weekend na orumo. Aya, nyakora Moge Jwang', into mari obedo e yo machalo nade? Iwacho ni okinyi ma kawuono weche thoth ahinya. Bende penjo mwapenji kacha e mbui, moda ni bende idwoko achiel kachiel, en ni nyaka sani Gor Mahia osegocho e yo machal nade? Bende imor gi chung' margi e lig ma pacho ka, maketogi e thuolo mar namba 1. Kata kamano, ote wacho ni gimedo mana donjo kar kae. Nitiere mago ma igoyo e gwenge ma Homa Bay, ma bende nyaka sani wawacho kanyo ni nitiere tournaments mopogore opogore, ji odok e gweng', kendo mondo mi girang ni ere kaka ginyalo tugo gi e yo makare. Ang' wakoni mago bende mana e kinde ma wadhi nyime kod wechegi mag weche mag tuke, ma bende wamedo mana nono kar ka. To koro nyakora Moge Jwang', kwaloso weche mag CECAFA, kamae kaka duoko bende ne ochalo. Mano ka irango mano ma CECAFA, Kenya kod Uganda nochopo nyaka e final mano mag tuke mag CECAFA mag jogo mago adhula mantiere e bwo higni 18, kendo mae duoko Uganda noyudo loch gonde 2-1. Gol mar 2 mano mar Uganda ne olo mano extra time, mana nyiriri machuok bang' chakruok mare, mane manokelo loch makamano. Ka wanene kar kanyo mane kit tugo mane nitiere ka jo Kenya noyudo gol margi mokwongo, Uganda oduogo goyo draw margi, neno kanyo kitugo mane Cyphers Owuor, mano magocho Mofa, mano mar engineer captain, mano mar Harambee Stars Michael Olunga. Uganda e joloch ma CECAFA mano kata bang' tuke makamagi. Achako kodi TM, iyude yo machal nade kituke mane koro duoko bende owuok mano buogo jo Kenya mane gombo yudo duoko maber mago mag Junior Stars? Leo nye duoko nye ok ober, but kineno organizations mag mar Uganda gi Kenya all along osebedo gi pogruok, kendo nitiere kaka ni gin ka gi some seriousness moro e mpira moro amora ma gigoyo jo Uganda go. Kata ka gigoyo senior, ineno ka gigocho, kata joma nyiri gin ga serious. To aparo ni game plan marwa nyo ok odonjo maber nikech wasebedo kwatimo maber, to aparo ni onego bed ni kaka nwagoyo draw, wago draw mwadhi e penalty e semi cha, nonego bed ni coach, aparo ni koro coach ne paro ni mondo oket je Kibet gi ni e bench, ni koro mondo odhi oneg game. To aparo ni ka gikelo gi mondo gineg game, to yudo ka joka tayari bende osedonje, joka osemako mach jo Uganda. Koro aparo ni game no ok onini maber, ne game plan mar coach no ok odhi maber. To naneno ka jo aneno ka jowa sana sana wacho ni jo Uganda dongo, jo Uganda dongo. Aparo ni kileo jo Uganda ok dongo. En mana kaluwore gi kit chiemo ma gichiemo, to gin joma mpira gihero sana kirango, kata kirango kaka gisebedo ka gitimo, gigocho e Kenya ka. Ndalo moko ne nitiere mane ka wagoyo Gor Mahia Youth under 19 gi to nitiere player moro nitie Muhoroni Youth. To ji nosika sika ma jowa nosika sika ni yawa ni ma to duong', ma to duong', ma to duong'. To ka nochopo wachopo season ma ne iluongo ni ne en KPL under 19, ne nobedo sponsored gi gine gi jo SuperSport. Kane wadhi e season mar 2 ma kendo wadhi gocho, player no nwakawe mondo strike nwa. Kendo ne ok aneno ka koro chak wach ni koro duong'. Koro kendo niwacho mana kijana ma pod tin ma kar mana ja under 15. Koro aparo ni mago bende gik moko mamiyo gande nyithindo chako bedo gi golowa timing. Onego bed ni fans bende onego bed ni miyo nyithindo mijing'o. Wach moro ni kisenyiso ni yawa ng'ani gi ng'ani, ichako timo comparison, iyudo ka Golo nyithindo nikech nyithiwa gi be ing'e ni joma tindo gibe gin e internet giwacho ni yawa wadhi mana romo gi joma wazee. Koro nitiere kaka luoro no mokwongo bende donjonu. To aparo ni ne game plan ema nok odhi maber but gitemo ma kapo ni wanyalo maintain the squad to aparo ni wanyalo dhi maber. Kamano. Jen, tuke ma kamagi, ineno kata pap nopong'. Miwa mana paro kantie kar kanyo kotenore kod kaka ma fans nowuok ma opong'o Kisumu. Tuke ne chako saa 8:30, saa 4 mar okinyi saa 3. Ji nosepong'. Ji nosepong' e pap. Mano temo nyisi ni jo Kenya pod ohero adhula, to adhula ma joma tindo pod ywayo ji. To king'iyo kata tugo mar Harambee Junior, gitugo maber molo senior. To an pod ok agree gi Willis e wach mar game plan nikech king'iyo kocha marwa kanodhi e game no nobiro gi plan nikech defense noketo kanyo meaning ni nong'e ni team ni en team motegno. Uganda ok en team mitugo go. King'iyo the first 20 minutes ne watugo maber, lakini e diere kanyo nitie kuma ne walale. Aparo ni nyithindo gi noduogo luoro to nok oripo bed ni giluoro nikech fans be iwacho ga ni fan number 12 ka in gi player number 12 e toke kacha mago fans noripo bed ni miyogi mijing'o ma mondo gilo tugo cha. Lakini jo Uganda nobiro ka ging'e ni jo Kenya ging'e nochawa nikech ing'e ni nitie achaya moro ma be wan go kaka jo Kenya gi Uganda. Jo Kenya ging'e nosechawa gaming'a. Jogi gima wadwa timo gi wadwa duogo ni ka wan physical. To ne gibiro ka gitegno. Jo Uganda dongo. Ok inyal piem gi ng'ama chamo matoke gokinyi tini chamo sausage. Ok unyal romru jogi jomotegno. Kwa hivyo kudhi e tugo kacha joka ne en physical at some point lakini wan kaka Kenya paro ni ne wabiro mwabedo maluor emomiyo nolowa e extra time lakini nyithindo go notugo maber ok wanya chayogi. Taparo ni Kenyans as a whole wahero tugo kendo kaka ji nowuok naparo ni kata e Kenya Premier League oripo watem mondo waduog fans e pap mondo fans oduogi. Wache mag koko ma jo fans mag Gor nyalo bedo go mamiyo ji ringo oweyo biro e pap mago oripo wagoli. Lakini aparo ni tugo excuse ma CECAFA mane wan gono nonyiso ni johera wan kaka jo Kenya wahero tugo mar adhula. To jo Kisumo wagonegi erokamano nikech gin mane gipong'o pap kendo ne ging'eny kanyo. Matiende ni ji ohero adhula. Ang'e ni chiegni wacho ni yudhe ne ni kanyo. Matek. Yudhe no ok okoso nikech japuonjre margi ne nitie kar kanyo mano oluocho malo. Ma be nitie kar kacha magocho ne Junior Stars ma bende ne oyudo thuolo mar donjo mano e tielo awacho ni tielo mogik ma bende kane adhula ochomo kacha karumo. Kendo kilewo kanyo kinyalo nini kama nini kama Jen wacho ni aparo ni ma koro is a high time ka wanyalo yudo ng'ama nyalo lobby nwa mondo Kisumu nikech nya neno style ma ka under 18 ema pong' style bila cha. What of kwa kelo Cup of Nation. Jo Ghana gocho kata gi Kenya kanyo. Donge aparo ni by nitie joma nyalo mana ninde e pap. To bende ni machal mana nini koth nokochwe. Koth nokochwe. Kono ni chal mar alap ma e Stadio di Jomo Kenyatta. Kata e Stadio di Bukungu ne rach. Bukungu ne rach kane ino kane Tanzania gocho, Uganda bende ogocho kacha. Kitugo mantie kar kanyo. Kineno kit pap mantiere godo. Bende wacho ni en moro manya bedo gi nyadhi moro kwa wacho ni ero Kisumu gi Bukungu nigi johera mag adhula manyalo chopo kar kacha. Bende pap ochopo e kiwango manyalo bedo kacha drainage nitie yo makare gi gik ma kamago manyalo bedo kacha manya miwach ni AFCON bende koro tere e kaunti ma Kisumu pod ka nitie. Gima nyaka sani bidding stadiums kata alap mag tuke monego bed ni idhi bage Kisumu kod Western pod waonge kanyo. To pod waonge nikech king'iyo kata level marwa stadiums go pok ochopo e level. To gimomiyo awacho ni Uganda ohewowa, ng'i ane stadium ma Uganda sani. Gin ing'e ni giendelea, wan pod wan gi siasa ma waboloso. Ting'e ni ndalo bende dhi. Koro aparo ni kaka Kisumu ripo wager stadium moro maber ma standard. Ma kochopo ni tuke biro, to kata johera kobiro kacha, to johera mang'eny nyalo donjo kacha maber ma gibed mokwe, mok gibed gi tabu moro ni kae ni ok wadhi romo, nyalo bedo gi stampede gik ma kamago. Koro aparo ni stadium ma Western gi Kisumu, ripo bed ni sirikal donje mondo gine kaka ginyalo gero na stadium. Bende sirikal osetimo madwaro mondo mi alap gi bende oketgi e yo moro makare. Nyalo bedo ni ma en achiel kuom gigo mane rango. Wacho ni assignment mane gin go manya bedo ni girang ni kaka ginyalo bago tuke gi mag moting'o pinje Afrika ma ugwe kod mago mawuok madiere. Waneno kanyo kaka obagi nyaka sani. Ka orumo, omiyi puonj mane ma sirikal pod nitie go kaka ohinga ma dibed ni gintiere? Okay, kilewo ing'e kirango East Africa as a whole, pod wan chien. Nikech kirango to gigi iyudo mana ni capital city ema ni kata pewe moko ariyo. Kata kirango kata mana Uganda, iyudo mana ka gin pewe moko ariyo kende. To mana within the nini city. To kirango taonde moko gi gionge. Ineno. Koro mane nini marwa monego bed ni be momino karo kata kimiyowa Cup of Nation gi timiyowa godo gi pinje adek. Nikech kiyude moro achiel kocha, iyudo moro achiel koni, iyudo moro achiel koni. Ineno kata ariyo ariyo ariyo. To de bed ni wan onego bed ni taonde gi is a challenge to government gitem mondo send government sirikal maduong' mondo okonyre gi county government ka ber to county ka county gi kata ka wanyalo yude kata county moko abich gi stadium ma, nikech maka ting'e ni koro okay en mana ni koro kaka wan pinje man gine waluonge ni stadium. Mako luongo onego luong ni iluongo ni grounds. Ok onego bed ni iluongo ni stadium lakini koro kaka wan inyuolowa e Africa wan kamoro amora migoye mpira makata sani koro wan gi pap moro dalawa kocha miluongo ni Nyilima. Nyilima inyono ni bwana wadhi e stadi ineno to en kata gima kata playing ground onge. Koro iyudo ka mago gin challenges monego bed ni sirikal rango nikech adier kata kirango nyocha ne naneno game Bungu macha ne ok onego bed kata ni mpira no ok onego bed kata dhi mbele nikech ball koro iyudo ka jatugo okuongo ting'o mpira korka ogoyo matiende ni mpira ok onyal goyo e surface ok onyal ginene but aparo ni ok wanyal wacho nikech wan pinje Afrika gik moko timre mos mos to wanyalo kwayo ga sirikal maduong' mondo otem oniniwa otem nikech kata kirango kata sani kata mana Homa Bay dhano mor sana lakini ka nya wuoyo gi coaches moko kanyo to giwacho ni nitiere kaka pawno nok onyonre maber koro mago ting'e ni mago to koro gik miloso ka ji dhi iyudo ni en sponge matin ka jatugo nyono to tiende dhi piny koro ywayo nini then nitiere kaka koro yamo moro be nitie maringo kanyo mok nini but mago to koro gik matindo onego bed ni wakwongo walose komondi koro eka warango challenges bilago. To gima tama niya, wawacho ni walos stadium. So stadiums gi koger gi te ma pod watere crusade, watere banjo, ere kaka stadium gi bobedo mondisore? Kasarani ne waneno kae ni kidwa tere crusade to nyicha wa wan ema wawacho ni ogenwa Kasarani to standard mondo wabed ni inyalo tugie tuke madongo dongo. Nyayo the same. Koro aparo ni jotendwa gi boripo kaw mpira masira. So aparo ni sirikal be wach adhula ni gikete mayom yom ok otegno nikech stadium moko oripo bed ni gitukete gik ma Gilos kamago. stadium moro minyalo bage alam. Gimany kuma inyalo ketie alam nikech wan gi Jamhuri Grounds. Ginyalo dhi kuno gibag alam kuno Nitie ka Kirembe gidwaro. Grounds Kisumu. Nitie. Ang'o Bage momiyo alam. pawe ma mag tugo ema gikete? Wan kaka johera mag adhula gino litnwa kendo ok wamor gi wachno. Nitie ndalo moko Cleo Greece, ndalo moko ne gi host Cup of Nation. To bang' ka ka ne gisega rumo, pewego koro nolokre ma koro akia ni pesa norumo negi, ochumi odok piny ma pewegi ma koro kendo ne dhano koro loke ohala. Ji koro niniga. Koro aparo ni mana gima Jane wacho ni onego warange ni to adier ere kaka ka en wadwa tero nini kacha, wadwa tero crusade kacha to nitie pewe moko malach. E stadium bende ok ber gi crusade nikech Giketho kama giketho jotugo ninigo. tuge. Ka ginyono kanyo, ka ji omiel kanyo nyaka okinyi ama kata godhiambo. But ok wago Giketho lum. Ok wago gino, ok wago wach Nyasaye, ok wago wach Nyasaye. Injili nyaka yal. Injili to nyaka yal, ok wadagi. Lakini oyale mana kuma oripo bed ni yale, ok kuma watuge. To injili nyaka kal. Injili nyaka kal. Aya, jok moro jwa motiyo kar ka mago tuke go mago mag Sekafa. Kipenjri duoko no chal nade? Duoko na chal kamano. Ineno mana board mantie wiye kanyo mano ma Sekafa, mano Kenya gonde 2, kaachiel koda ka Kenya gol 1, Uganda gonde 2. Mano ka gintiere kar kanyo, nitiere duoko go ma bende ang'i nang'i ibiro thuolo mar neno. Mano ne graphics machielo mane nitie. Kata kamano, ang' wayud thuolo mar dhi e okang' machielo, warang ane duoko mag league ma pacho kae. Bang' rango duoko gi, nyakwar Ramogi Jong, ang' wabed abeda gi paro ma ewi tugo ka tugo mantie kar kanyo made omorowa. To nyaka sani giminyalo wacho kotenore kod wadhi e tuke mag league ma pacho ka FKF mondo mi ang' wachak achaka gi duoko mane omori achak kodi TM. Okay, Cleo duoko manyomora ne en mar Posta. Nikech aneno ka gichako duogo chien mondo mi koro giduogo kama onego bed nikech sani koro Posta dok chien, Murang'a Seals dok chien, matiende ni koro table chako kawo kore but kendo duoko manyok omora ahinya en mar nini mar Gor Mahia nikech our expectation nikech ne wang'eyo ni kaka wasebedo mbele no onego bed ni koro watugo kaka champions to ok ang'eyo gimomiyo ok watugo as champions. Onego bed ni sani wa stamp the authority, onego bed ni wanyiso ji ni bwana wasebedo kwa wakawo kikombe ni to ok wakawe ga ni miyowago nikech dhano osiko nyocha ji osiko mana kacha ni wan waloyo gi offside si watimo onego ma this is the high time onego bed ni koro wachako thumb the authority manyi mondo ong'ere ni wan the champions To wadwaro kendo wan wadwa defend kikombe no. But league so far to pod ok rach to kama pod ne aneno ka gine sani en Shabana gi AFC Leopards. Ok ane ka gidhi maber nikech gidhi mayowa mit mar fans. Nikech nitiere fans ma sani chunygi osechako tho. Koro iwinjo ka koro ka Jane iwinjo kocha iwinjo chako tho gi Manchester. Ah, ah, okatho we miya United. Example, an okatho gi Manchester. Inatiyo gi Jane mana Yeah, example. idwa tiyo gi example. Ang'e ni duoko thoth ahinya ATM. Ang'e ma en wadhi thuolo kanyo mag neno gi achiel kachiel kanyo kaka gintiere. Mano kochako gi duoko go mago mag KCB kod mano mar aya mantie e yamo sani. Ang' wanene kanyo ni gin mane mantie. Mar Muhoroni Youth. Eno mar Muhoroni Youth kama intie kanyo kod Kenya Police. Wanya nene kanyo kod Muhoroni Youth ogo Kenya Police gol achiel. Akia ni ma achiel kuom mano buogo oganda ochal nade. Kakamega Homeboyz gi Shabana. Shabana nitie nyaka gi jok morwako lewni mag Man U. Waneno gi e mbui kacha. Akia gima ne otimo gi law Man U e tuk Shabana. Tusker kod Posta Rangers tugo ne omoro jo Gor Mahia. Giwacho ni wawuok amodhi, jok mani tokwa bende owuok amodhi. Kata kamano Posta Rangers koro osewuok kama gintie thuolo mar ariyo cha. Warang ane duoko mamoko mantiere kar kae. Mano moting'o bang' tuke 14 e league ma pacho kae. KCB 0-0 mana modhi gi FC Talanta. Murang'a Seals kod Ulinzi Stars bende owuok amodhi. Iwacho ni en weekend mar amodhi. Amodhi thoth ka. En draw draw. Ng'ato osewacho ni en Gor Mahia koso draw Mahia. Gor Mahia owuok 2-2 kod Nzoia Sugar. Aya. Machielo bende mantie kar kae. Mang'eni ka wayudo thuolo mar neno Nairobi City Stars ogo Bandari. Yeah, e Simba wa Nairobi. 1-0. Sofapaka oyudo loch margi kogo Kariobangi Sharks gonde 2-1 ka Bidco United ogo AFC Leopards bende gonde machal gi mago gonde 2-1. Magi e chal mar league ma pacho ka. Kendo ka iyudo duoko machal kamagi Jen Olale, mane ma omori ahinya. Ang'e ni duoko mar Gor Mahia no kik imaki nimar wada none matut kuom dakika moko mabuora e wiye kanyo to pachi e wi duoko mawuok kar ka mano buogi ahinya gi ma iwacho ma bende ne wadhi mana yombo. Ah, mano mora ne en mar Sofapaka nikech king'iyo kaka Sofapaka ok gin ok gisebedo maber, gin gi tulo kacha gi kacha, gionge omenda maber. Aparo ni ne gitugo maber. Mano obuoga ne en mar Kenya Police no ema nobuoga. To tugo mano ok omora ne en tugo mar Posta Rangers gi Tusker. Nikech tugo no ne nitie poor officiating kacha. Ne waneno kaka dakika mokwongo mag tugo no first half. Referee no ok otugo ne jo Posta Rangers maber. Mane bed kata ni Kamau iye wang' to ne dodonje pap. Tineno ka sama noma Tusker penalty to Matano iye nowang' modonje pap mano miye nyaka card. Ma mano ok oripo bed ni timore kuom kocha kaka en nikech king'iyo tugo no first half gin mane poor officiating ni ne konyogi. Koro kobedo ni nitie gimoro achiel marach to donjo nyaka e pap, ok gimotimore maber. Taparo ni referees magwa gi linesman oripo bed ni giwinjore mondo ji owek bedo kawuok e pap kaneno ni nitie kaka tugo nok otimore maber. Ma Posta Rangers to noma jothurwa. Mpira cha ne en mpira mane giloyo. Ne gidhi loyo. Ne gidhi loyo. To matiende ni mano nyiso ni Gor nigi tich matek mbele kae nikech Posta tugo maber. Kakamega Homeboys be uneno ka koro idho malo to Kakamega Homeboys ing'e nocha Gor. Matiende ni obe odhi miwa pressure malo kae. Koro aparo ni king'iyo duoko manowuok league pod pek lakini Shabana FC taparo ni gibe gimiyowa tabu. Nawinjo ka ng'ato wacho ni gin ne gibiro e league mamiyo fans gi mondo otua Kenya. Ok oripo bed ni en kamano. Oripo bed ni gibe gitemo gitug kaka M Seals temo tugo. Aparo ni an amor gi Murang'a Seals. Gitugo maber nikech mokwongo ineno ka Ulinzi ema nokwongo logi to giduogo giyudo equalizer bang'e e second half. Matiende ni gin gi mijing'o gidwa ni kila mpira gitem mondo gitim ang'o mondo gilo. Koro aparo ni team ka team mane en kacha notugo maber lakini king'iyo jo Bandari be Bandari be tugo maber nani nitie odiochieng' ma chieng' ong'er ma kier koro to be kier akiera gibe no ne giongo gi hawi. Aya, ong'er be ka ni e wi yien kata kobed liech liech be rombora romba piny akora moke jwang' to chal nade e kinde gi duto ang'e ni ida medo gimoro e wiye kanyo to kinde ma imedo mano ang' wane ane league kaka standing mar table bende koro chung' mano ka warango league ma pacho ka kama wayudo TM bende ang' medo golo paro ka otenore kod league ma pacho ka kapok warango bende matut e weche mag Gor Mahia TM gino mida medo kar kanyo ka wanya nene standing sani mano mar league ma pacho ka Rosie keta keta kanyo mano mar KPL mano kama wantie kar kanyo table chal nade mano kama wadabedo kanyo ka warange table ero Wantie kar kanyo Gor Mahia namba 1 Kakamega Homeboyz macho biro maliet ni ero Gor Mahia namba 3 ineno are namba 3 kadhi malo. Point achiel achiel mana ka gin kanyo. Tugo mabiro next odhi bedo mapek machal nade e kind timbe gi duto nikech koro kamoro ange kar ka KCB e thuolo mar ang'wen iwacho ni mae e ng'ama ne wacho ka wachako season ni TM ni dhi bedo ja mid table ero embo lawo Posta Rangers. Posta Rangers konindo to goyo timo mutugo kendo odhi namba 3 Posta Rangers olwar. Leo aneno ka Homeboys ogo mana blue ticks adi abich. Homeboys sani pok olose games abich manotugo te. But KCB gin to pod gin a mid table ento mana ento kanyo to pod achung'e KCB Kariobangi Sharks to gi Talanta FC Talanta gin jo mid table nikech type mar mpira ma gigoyo en mpira ma ok mbele kacha to ginyal bedogo nikech gi nyithindo ma gin go. But Cleo gini be nyisowa ni kara nyisowa ni striking marwa ni piny. Ki compare leagues kaka leagues moko gonde lore tiyudo ni pod wan piny nikech kata kirango kibiro rango ibiro riwo ginego te gondego tinyalo yudo ni striker moloyo gin joma tin sana. Ng'eny gi iyudo mana maybe midfielders nini. Koro aparo ni mano e gima onego bed ni kaka wan jo Kenya ohinyowa nyaka e national team. Tineno kanyo ohinyowa nyaka e under 18 nyineno. Koro matiende ni nitiere kar striking ka onego wamanyie kaka wanyalo timo mondo mi wakonyre nikech kwadhi kama to nyiso ni pod wadhi bedo man nikech sani waonge gi striker moro ma miwacho ni predictable miwacho ni watu wang'e ni ng'ane nyaka lo kaka iyudo ka kibira bira kacha wacho ni ng'ane to nyaka bed ni kokoloma to ang'e ni mocho dhi loyo. Koro aparo ni strikers onego bed ni warango nikech kirango en mana 1-1 0-0 2-1 ineno ok en gine ma kirango EPL gine iyudo ka ng'ato ogo mana ng'ato 5 kanyo irango Bundesliga ineno ka Bayern ogo mana 5 ineno to jo gin be gilo ariyo gondi abiriyo. Wan kiyudo sani kirango league manyogore ni game ma bepe ng'eny en mas Sofapaka donge 2-1 ma mano 3 goals 3 goals and 1 koni 2 koni. Koro mano nitie mano challenge monego bed ni bende warango Cleo but so far so good. Nini ok rach table ok rach. Aparo nitiere mana gik moko matin mwabiro timo to weche dhi mana mabeyo. Willis onge so far so good kanyo. Nikech wan kaka Gor so far so good is so far so good kanyo onge nikech wan kaka Gor kaka wan malo kacha ok apar ni watugo kaka onego bed ni watugo. Ok nyal bedo ni wasetugo tuke 14 to wasedraw tuke 7. Mano tugo mane mwatugo no. Onego bed ni sani game ka game kwadhi to wang'iyo mondo waloch mondo wa create gap mbele kacha. Mondo kata mbele ku ka wayudo tabu to jogi wasemigi gap mondo wakaw gine chon. Ineno. To kako no jogi wawegi gi point achiel. Ineno ka Posta Rangers nika. Kakamega Homeboys en team motegno. Kiny bonjo ni ne wadraw. Kakamega Homeboys okalowa omawa league. Hapana. Kanya dagi Gor nyaka dog piny mane ni kanye mok gidhiye maber mondo gine kaka tuke modong' ginyalo loyo. Onego bed ni wadhi gi mindset mar ni tugo ka tugo wadhi ni wadhi loyo. Onge gimoro kendo. Aya, kiwacho tugo tugo ji dhi kacha mana ka loyo gin magi. Nyakora Ramogi Jwang' we koro wakonyi ka ni joneno mag Ramogi TV okinyi ma kawuono ginene nade wechegi mag adhula. Iwacho kanyo wapenjo ni Gor Mahia dhach nade. Aya, wadaneno kit gonde mane Gor Mahia oloyo mano weekend mane gintiere ero mane kama entie. Piny kanyo Gor Mahia gocho ka ool kose en ang'o timore gi kar kanyo. Mano kama wadarango sani ni tukego bende mano bagi no mano kama ne gintiere. Lapno mano mar Raila Odinga Stadium Homa Bay. Kendo mane kit adhula mane ogo. En paro mane mantie kar ka. Ng'eni ang' wayudgi achiel kachiel. To koro johera mag Gor Mahia gi johera mag adhula iwacho nade? Gor Mahia bende tugo ka ojony koso? Mike Break wacho ni an Mike kawuok ng'iya. Timbe ong'eyo ni Gor tek. Koro ka giromo gi Gor to girido. Dibed ni mano e gima timore. Omalero noloyo gonde machielo bende kar ka. Ochal nade? En Gor Mahia koso draw Mahia? Mano Gigi ja British. Owacho kanyo ni mano e chal mar wach koso. En draw Mahia koso Gor Mahia? Ken Melody Kakamega ero iwacho kanyo ni ero gi dhok mondiko no ok winjre e yo makare. Gor Mahia koso draw Mahia? Wacho ni very poorly, so many draws, they need to adjust or else gini dhi bayogi. Mane paro mantiere kar kanyo. Ineno nyaka waziri e jok mochopo kar kanyo mondo mi one ane adhula machalo kama ka gin Homa Bay. Odudu yawa nyingeu e Facebook ka. Aya, Gor Mahia wito points gi Walu Saidi. Ma e pach ma fans mantiere oko. Kitugo mane gigoni. Debed ni gigocho ka giol to giol ok gigo kata Champions League mano mar Africa. Kata CAF ka bende be ok gichopi. Kata ka nok giyudo thuolo madhi kucho. En ang'o timo Gor Mahia gocho ka gigocho ni? Tiem. Okay, Cleo, aparo nitiere nitiere gimoro monego bed ni wamedo kanyo, nitie speed moro monego bed ni wamedo kanyo. Nikech kirango, waonge gi CAF mwagoyo, waonge gi President's Cup pok ochakore, iluongo ni Moffat ninio, nitie cup mwagoyo kacha, pok ochakore. To koro eka wagoyo 14 matches. Tineno ka style mwagochogo, wa wayom yom, akia nang'o manini. Aparo ni it's high time mondo coach otam the authority. Wadwaro coach ma sani koro kobet e touchline kacha, to onyiso players, onyiso sign ni nitiere gima rach toke ka. Makisi osejogou. Ok ni pok ojo, an to pok ojoga. Kar odwa coach mane? Makisi muda nowuog e kama obet e kom cha obi obi e touchline ma bochung achunga sa. No, ing'e ni inyalo chung, Cleo, inyalo chung. To ok ine sama, ok inyis ji ni chung. Akia ni iseneno kaka Pep gini timra, Kaka Arteta. Arteta timre. Ka sani ko onge touchline. Donge ineno? Ok ugochi. Igou, igou. Kata kama dhi adhiya nyime. To kineno coach wani, coach wani ochal mana ka Ten Hag. En osiko mana kwakre ni i. Sani ok wadwar coach ma kwakore. Mani kwako team, mani wan wacho ga ni mani kwako team. To juogi ok dwar kwakruok. Coach no ochangamuka mondo onyis players team mo coach. Aparo ni players be onego bed ni ochak ng'eyo ni An ok ane shida mar coach. Coach kata kokwakore to keto players kacha, player ka player sama odonjo e pap onge gimoro opo bed ni timo. Ka donjo kacha an kaka defense ama an creative midfielder. Opo bed namanyo chances, ok opo bed namanyo coach. Sama wan e training, coach osetimo part ne. Oseng'e ni team mane ma wadhi tugo go. Osedonjo kacha onyisi ni Cleo in kidonjo to imak Jane. Willis in kidonjo to mak ng'ane. En onego bed ni ochung' kacha omiyi mana koneno mana blunder matin eko make corrections. Ma bendo ni coach ni kacha kata onge, wan kaka players ama players e pap kacha onego bed ni ng'ato kodonjo to ng'e ni ang'o mamanyo kacha. An striker. Amanyo bao, omiya pass, we a create chances amany nyawadwa. Aneno ka ng'ani okaba, kanye ma kata kocha nyalo wacho ni aa, oneno ka formation ok work, kanye ma kocha nyalo donje to oloko kata formation, oduoko ng'ato chien to oduoko ng'ato mbele mondo wayud kaka watieko. An aneno ni finishing marwa ma very poor, attacking marwa onge. Wan waduogo ka joma sembo ball, ineno, kwayudo joma wadhigo to wasemba semba mos. Waonge gi fighting spirit, ma kwadonjo kacha to en ni an adonjo an Omala, miyauru ball an an mbele, manyuru, create uru chances, miyauru mondo amany kaka loyo. Omala sani ok tug kaka onego bed ni tugre. Aneno ka en gi 10 goals, ng'ama luwe nigi 6. Boma natime kaka last season, bochopo tineno ka kendo oduogo motimo ang'o? Mokale. To mana nikech aparo ni gin gionge gi team spirit at the moment. Ma orupo bed ni odhi oket players go piny mondo osomnegi kabisa mondo gibed kaka team mane ma 2015. Mano oloyo unbeaten. To mae ni en unbeaten mwadwa gi draws jothurwa. Mano emomiyo ineno anyisi Jane, ineno coach, ineno technical bench kanyo playing a very big role. Moloyo ochal mana kaka fans. The reaction mar coach kacha nyalo miyo jatugo moro mabet nindo chiewo. Owacho ni kara akoso. En ni mana kaka inyalo bedo kata e odi. Inyalo yudo ka kara in isiko iling' aling'a, nyathi timo gik moko, olwaro gik moko piny to iling' aling'a. In oparo mana ni gima ber. Lakini kigolo duondi moro matin, ala, kara gima atimo ni ok ber. Matiende ni ineno chung' reaction mar coach cha means a lot to nine. Chung' ok adagi no chung'. Chung' to chung' achung'a lakini ibende kaka player sama in kacha. Donge ineno Loga Ing'e gima imanye. Loga Ineno is a Loga very good example. ndalone. Ok adagi. Loga does a very good job. Mano ok wadagi. To inyalo yudo ka kila ng'ato nigi mode mare Mar coaching. mar coaching. McKinstry ok en ng'ama go koko kaka Loga. Mano gin joma tofauti. Kwa hivyo players gi gin ka gidhi kacha technical bench Orupo bed ni ka gidhi kacha tinyiso gi ni ng'euru ni udhi loyo. Kok kamano to repercussions mage mage ma ineno kaka Loga kanology. Otieno ji nie training. Ji nie training, Mage gik moko bed ni timo. E gigi duto kama timore kar ka. Gor Mahia ema e team mose register draw mathoth e league ma pacho ka. En gi draw 7, en gi wins 7 to pok ogoye. Manyiso ni kata opango kuom tuke 14 mosegoyo, oseyudo loch tuke 7, osego, osedhi amodhi tuke 7. Tuke 7. Kete kama chal nade nikech ng'ama nitie toke ka osego mana draw 3 to win ma entiere godo gin go 8 to ose lose 3. 3. Win rate McKinstry nyalo bedo ni malo kirango gi kocha machon mago mag Gor Mahia. To bende kete thuolo moro manyime gi kit tugo migoyo Kakamega Homeboys kod Posta Rangers mana mapiyo e wi mano kaeto bang'e watiek wadhi ane league ma bende osebedo kacha en obi mar wasunge ma ok damiyowa stress okinyi ma kawuono ang' watiek atieka mapiyo piyo achako kodi TM kendo. Ing'e ni pok otimo maber ahinya kirango nikech en nyaka nye odonji onge kata CAF moro mwasegoyo en mana league mana locally ema wagoyo to Cleo ing'e ni kigo kigo draw adek to ng'ato olo achiel osekali igo draw kaka mwagoyo moko mag nil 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 ka igo nil nil mago point adek ng'acha biro jo Homeboys biro to go go, go to nil osekali koro magi calculation monego bed onego bed ni wagoyo this mae time maber monego bed ni wachako kwanye points kapod timbe pok ojipanga eh points ikwanyo ga first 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 level first ninio first leg mondo mi second leg cha koro itimo mana mark time en mana igo draw iloyo sani ok onego bed ni wago draw mang'eny nikech draw mang'eny gi ema dhi hinyowa koro aparo ni it's high time mondo mi coach ana poda poda feel Jane poda feel ni coach Okadagi coach coach to tiyo tije. nitiere role monego bed no play onego nyis ne wajamaa tuko vibaya time ma koro chopo ni en time onego bed ni koro wa, wa pull up our socks mondo mi wami joherawa nikech dhi chopo kama joherawa dhi bedo gine nikech the more mugo draw no ema biro kelo tension Apenji kanyalo bedo ni kata coach opush team to team ema nigi go slow iye kanyo. Ing'e ni mano be nyalo bete. Ka gima Coach timore. Coach nyalo bedo ni en otiyo tije lakini players e iye kacha maybe gin gin gi ng'ur moro. Koro ka gidhi e kacha to giwacho ni ah wadhi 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 tugo mos mos. Nyalo bedo ni players nigi nitie gima chando gi kacha. Kwa hivyo ni technical bench onego obed piny gi players. Ging'e ni shida ni kanye mondo kaka team ing'e ni wacho ni ji gin ji 11 kacha. Matiende ni nyaka giriwre kanyakla eka mondo wayud kaka walocho. Technical gi kila ng'ato ji obed piny mondo one ni team ni ere kaka wanyalo dok back to winning ways. Sani koro tije mabedo matek nikech ineno Cleo Ka wadasudo chon machielo. wasudo mbele chon mane wadhi ndalo mag 90s kucha kane wadhi sit stadium kani to waketo piny kanyo players to wanyiso ni bwana wach wachni wach wachni wach wachni to giwacho wachgi to watieko to ing'e ni koro sani tek ma kata kapo nitie go slow iwinjo mana ka ji ng'ur mana gi oko koro iyudo ka sani gine mpira ma sani opogore machon chon ne Gor Mahia en open wadhi e training kacha warango wanyiso ni bwana coach bwana to waneno kok otrain maber kawuono ng'ani monini Ang'o ma chairman mono be ubedo timo open kamano nyaka sani? Ang'o molokore? Ang'o molokore? Ah, ok ing'e ni sani sani kata kitemo timo ni oh bwana ing'e ni sani sera nitie ma ok mpira moko machon nogoyo mag adhula ka to mpira en ana mpira Gor Mahia en ana Gor Mahia to nitiere ng'ama gocho ne Gor Mahia to nitie ng'ama go Gocho mpich ne Gor Gor. Mahia ineno koro Mano e gigo kama opogore. pogruok nitie. Kanyo ma pogruok Wabo nitie. manyogi ka waduogo higa manyien mondo waketgi kar ka jotugo gikonwa ni chal mar tugo ne Gor Mahia ochal ga nade Ochal nade, wamanya ne ginyiswa. Omalo wamanya jotugo machon bende wamanya Jeremy gini gibi gikonwa e tugo achiel kachiel kwayudo McKinstry bende obi ka okinyi Mondo mondo ka onyiswa. waduogo konwa ni ang'o atimore e changing room kacha po nono nitiere ng'anyo mamuol koso Yes, dhi yudo ka Nikech gisechiek kata en ka bang' gichopo higa manyien bang' tugo no niwinjo kawacho ni nyithindogo ne ok otugo momore nyithindogo they played a very poor game. Matiende ni nyithindogi nitie gima dhi nyime kae. Ma To kirango Gor iyudo ka sani gik moko kata kineno training kits ber kama gitraine perfect Gor Bas. sani winjo Inyalo wacho maber, ok Bas inyal gin go ma Bas ka gin gilor go ma gin mana gi thum e itgi Eh, aneno gin ma ma- Chugado duogo nie bench to en gi in ibet iriemb na tiendi inyalo kata los kokeni sama iringo e gari to pod idwa gonwa draw gigi gi duto pod aparo gigo ni draw. sai time Giayo yuma. wachako siemo gi giayo yuma nikech kama warie ni gidhi miyo chuny wachako ginene To Ok wadwa chuny- muonyo painkillers. ok wadhi malo Man U ok bi miyowa stress to gibe in gimiyowa fact stress. ng'eni Gor Mahia to kimuony painkiller en idwaro ga ni lakini ok mago ok onego awach Aya. Nyakwara Ramogi Ajwang' isewinjo juogi odagi mano ok dewach e yamo kata kamano ang' wadhi nyime Gor Mahia wakwau kugocho gocho e yo makare gouru bo adhula ma johera unyalo bedo gi mor ka kuduogo Nairobi chieng' ma kumbo rumo nikech akia gimomiyo Gor Mahia odhi gocho home matches gi gitero nitie home match ma gitero Homa Bay Yes, yes. mano manyoro ne gin home manyocha ngeso ne gin home ne gintiere Homa Bay waboro rango ane chal mag adhula bende ka waduogo Ing'eni e mano league nikech nikech ginene donge otamgi e pap komondi lakini mar KFF mane tamogi mondo fans pok gine cha pod ni ochungi komiti ja gine kod cha ne pod ochungo koro pod wanini ka pod warito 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 lokruok kamano nyakwara Ramogi Ajwang' mathoth pod nitiere kar kae ka koro waiko ni kar kanyo ni Stephen Oko coach mar Gor Mahia walo their game last week was bad though they had a comeback mano nitie kar kanyo ok amor gi draw mang'eny go mano Churchill Breezy KE the second Enos Owuor wako tu kwa draw. Owacho ni kata team manyap manade ka budho mana budho mana e draw. Owacho ni to ka ok gitang' Kakamega biro kawo league. Mano wach mantiere kar kacha. Michael Chola Odula Mbai wacho ni wapi Shabana United. Aya, Shabana ang' wakoni nogogi Kakamega Homeboys gonde 2-0. To sani wadhi ane league moro ma miyo jomoko koso nindo, ma jok moko osewe nyaka neno adhula ka Victor Otieno maka Juma. Kia ni pod opako Bayern koso oweyo EPL. EPL chal nade nyakwar Ramogi Jwang'. Jogi noweyo. Jo Chelsea nitie kar ka, jo Man U nitie timbe madongo oneno matek weekend nyakwar Ramogi Jwang' moting'o achak gi Arsenal dong kwachako gi A. Yeah. A, A, Alphabetically. Alphabetically Arsenal ochako winjo matek. Dho Man U mane ochako chieng' ngeso. Gibiro kamano Man U odiem 3. Giwuok e 3 kanyo ka gibiro. Aya ero Man U gi Bournemouth. 3. Ogogi 3. Mayo wacho ni ogo molaw. Akia ni Onana noneno ang'o. Onana noneno matek. Wolves gi Nottingham Forest draw 1-1. Brighton 1-1 gi Burnley. Bayern bende nogo gonde 5. 5 kuom achiel. Kuom ariyo. Kuom achiel mane gintiere nini e league margi donge Bundesliga. Mano team mar Victor. No oe mano Victor Otieno maka Juma. Wacho ni igoyo home and away kata iwe Chelsea pod ilawi nyaka Bundesliga. En goch ka polo. Duoko mar EPL bang' tuke 16 bende. Sheffield United oyudo loch margi go Brentford. Brentford ni nothago Man U kata Chelsea. Aston Villa ogoyo Arsenal gol 1 malit kuom 0. Luton ni ma iwacho ni en tugo moro mapek ahinya. Ang'e ni Jane ang' achak kodi ka wanono kendo waneno tuke mamoko ma pod nitiere kar ka. Luton owuok gol 1 ka Man City ogogi gonde 2 to ne en comeback mano mar Man City. Nowach ni ma dhi bedo tugo moro maduong' ahinya ka irango gi e league ma Ingereza. Jok madhi Luton ok giaga mayot. Penj Arsenal gi Liverpool. Liverpool neno matek. Everton ero ogo Chelsea gonde 2. Joshua Kwanya ni kanye no yanya malich. Aya, wamanye. Yo kama Joshua ntiere. Magi jo Chelsea modar, mamoko bende ntiere kama masani gi link. James Opondo. Migago nyoro ma 7. Nyo nyiero mar atari. Nyo wacho kaka Manchester gi Arsenal ogo. Kawuono weche manyien Ochieng' Emmanuel Zekedi keleyo machal nade. Kata kamano Fulham matuk gi mar 3 magiyudo gonde mohewo 4. Yes, yes. Magi goyo West Ham. Kendo first half gigo 3. Ochal nade. Bod mogik ka mang'eny wadaneno. Wadaneno ne tugo mane otieko odiochieng' manyoro Tottenham kod Newcastle. Newcastle mane ogo Man U cha. Ina arogo Man U mawach ni who's that team called United? Owinjo mapek sani. Pok oyudo point kata achiel. Osegoye gonde mohewo 7. Gonde 7 osegoye kacha to pok oyudo point moro amora manie wiye kacha. Ochal nade nyaka sani. Ang'e duokogo pod ang' wamedo neno gi kacha kinde mabiro to Jane. Mane mano obuogi ahinya to mane mano ok obuogi. Ang'e ni sani ja Man City on loan, Man U dhi nade? Wachak mana kodi kae. Manchester nobuoga be nikech ne ok apar ni inyalo gogi gonde 3 kuom 0. In fact, ne gin 4, achiel nogol. E VAR mana kaka ube VAR nomau, mago mag piny biro loya. Koro aparo ni Manchester United be sani tukwa be odok piny. Aparo ni king'iyo kaka ne watugo gi Chelsea, though Chelsea be ne ok watugo maber ahinya. Lakini kaka ne wabiro tugo gi Bournemouth, aparo ni wan gi achai moro. Ne waneno ni team ni ok nyal goyowa, team ni tin. To ne wa make blunders ma emomiyo ne okoswa molowa. Aya, aparo ni gima be nobuoga ne en mar Arsenal no, nikech Arsenal joma ng'eny nomiyo kichwa kong'e ni mano is a sure bet. To nawinjo ka jo Arsenal wacho ni VAR nomayogi, nomagi akia penalty. Lakini mane tuk, mane mit tugo. Sama umau kamano, sama ulou kamano. Taneno ka sani ubuoth ma piny wuok e table, lakini ok anyal wacho ni uwuok kanyo permanently nikech ang'eno ka Liverpool games ma en go next pod en gi Manchester, en gi Arsenal bende. Koro aparo ni wi got kanyo ok oyot, opek. To timbe matindo tindo gi aneno ka giamua ni timbe madongo gi. Luton en team ma mitna sana season ni. Aneno kotugo maber. Aneno ka mokwongo gin mane gikuongo yudo gol. Lakini Man City nobiro gi comeback. To aparo ni pod ne giendelea Luton aparo ni nyalo duoko gino mondo obed amodhi amodhi. Nikech gitugo tugo maber. Nottingham Forest pod en team na pod ahere. Tineno ko bende otemo. Be pod otugo maber. Koro anyalo wacho ni timbe matindo gi ok wanyal chayo gi nikech gibende giwuok mayore yore kendo gitugo maber. Tottenham Hotspurs namor gi duoko mane gikelo no gibende. Aneno ka gibe gitugo maber. Man U ka ang'a timore? Gonde gonde adek ng'e ang'a dhi mar Arsenal ang' apenji TM to Jen. Man U Gonde aparo ni- adek mano gima nitie kar ka. Fixtures mantie mbele ka mag Man U. Gidhi toboa nikech iwacho ni game mi expect ni olo Olo owito. Ema owito. Nikech aparo ni kang'iyo kata defense marwa sani, defense marwa ndhem ndhem. Ok otegno kaka onego bed ni otegno. Midfield marwa kae ni be ok ane ka nitie tugo moro mamit ma ji create chances. Finishing marwa kae ni be ineno ka chances walala lala monego bed ni ng'ato koyudo mpira to yudo kaka loyo. Onana cha to koro akia nawach nang'o lakini Mano iluongo ni game plan. Game plan waparo ni mano ni game piny plan. onego bed ni wago back to the drawing board. Wabed ane piny wane ni to wan kaka Manchester United. Ang'o monego bed ni watimo mondo walo Are we United? games modong'? Mano ema onego penjru be. Ni are we United? Yes. Wacho ni United to ng'eny kacha kata Newcastle be gin United. Kama gintiere. Iwacho ni nyaka sani duoko biro mabuogo oganda. Mabuogo To oganda. ma obuogo ji bende en maru mar jo Arsenal. Nyaka sani rem mar bedo gi Arteta e touchline omiyou pek machal nade koso mano ok en pek? Tugo untiere godo liech osekier kawuok malo Alan obiero gini kawuono ang'e ni gipenjre penja ni en ang'o notimre nikech mokwongo ne mano ne en mana amkeni bwana wamefungwa Tomorrow, wamefungwa tena tena bed mano koro kosego osego Man U mar ariyo to mede mar adek gigi duto kama gintiere Imede kacha mar ang'wen. ang'o timore mar Arsenal ka kapok watieko chenro Okay, aparo ni nodhi kaka Aston Villa no plan. Gima ne ing'e ni Arsenal ochako build pole pole. Koro aparo ni sama gichako ni gichako build cha to tayari en Aston Villa osego bao ineno. Then koro gima Aston Villa timo ing'e ni Arsenal kidwa mako maber you just mark the spaces. Spaces kama mpira dwa kalo nikech Arsenal Ibiyo ok en- pap ma ok koro en- giyud kaka Yes. gi pass to Yes, iduogo iketo defense. Exactly. Manegogi. Nikech Arsenal ok en mpira, en mpira madhi malo. En odwaro mpira chamo lum. Koro kisemako space, en iye tiduoge sit back. Koro ne girango mana Arsenal ka goyo tiki taka to gin giduoge sit back. Nikech kirango Arsenal bende the last time mane Arsenal oloyo e yard gimoro yard 20 ne en mana Partey kane wagocho gi Tottenham. Matiende ni Arsenal en ng'ama odwaro ni oloso mpira nyaka e box. Then iyudo ka gima nyo otimre, ok ang'e sub manyo otim mar Martinelli kirwako Trossard nyo ok ober nikech once manyo ogol Martinelli ni to iyudo ka system nyo nyo no nini Ochange. nyo change kabisa. Koro ok anyal wacho ni en coach nikech maka joma dongo, maka joma oseng'eyo gima timoga, macha first 11 ma ng'acho ng'ang'a ni kamae to then gi communicate kata ka ineno kanyo pod gi communicate. Aparo ni en mana nyo slip matin but ber ni kilou kamano mondo molo draw nikech kigo Ahero draw kaka iwacho ni ok en coach sa Arsenal lakini sa Gor to ok idwa wacho ni ok en coach. No, ineno nikech Ok. gimomiyo awacho ni gimomiyo awacho To ni giduto gibedo touchline. Yes. To giduto Gima gibedo gitimo touchline. mopogore. Yeah, Gibedo gima gi- mopogore. yes, gima ineno iseneno reaction mar Arteta. To kineno Arteta en win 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 win. Gor Mahia en draw win draw win ineno. Koro en mchanganyiko. Koro to kirango reaction to kirango mpangilio mar opogore gi mar Gor Mahia. To gima anyalo wacho Kamano. Cleo, gima nyo buoga nya nigi nini Everton to kod nini Fulham to gi Tottenham. Ne gin gine mane ok inyal expect. Mar Manchester to nya expect ni nyalo timre but nyoka pano nyalo chopo Kare ang'wen chayo ma gol kamano. achiel but nya ng'e nodhi timore. Mama ni to ing'e ni Man U go. tichayo ni ja Ing'e ni Man go. U wapimi. Cleo wacho Kata wan wang'e ni dhi gowo ema ok wadwa wacho. No, ok wadwa mana wacho. Kamano. Gima ang'eyo gi Manchester ni Manchester to koro nyaka gilok coach. It's high time gilok coach. Kanyo to koro ok adwa wuoye. Mano ema dhi kelo lokruok. Mano ema dhi nikech Kamano. type mar mpira ma Manchester goyo gi type mar gine ma ng'ane coaching ma coach opogore gin Aya. gik moko ariyo mopogore. Wane ane table kaka ochung' ka kaeto bang'e watiek ane gi tuke mamoko bende matimore kor gwenge ang'e ni ang' akoni kacha mondo mi ior ane ote ne gitimore kuonde machalo nade ang' wanegi ane sani table chal kama Jen achako kodi ka gi wach mari mogik e table ni kaka entie lokruok dhi bedo kar kanye ng'i ane top 10 ang'e ni ng'ato wacho ni logo mar Chelsea sani en Erik ten Hag akia ni piny kanyo ema kirange idhi nene yo makare gimomiyo namba 10 no en ang'a timore e namba 10 namba 10 cha bende koro Chelsea osewuok odhi e namba 12 12. lokruok dhi bedo kanye kar ka Namba achiel ineno kama intie kacha Man City ero pod nitie kar ka bang' tuke Owacho acha ni 16. kata top 5 kacha pod lokruok dhi betie maduong'. Games midhi tug gi kanyo nyaka bed gi lokruok nikech ang'e ni Liverpool games ma en go en gi tuke matek. Kwa hivyo ok wan sure ni odhi locho ama ok odhi locho. King'iyo Man City, Man City be sani ok otegno kaka notegno last season. Ineno ka nitie timbe matindo gi be aneno ka gibulie. Ema ni top 5 no lokruok dhi bede. To kata king'iyo 6 kwadhi nyaka 10 be lokruok dhi bede nikech Newcastle be sani owuok piny to aneno ka be otugo maber. West Ham ok wanyal chayo gi Brighton. Kwa hivyo league ni table ni pod ok ochung'. Table ni pod dhi bedo gi lokruok. Koro dhi bedo gi lokruok. En sa rumo kar ka TM. Inene e yo machal nade? Ineno kar ka? Arsenal, ineno Wan e green. wamor gi Newcastle nok oyudo loch koro ok gikalowa. Koro point achiel kende mana. In fact, unurango Newcastle to coach mar Aston Villa nyowacho ni timbe modwa golo kanyo nodwa golo Manchester to gi Chelsea. To kirango bende leo kirango kirango Dong gi to ero gisegolowa gin malo namba 3. Kirango table ineno Arsenal ka tik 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 tik. To Cleo table bro lokore ineno number 7 nyaka number 1 kanyo pod nitiere lokruok nikech an gadier ni Manchester to pod nyaka bi United to nyaka bi kar 5 4 ka to pod gi nikech okay nitiere timbe moko Cleo magocho gi nying. Nying ni kende nyalo miyi kata kidhi romo gi team to nyalo koro gin to pod gin gi nafas mar dhi mbele but gima nyalo wacho Cleo ni katieko nitiere osiepena moko ma bende janeno ga Sony sana. Nitie osiepna miluongo ni Kale, en wuod Kano, en owuok Kibera Fort Jesus kanyo to gi osiepna moro bende mawuok Jomvu Mombasa iluongo ni Peter Maseno. Owacho ni ok okos ga showa ni to gin jo Manchester. An be osiepena ranye akia ni gin na jo Manchester nigo. Wan ema But- Mano team kubwa wan ema but ing'e ni wantie. By the way ing'e ni an ga ja Manchester. Awe Manchester ka nitiere Atlanta nini Olympic manigo 1996. Koro Kara in mana ng'ama olal. Nigeria no nini Nigeria notimo maber. Koro nawuok gi Kara Kanu. mana molal. Ka Kanu nodonje Arsenal. Koro kanyo kaka nadonjo. Once a red always a red. Kara in a ja Manchester momiyo ochando Wach gi aka. pako chopne gi duto. Kendo erokamano kuom keto gi duto. Ka in e chenro ma kawuono, puoch gi pako. Mos ochopnu e yo makare. Wan wantiere kar ka. Wadwa mana tieko kar ka. In wach moro midwa tieko go mogik Jen. Oh, an gi team na madala miluongo ni Sigana FC. Ang'e ni koro jumani ang'e ni gidhi tugo. Akone gi puoch gi pak mondo gitug maber. Ging'iya be ng'iya FC be team na. Alafu nahero kowo mos ne mama oywak pile no ok amose ga. Mos mama. Awino mama. Mako lale. Akowo ni mos ka in ng'iya kanyo. Aya. Ber, agonu erokamano ahinya kuom chopo kar ka. Ote machielo madonjo kar ka wuok kuom Felix Lumumba. Owacho ni antiere kar ka amor gi chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Gino ma rito en tugo mano madhi bedo kata kod jogo ma osenyiso lony margi moting'o Kennedy Ochieng' mano matugo ne skulno mar Kisumu Day kaachiel koda ka Musingo High School mano Collins Ochieng' ka entiere kar kae ma bende nitiere kar ka kodhigo nyime. Owacho ni nitie league madhi tournament madhi nyime miluongo ni Hisani Foundation Tournament matugo kacha itime East Seme motimore e weekend mokalo ni kendo pod odhi nyime kar ka. Wacho ni Nyabera FC bende ochopo e yo makare kacha ka gitugo kod Kit Mikayi FC mano kama gintiere kar kanyo. Ote machielo ma bende nitiere wuok Kiabuya Primary School mano kama nitiere adhula mabende obagi mano mar Lilian Ngala Tournament Cup ma bende timore Kiabuya ochakore odiochieng' manyoro oringo nyaka tarik 15 ka untiere kar kacha joloch bo yudo mich ma opogore opogore. Kama gintiere tuke gi medo mana donjo nyakora mogi jwang' med oronwa ote e pewa mag tuke wadhi bedo kar ka mondo mi wakelni wechegi mag tuke kaka gimedo mana donjonwa. To mondo mi jogo mantiere koda live e mbui mar Facebook kik ne kodwa marach. Ang'e ni watieko kar ka. Ka koro warango gi achiel kachiel, awacho ni ote mana mudonjo kar ka. Sa 2 to oseromo kal dakika 3. Odhiambo Joseph Kombo wacho kamae: Cleo, mosna welo to nyisna japicha ni kaka timore polo e kaka timore piny, otherwise the mighty Manchester United will remain united. Nyisna ja Arsenal achiel no ni owe limit the mighty Manchester United. Iwinjo ote Eric Odek Ondiek wacho ni ok wamor gi draw mang'eny sana, gibiro hinyo Gor. Ruth Nyathi Ochieng, Gor owe tegemea Omala ahinya. Kakamega Homeboys biro mayore. Awinjo kano moja. Maurice Otieno, erokamano ahinya bende kuom kete kar ka. Wamor ahinya ni ukete kar kanyo koda Jwang' moting'o Stanley Ojowi, Stephen Odindo, kaachiel koda ka Wuod Kadawa, Noah Jackton. Erokamano ahinya. Nakelo chenro ma kawuono. Ja Manchester achiel mantiere kar kae, ka wamedo kata Solomon Atito, ka nitiere ka kod ja Man City on loan, ma bende ja Man U in denial, Mano Jen Olale kod TM ja Arsenal achiel ma wan go kawuono okinyi ma Ma kawuono. ja Man U bende. Ma ja Man U bende machon. Man U koro ni karwa duto. Willis Odembe. Ero kamano kuom kete e chenro ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang' in bende wagoni erokamano kendo rit masani wamed kete Ramogi TV nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo ka nyakwar mokew nyaka Sango. Oriti masani. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma wake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mano e ngoma wake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo. Warom. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro mana e chenro mar Mine Nyalo. Chieng' tich adek ka tich adek En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa adek otieno. Kik bayi. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo Konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko, to kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni en talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Ihangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P4 Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Unapanga kufanya nini do? Mi napanga kulipia watoto wangu fees ya next year yote. Yes, Nyambura and Shiko. This is your check. Akisiamini Mokaya, I'm so grateful to Viusasa. I love I how am excited so you grateful. are. I love how excited you are. Viusasa wametusort na Wakenya wote tafadhali tujipange na Viusasa. It's a real deal. I have this goodie bag that usually tell people at home to jipanga with. Hii ni ya Nyambura, hii ni ya Nyambu. Asanti, Nyambu, asanti. This is yours. Asanti sana. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Nyakwara Magajwang' ine wang'e ma en chenro ma kaka wanene okinyi ma kawuono e Ramogi TV kod Ramogi FM. Mae chenro kende e Kenya mangima gi piny mangima ma bende kolomo kuom weche ma bende mulo oganda ji e weche mopogore opogore. Warwakni machiegni e okinyi ma kawuono dwe mar 12 tarik 11 ndalo achiel kende to Kenya hingo higni 60 mag Jamhuri Day. Wamor ni yiero mar bedo kodwa tinende machiegni wabudh kodi kanyakla wago mbaka ka gin weche ma bende biro gerowa. Yie mondo akaw thuolo makende mar rwako nyakwar Perez kaka jomoko luonge. Ma nyakwar dani, Ken Muga. Ken oyawore kendo machiegni. Oyawore. Mose nyikwar Muga Jua. Eh, an nyakwar dayo. Ing'e ni juma mokalo ni waonge kodi ka. Ne in e kor pap kocha. Ageno ni ok wathuyi gi jopiny mane ong'e ni koro iwuok ka in ei gweng'. Kapo ni idhi ma koki imanori motegno gi kaka sani piny chalo, to ang'e ni ihinyori. Otherwise, amor kawuono kendo e chokruok ni. Nikech kae ma koro nyaka wapore wach wang'e to piny ringo nade. Erokamano. Ne wachiewo marach, ang'e ni ipenjo ni to kawuono ere tach. Achiewo ayudo ka sitima olal. Koro kaka dago pas onge, koro akawo mana minyalo rwak moko go pas. Mos kode, mos kode. Erokamano. Obadho mar jopiny to nitie kaka nobedo juma mokalo chien ka George Bat nobet kama koro abetene. Modong' koro obiro wache to oketho. Nitie kit rech moro miluongo ni mumi. Be isemule gi lweti? En poth poth ni. Okay. Ok adwa ok apenji mondo inyisa kite. Poth poth mare no. Erokamano. George Bati machiegni. Erokamano. Kendo erokamano ahinya kuom bedo kodwa juma mokalo chien. Erokamano. Ing'e ni chieng' cha kaka ne Ken owacho, ni conceal kama ne intie. Koro omiyo aparo ni ing'e ni samoro kopo ni iwuok apiaya to ofuko nyalo bedo gi blackout. To mano bende mitne. Kidhi e gweng' iromo gi jo oganda, imoso gi ogori, mano bende nyiso ni mano e piny. Mano e piny. Thuru lo yieng'o, kata kopo ni idhi nono, ma gima nitiere no, ema udolo gi jopiny. Erokamano. Puoch gi pak ne nyikwa Ramogi mosekete kinde ka kinde e chenro mar kaka wanene Ramogi FM kaachiel kod Ramogi TV kendo amor ahinya. Warwako ni machiegni twak kawuono apani ka bedo maliet nikech gik matimore dwaro ni mondo ji ogoye mbaka. Erokamano. Erokamano ahinya. Ken, mos ahinya kuom chakruok marach ahinya. Ng'e ni nyoro weche mag teko sitima nyolal e Kenya ka pod kuonde moko pod ok oduoge nyaka sani. Mos ahinya gima otimore. Dibed ni mano e gima ne rachni ahinya? Koso nitie moro? Kiwacho marach ni gima ber ni kapok wachako chenro. Stima cha to ne nitie kaka no ojaka matin. To apani be koro jo Kenya chal ka gima koro ng'iyo gi wach stima ni. Nikech kolal kaka nolal nyoro cha, to ing'e ni samoro nyalo tiyo kata mana seche 40 na wiye kapok oduogo. To mak mana ni nyoro to noneno ka bet ne kuonde moko oduogo kidam kidam. Oduogo ochako olal, oduogo ochako olal. Koro gima dibed ni lit en samoro joma dibed ni oyudo hinyruok, kethruok mag mwandu gi kaluwore gi lal mar stima ma apoya no. Nikech sama olal apoya to ochako oduogo ochako olal, nitie gik mawang', nitie midhiero ma samoro dibed ma ka gi kacha. Koro mago apani gin e gik ma samoro nyalo bedo ni ok mor jopiny ahinya to kaluwore kod lal mar teko stima no. To gima anyalo wacho kendo e wach mar lal mar teko stima, ing'e ni otieno manyoro, ing'e ni wan ka tijwa kani, watiyo mondo jopiny onenwa, jopiny owinjwa. Ing'e ni ka samoro bed abeda chakre okinyi nyaka odhiambo ni walos habari ka wan gi Bati gini, watiyo ka tich malich gi Lydia gini ka tich malich. To koro ni sama ilendo cha to koro ji ok nenwa, ji ok winjwa nikech gionge teko stima. Koro mano be nitie kaka ne omulo chunywa matin nyoro nikech ne wang'e ni nitie kuonde mang'eny ma jopiny ne ok yudwa. Nikech kaluwore kod bedo ni teko stima ma nyaka to giti godo e neno television, nyaka giti godo e winjo redio. Koro mano e lit ma wan go ahinya otieno manyoro. Mos ahinya kode. Mos ahinya kode. Wawuoyo kendwa. Erokamano. Achiel kachiel tipo mari neno kanyo kaka paw ndeke ma Jomo Kenyatta ne chalo odhiambo manyoro kaluwore koda lal mar teko sitima mane okwako Kenya mangima. Gikone koro telo mar Kenya Airports Authority ne ogolo milome mane yango gima ne otimore kaachiel kod bende kamar Kenya Power ma bende dhi nyime kod golo milome ma opogore opogore mar ng'iso oganda jo Kenya chal mar weche kaluwore koda teko sitima mane olal odiochieng' manyoro. George Bati, maber nigi marach ni mapiyo piyo. Aparo ni teko mar stima ni to koro en aena wach marach. Ber ne onge nikech uchumi mar piny riembo thothne gi teko mar stima. Apenjora ni to kopo ni paw ndeke ma Jomo Kenyatta kata pise madito ma samoro ji nyalo dewo kendo ma ji oluoro nyalo bedo ni onge kod teko mar stima. To osiptal madala mane ogeno kuom teko mar stima ni e timo achiel ariyo adek en mudho ma ketowa kama chalo nade? Mano e penjo mara ma an godo kawuono ni kopo ni kuonde ma iwacho ni nitiere gi generators kata gik ma inyalo duoko teko stima po ni ma ng'ikruok machal kama owuok to kuonde ma wacho ni onge go machalo kaka osiptende manitiere dala jotuo nitiere ka chande samoro gin gi teko generator ma ok nyal ringo kuom thuolo malach. Piny bende sani sirikal wacho ni gionge gi gimoro e lwetgi ahinya ahinya samoro kata mana petrol manyalo riembo generator ni kuom thuolo malach onge samoro ringo matin to chung' keto oganda wa kanye mane en gima penjo maduong' mosechanda kawuono Victor. Erokamano. Yes. Nyara wilo oyawore. Oyawore ahinya BOJ. Erokamano, abiro thuolo mar- Gi Ken Muga. Erokamano. Ng'e ni wang'ni e mokwongo ayudo kabet kodu pok. Koro kama Jay Bonyo nitie senior gi iluongo ni governor without portfolio. Koro kadwaru. Sirikal oloke. Waloko Tele ka ok mi ng'ato. Ok mi ng'ato. Oloko sirikal e mudho. Mudho manyoro. Waloke mudho. Erokamano jo Kenya Power. Erokamano. Nyarawila mose nyikwa Ramogi Ajwang' tiwachnwa maber ni gima rach ni miseyudo kiluwo. Mose nyikwa Ramogi, ing'e ni pile pile gin ema gimiyowa chiew gokinyi kendo wamondo mondo wabi watwak. Nikech ka dine bed ni gionge to onge gima dhiri mondo ibi iwuo. Mar ariyo wagone Nyasaye erokamano nikech Nyasaye emomiyowa ngima kendo omiyowa lony manyalo bedo ni wawuoyo gi nyikwa Ramogi kendo wawinjogi kendo watwak kendo watemo ka wajiwre e achiel. Machielo mantiere to en mana ni kama babana nitie e dende ok winj maber ahinya en e osiptal. Koro be akwayo mana jowetewa gi jowinjowa ni keteuru e lamo mondo owinj maber kama entiere. Japuonj George White Obala osebet e osiptal kuom ndalo matin ok to ang'e ni obowinjo maber. Obodhi maber. Wakwaye ne chango mapiyo. E lo kaka wanene. Erokamano. Koro machielo to en wach mar stima ni. Aparo ni wach mar stima ni en gima nobwogo ji te. To aparo ni gima an kaka janeno anyalo wacho en ni en gima aparo ni tinde dwa bedo mang'eny. Mano ok wang'iyo godo. Aparo ni en gima tinde kogik odhiambo tipo apoa ni stima otimo ang'owa? Onge. Ting'e ni mano koro ka wawacho ni stima sate onge to kara gima sirikal wacho mar digital innovation progression to kara biro bedo nade? Nikech gigi te dwaro stima. Sani ne wawacho ni waloso yowa mar iluongo ni standard gauge railway. Ineno ka Kenya otimo diesel, Tanzania sani timo stima. Ethiopia gini timo stima. Koro wabo pimre nade gi pinje ma wantiere godo gi? Kaka ta stima mwatiyogo mar dalani be koro theko. Nikech Kenya manchi wacho ni nigi teko mar loso stima ma kata Ethiopia nokawo jo KenGen mondo odhi okonygi gi loso stima kocha. Sani wan e Olkaria mar 5 mok onego bed ni kata sani wabedo gi shida mar stima. Koro en ni nitiere gik mok oti malong'o, line mok ting' malong'o, to sirikal onego bed gi plan B. Manyiso ni ka line achiel nitie motho, to nitiere line machielo ma gikawo ma gi evacuate godo stima. To kotamre, to onego bed ni waendelea kaka nwatimo chon mane wakawoga kata stima Jinja, to wa restore marwa mokwongo eka waduogo. Tineno ka tinde ndalo machuok iyudo ka stima nolal to piny nitie tie mudho kamano. Koro aparo ni ok en gima ber gi piny miwacho ni sani wantiere koro wadhi e middle class. To mogik to en wach mar koth. Aparo ni kata ka sirikal nyicho wacho ni giikre maber, nineno ka migosi William Ruto noluongo bura mare mar cabinet. Magiwacho ni koro gidhi timo emergency, gibiro oro jo KDF mondo odhi kuonde ma ginyalo dhi miyo ji chiemo, kuonde migolo. Ni neno kata jo Nation manyicho dhi Lamu, nomoko koro sani dhi jumbe 2. Mtoka ok nyal kadho mondo obi koni. Koro mano nyisi ni ka koro wasechopo kama ka koth ochwe to koro kata wuotho bedo shida. Manyiso ni jo Lamu koro ok nyal wuotho mana ka gidhi gi boat. Manyiso ni koro ndara en gima olor kabisa. To ang'e ni nitie kuonde mang'eny be ma kodhni ong'ado. Koro aparo ni mano be sirikal onego ong'e ni to giikre nade ma kata ka koth nitiere kata kikonyo jok ma koth ohinyo to ndara ok onego bed ni koro ok tim ang'o ok ti nikech koro jatuo monego bed ni igolo kata kocha kikelo koni Bedo matek ahinya. bedo matek kabisa. Erokamano ahinya Kwara Mwajwang'. Wabro mana chake achaka kaka wachake no nyakwara Mogajwang'. An akawo thuolo makende mar goni erokamano maduong' mokalo kaachiel kod nyiluo ma tiyo matek mano Ruth Otieno kod Jaelieta manyocha oyangi e piem mag dhialo wakeini ma osebedo katiyo matek e siwandha mopogore opogore mag nyinam manobedo e kaunti ma Homa Bay. Kauru mos bende mar nya piny miluongo ni Maureen Mara. Atongana mayot. Nyawacho ni kichopo to gi Eli ni mosna jotim kaka wanene okinyi ma kawuono gweth ma Nyasaye oyie obed kodgi. Nyarawila imoko wach mar koth mana kar dhogino. Ja wach e lo piny owacho nyogo report ni kochakore nyoro tarik 10 kuom ndalo 5 mabiro wageno bedo kod koth mojiwore mar El Nino e pinje ma thoth Kaluo bende kaunti ma Siaya, Kisumu Bay kod Migori. Bende waseketo ikruok maber ahinya. Ne wabedo gi ng'ikruok chien kacha. Sani be ineno ka nitie ikruok maber mar neno ni warito ngima oganda gi mwandu mag jopiny. Ing'e ni VOJ luwore gi kaka owacho ni ikruok nitie maber nikech adieri sani ineno ka sirikal temo matek kendo ineno ka jawuoyo mar sirikal Isaac Mwaura osebet ka luongo buche kanyisowa ni mae gima watimo, mae gima watimo, ji ma kama emotho. Ting'e ni kapod iwacho ni ngima nitie miwito, manyiso ni nitiere kaka pod ok waikre maber. Nikech ka sirikal oikre maber, ok onego bed ni wawuoye ngima molal. Onego bed ni wawacho ni sani koro onge ng'ama owito ngimane nikech wach koth. Onego bed ni sirikal wacho ni sani kata jok mane nitiere kuonde ma pidi nodhi kodgi, wasegolo koro waterogi e higher grounds. Sirikal onego bed ni wacho ni joma ne wagolo mwatero kuonde mwatero ute mag kony gini go, watero negi chiemo moromo. Kama gintiere gin jok ma oket kama ber ma ok nyal hinyore. To mano pod onge. Pod wawinjo mana kinyiso ji ni waikre, koth biro, wane kaka wabro timo ang'o, kaka wabro konyo jowa. Kata e counties ma wawacho ni sirikal ma piny go, sirikal osebet ka wuoyo to ok wane kimiyogi omenda ma onego bed ni gitimo ang'owa, gikonyogo wechegi. Nikech ing'e ni gini koro ok en mar sirikal maduong' kende, en nyaka mar counties. Koro onego bed ni kata sama sirikal maduong' wuoyono, be onego bed ni giwuoyo kaachiel gi sirikal mapiny mondo giwach ni wan kama wantiere sirikal maduong' ka, mae kaka wa coordinate gik moko. Counties mae kaka counties timre nikech ne waneno gino ndalo Covid. Ne waneno ka migosi Uhuru Kenyatta ne luongo ga governors. To giwacho ni e counties mae kaka watimo ang'owa, kaka wakonyo, wadhi wuotho. To mano ok wane e sirikal maduong'. Waneno ka tijni odoko bedo tich sirikal maduong'. Koro iyudo ni ji hinyre e counties kae to gin ging'iyo nikech inyalo yudo ka maybe kata sama giluongo wa buchegigo, iyudo ka duoko ma gintiere godo cha maybe en mana mar Nairobi, towns madongo gi. To counties moko matindo tindo gi to bedo nade? Nikech king'iyo sani county kaka Tana River, king'iyo county kaka Lamu, king'iyo county kaka Kwale, Kilifi, mago counties ma ndara gini noseng'adre chon. Ji nitie ma oulo biro negi nyaka e ute moketho gimoro amora. Nikech ing'e ni sama koth obiro to onge gima inyalo ting'o. Jamni gini odhi, kineno North Eastern gini kucho Wajir gini, ne kaka koth timre gi ji. Koro kata ka sirikal wacho sani ni gisetimo, ok apar ni gisetimo kaka nonego bed ni sirikal timo mondo okony ji ka koth, nikech El Nino ni to ok ochako kawuono. Erokamano. George Bati, report mohiu manyogol kod Kenya Red Cross wacho ni chiegni dhano 87,000 osedar kuonde manyocha gintiere, lope malawna eka ma odhaw osekethore nikech koth mapek mosebedo ka olo ni. En ang'o ma onego tim? Chien kacha ne waneno ka ne en siemruok lwedo, jalup jatend piny Kenya wacho koni, governors wacho koni, to mano chal ka gima ne ok okonyo. Japiny ok ong'eyo ni in ja sirikal mamalo, in ja sirikal mamwalo. Sirikal en sirikal. Ang'o monego tim mondo mi midhiero ni kik chak bedie kendo? Aparo ni sirikandewa norem arema kawo thuolo chon nikech sigana mar 1997 pod wan godo e piny Kenya ka. Nyiso ni kopo ni nitiere gwenge mane El Nino okele chandruok ndalo cha, nitiere nyalruok maduong' ahinya ni thuolo ni nonyalo bedo marach moloyo kaka notimore cha kaluwore gi lokruok chal kor lwasi. Oganda osemedore, Kuonde mane samoro wach ni ji ne ok odak e ndalo cha, ji koro odak e sani. Mago gin kuonde ma samoro ridore gi malo nikech kwan mar oganda osemedore. Kidhi kata mana e gwenge wayudo ka koro ji chudo machiegni, gik machal kamago. Kor lwasi oselokore. Daparo ni sirikal nowinjo bed ni tiyo kod lipode mosekalo chien to ne gigoyo kwano sama nochak landi ni koth mar El Nino nyalo chwe. Tiwacho ni gwenge mane wan godo mane oyudo hinyruok e higa mar 97 ne gin ma gi ma gi ma. Po nono ni nyalo chwe, magi gin moko kuom gwenge ma wan an godo gadier kaka sirikal ni kethruok nyaka bedie. Ikawo jogo idaro igolo itero kamoro. Nyiso ni koro kata kobiro tiyudo ka koro onge ngima malal, onge mwandu makethore nikech joka nose sampling nosetim mogol joka kacha. To ka koro ji oling' mochopo kama koro isemoko lwedo Victor, nyiso niya wan gi sirikal ma ok ging'eyo niya gima katiba wacho ni cooperation cha en ang'o? Cooperation margi. Bende gitiyo kanyakla koso en ni ka koro gima rach obiro to koro in e ng'ani in e mirach, ng'ani in e mirach. Aparo ni sirikal nyaka koro ng'e ni tich mana kaka Nyarawelo wacho, gibed piny girom ok ni governors loso aput margi ka jalup jatend piny osewuoyo gin bende giloso kaka governors ni mae gima ang'o ma mono gibedo piny to wacho now ochopo kama koro joma nogonwa kura yudo hinyruok wawinjre ni mae kaka wadhi tiyo counties mae patu mae gima nyaka utim piny owacho mamalo mae gima nyaka utim to mae gima nyaka watim kanyakla wabedo piny ma bare wach piny ma seyo ng'enye piny ma ok ng'i ni dwaro mar japiny en ng'iyo ni ng'ato ang'ata momi ting' manigi mandate mar japiny en ng'ama noyier to nyaka giti kanyakla. Erokamano. Ken Muga, tarik 13 dwe mar 9 higa ma okalo, chien kacha governors nochamo muma to king'iyo kaka wes mar kuong'ruok no wacho, gin gi ting' mar rito ngima jopiny gi mwandu jopiny. Obed sirikal mamwalo gi mamalo. Yande wan gi koth mapek mosebedo ka chwe Busia County, Budalangi, to tinde ok wawinjgi ahinya. En ang'o ma sirikal onego tim? To rem, rem, rem ni kanye? But iwacho maler ahinya ni siemruok lwedo osebedo mang'eny mokalo. Mano neno ka gima japiny koro we lwet nono. Ing'e ni kama Bati kete no, nitie gik moko ariyo mawinjo ka ithoro ti godo gi jotelo. Ni beduru motang', ikre uru. Koro kwang'iyo milome manowuok ma tich ang'wen. Jachiw wach e lo sirikal mano Dr. Isaac Mwaura lendo tich ang'wen kanyiso jopiny ni koth biro mapek e alwora ma Nam Lolwe. Mano Migori, Homa Bay gini, Kisii, counties moluoro Nam Lolwe. Mano tich ang'wen. Inyiso jopiny ni beduru motang', ikre uru. Koth biro mapek, to biro Jumapil. Japiny ni dwa wuok chakre tich ang'wen nyaka Jumapil ka orome dhi ng'iewo lowo kama chielo mondo odage, oyud chiemo kendo monyalo chamo kanyo. Japiny nigi pesa mar dhi ng'iewo lowo kama chielo oonge go. Japiny ni nyalo loko ngimane gi ndalo adek go mong'ise ni koro tang' kata obed kata odar kata odhi kuma ni malo oonge go. So sama samoro sirikal biro gi report mar ni tang'uru ikre uru to wang'iyo ni giwache sa adi. Nikech ka kinde mane iwacho wach mar chakruok mar El Nino nochuog koda kaput ma ka gi kacha. Oliek ni nitie bajede moket ma ka gi kacha. Uduogo lokore siasa ma nyaka jatend piny maduong' mamalo kabisa. Lose kawacho ni nyicha be waseleme gicha be chal ni obare. Nitie jomoko mawacho ni samoro koth kabiro mapek to jomoko dagumie to koth baro. Koro samoro none ka gima nosebar kodhno. Kata ikawo chupa mar soda tibole wi liare to koth pok ochako biro. Dwa baro koth. Koro apani kochopo kar ikruok gi tang' to wang'iye kuma bor. Gima Bati wacho ni chakre higa mar 97 wan gi thuolo malach ma nyaka sani mowinjore bed ni ne waseketo gik moko kare. Nyicha winjo ka jodak Mombaka loso. Chieng' ma nyicha ne jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo ochopo Ombaka mar chiwo kony mar chiemo. To kony oter sechego to jopiny nok ochalo ka gima joma pamo ne kony moter mar chiemo no. Nikech tabu ma gin go en tabu moselak malach. Giwacho ni yawa, dine osegeronwa ohinga miluongo ni dike gi manyalo konyo e baro pi. To dikoro kata mana chiemo gi okel ka. Koro kik ulok gimoro ni kochopo sama koro kinde ma koth nitie to we oula ywero ji, koth ywero ji kata oringo kelo chiemo. Ikelo chiemo ne ng'ama onge ot sechego. Gidhi gi jote e skul ma nyicha aneno ka miyo moro loso kacha kawacho ni en nyicha gidonjo e skul kama gijote no gi yuore to nindo achiel to yuore notho. To bedo ni koro dalagi pi opong'o nyaka oko, kuma de giike yuore ni onge, giwuok gidhi gikwayo kalibamba kamoro giike ng'ano. So nyisi ni ng'ani ok oik kata mana dalagi. Nyasi moro ma dibed ni kopo mogik mar dhano ok otimne. To ng'ani samoro dibed ni ne onge oula ni samoro di ne ok onindo nikech nonyalo chopo e osiptal. Samoro dang'ni mar paro moro ma nomake seche mane oula nitie cha di ne ok omake ka niwach oula ne ok dare. Koro nitie gik mang'eny ma samoro kata ok ochopo ni koro nyiso japiny ni ikri sani to kichalo ng'ama oreso japiny. Ni chake kinde cha nowacho ni kaka Bati okete no. Ni wang'eyo ni Kano kata gwenge mag Ombaka kata gwenge mag Wahambla gwenge mag Nyatike gini Nyora Kabuto gini wabedo ga kama. Koro waikre e yo machalo nade kapok kinde nochopo nikech wach El Nino nochak kore chon. Mapa ni jowa ma koro chal mar lwasi osebedo katimo maber ahinya e ripodegi ma tinende. Kendo nonene gi mabor. To kata mana ripode mag nonro mitimo gi pinje maoko ma jog lony e weche mag alwora kod science be nong'isowa ni koth mapek biro e ugwe mar Afrika ka. Koro nyiso ni koro ma wang'ni ok en ana koro akora, ne en koro mane nigi wir mamalo. Mane nyiso adieri ni chal ka gima pek moro biro nyime. To kata bed ni ing'e ni pek ka biro tiikori ne, obed nodhi biro kata koro ok obi, tiseikori. Iseikori. Orach mana ni koro kiikori to iweno nyalo lewo to kar obiro. Gima duong' ka ni kata sama ibiro lendo ni koro ikre uru koth biro ni, ilendo sa adi? Tilendo ne ng'a? Mano kuom sirikal. Japiny bende nitiere kod ting' makore. Ang'e ni pek to nyalo bedo. Ok inyal dhi ok inyal bedo ni dhi e gweng' ma Wahambla kuom ranyisi kuma nyicha ne oula obede cha. To i expect kata ibedo gi geno ni jogo te nyalo dar dhi manyo lowo kuma chielo. Nikech ka nitiere ng'iewo lowo tek ma kata wan mwatiyo gi mondo iwuog go midhi ng'iew lowo kata ka e libamba moro ok en gima yot. Nikech nengo mar lowo be nitie. Nikech ing'e ni dar mar ng'ato kadhi kuma chielo nyiso ni nyaka ong'iew lowo kuma chielo. Lowo samoro en siling milion kata siling 500, 500,000 kata 200,000 kata 300,000. Samoro japiny ni onge kode. Gi piny matek ni. Gi piny matek ni. Koro japiny be nigi ting' mar ikore chon. Nikech ong'e ni gweng'wa ka to oula jathoro bedie. Erokamano. To en mani koro samoro nyalo bedo matek ni mondo japiny ochiwre mar wuok kadhi kama chielo. To kapo ni nitiere yo ma japiny nyalo uso kata mana dhoge moko 3 4 to oyudo go kamoro mopogore gi kanyo. To kata japiny en owuon be onyalo wacho ni kech samoro karito sirikal to ok nyalre, awuok ka chon. Lopa ni makani kara koro aweye anya pidhe ochele, anya time kama kama kama, to adhi adak kuma chielo. Koro mago be ikruok ma japiny bende nyalo timo en owuon nikech kwarite nyaka dakika mogik to obedo ni koro en mana mbaka ma pile kaka koro kawuono wang'e ni report dhi wuok. Wan ng'e ni gima warito ni koro kawuono sirikal dhi wacho ni ji adi motho, ji adi modar, jamni adi moywer. To ok en gima ber ni koro wago mbaka aina. Erokamano. Mos makende ne jowa ma osewito ngimagi, mos makende jowa ma bende koth mane nyocha ochwe chak dwe mar 12 ni osehinyo yoregi mag yuto kod ngimagi ma bende gidak kuonde ma ok de gigomb gidagie. Ing'e ni jaluo en ng'ama noluoro gik monywandore. Pare apara ni ng'ama dayo odak gi yuore kanyo, odak gi joge kanyo te, nitiere gik moko mane dholuo ne wacho ni gik makeke. To koro doko ni jogi wit achiel emoriwogi bedo matek mokalo. En rieko mane mane jo-Budalangi notiyogo momiyo weche mag El Nino kata koth osebedo ka chwe kono nyocha an e gwenge mag Busia to nok ane ka koth ne chwe mang'eny ndi to nok ane ka ywak nitiere area mar Budalangi no. En rieko mane mane jogi notiyogo? Telo makare en telo mar neno matut kendo neno mbele kendo biro gi riekni mar geng'o midhiero ma samoro nyalo mako japiny. Dibed ni magi timore nikech sirikal lwete ni nono, agulu oduono Roslyn. Professor Njuguna Ndung'u nyocha nie committee mar National Planning kod Finance owacho ni kata mana oteku mar chulo osara neno ka gima dhi tamowa nikech wan nono. Dibed ni mano adieri mar wach momiyo midhiero gi bende nyalo muomowa? Ing'e ni VOJ adwa chako gi penji ni in tiwe chulo osuru. Ging'ada. Kendo ging'adi mang'eny. Ikuongo ing'ade komondi ka mari maromo mari ma iye kapok odonjo. Koro mane sani chadhe. Koro mane monego ipenj mokwongo onego ipenji niya to pesa ming'adi ni dhi kanye? Nikech kamoro cha ne ok ng'adi mang'eny kamano to pesa ne nitiere. Ang'o momiyo sani ing'adi to pesa onge? Ang'e ni giwacho maber ni wachulo gowi. To gowi ing'e ni kata kichulo to nyaka ing'i mokwongo niya ni to gowi nikech ang'e ni omenda kwa keto budget marwa tiwacho ga ni mokwongo first charge en mar gowi. Lakini kata kichulo gowi no ok inyal chulo makoro piny dong' maonge ang'owa pesa. Pesa. Mar ariyo sama budget iloso nitiere pesa miwacho ga ni for disaster management. Mano nitiere kamo nikech iwacho ni nyaka ing'i risks mani mbele. Koro ok inyal wacho niya ni ka budget aloso to ma ok aketi nikech chieng' ma koro shida owuok eka koro wang'iyo ni to pesa wagol kanyo mondo watim nade waketi. Nitie kata pesa ma pinje maoko osebet ka golo mok kata mar sirikal kende. Koro sirikal ok nyal wacho ni onge kaka ginya konyo ji nikech pesa owuon otimre nade onge. Aparo ni gigi te dok mana kaka upango, kaka sirikal opangre. Okay. Iluongo ni planning. Ka ok upangru maber to gigi bro nyoro. Roslyn wapenje penje, iwacho maber ndi. Wuon pesa ma sei mare duong' moloyo ndi. Profesa Njuguna Ndung'u. Nobedo nyaka gavana mar Central Bank. Sani jatend migawo mar National Treasury. Ong'iso jood bura ni wan nono. En ema ong'e gima nie National Treasury buildings kacha. Koro mano ema onego wapenje niya, ne wachopo nade mwabedo nono? Nikech KRA to choko pesa kuomi. Donge ichoko pesa kuomi pile? Yes. To pesa ni michoko ni dhi kanye? Nikech mano ema onego wachak penjo niya, ni to pesa michoko ni itiyo godo nade? Mar ariyo, iseneno kwasebet kwaketo kata e oboke gini kata jo media penjo niya, sirikal ni ing'e ni ka in gi bloated staff, manyiso ni jok machamo pesa mang'eny gin joma tin malo kacha cha to ging'eny sani koro gin ema odhi opong' gi malo kacha cha. Koro manyiso ni pesa ni kobiro to en pesa mitimo ang'owa ichulo go mana salaries. Gope. E go, Osara. Osara. Ting'e ni sirikal maber onego bed ni pesa michulo go osara mag gi dho kisungu iwacho ni recurrent. Onego bed ni nitiere ma pesa be dong' mar development. Koro kacha cha eminyalo wacho ni koro sani midhiero ni osemakowa. Pesa mane waketo ma project cha wanyalo realign mondo watim gang'o wakony go achiel ariyo adek. Ka koro mano onge mar sirikal nie pesa mar gine mar salary nie pesa modich godo. Mano koro ran sirikal mane? Manyiso ni en sirikal muran hand to mouth. Nikech kata sani nyocha obuok ka nchi neno bunge manyaka nene ne pok obedo gi wach shida mar pesa. Ni sani koro wajumbe inyiso ni kidhi e wuoth tichulo gi pesani tibro duogo bang'e mondo tim ang'o oduokni. Ka mtoki okethore titiyo gi pesani tibro duogo bang'e mondo tim ang'o ochul omiyi. Ka mafuta ionge go titiyo gi pesani mondo ibiduog bang'e mondo itim ang'o ikwa. Ma pok notimore ga. Koro mano nyisi niya nitiere ng'ama nitiere kamoro manindo e tich. To pile pile wasebedo kowacho kani onge kaka inyalo bet ni itayo sirikal king'iyo ni idwa dhi e benke manitiere piny ni ema idhi kawe pesa ni idhi kawo gowi kanyo ero. Mar ariyo ok inyal bet ni ininde ofis kichiewo tipenjo niya ni to kanye ma pok wakawe osuru. Koro wadwa ng'eyo kama wakawe osuru. Ing'e ni ka pesa nitiere e circulation to manyiso ni kata usuru ni ibro timo ang'o ibro yude. Kawuono king'iyo achiel kuom gazede magwa mag Nation Business Daily iwinjo kiwacho ni nyaka middle class jok ma wawacho ga ni madiere ma kata ka weche tek to ok hinyre ga gintiere mana kaka Nyasaye konyogi ga gikuta kuta. Sani gimbe koro giwinjo pek mar ngima. Giwinje kabisa ma kata jokong'o kata jondawa manche gine cha iyudo ka budget otimo ang'o odok chien. Ting'e ni sama budget odok chien manyiso ni kata osuru ma gikawo ga cha botimo ang'o odok chien. Koro ing'e ni in bido gi ng'iyo mondo ine niya ni to usuru ma gisebet ka giketogi konyo japiny koso hinyo japiny. Nikech ka ji ok nyiew mafuta, ji ok nyiew gik monego bed ni sirikal yudo go pesa, in idhi yudo pesa ni kanye? Nikech manyiso ni sama gin gibet, ma Njuguna Ndung'u obet, to iluongo ni kama Othuge ma ja Central Bank bo obet, e pachgi giwacho ni kanye ma wadhi gole pesa. To mogik, to nitiere gimoro maparo ni ja Central Bank kama Othuge temo timo. Ni gimoro amora mane Patrick Njoroge, Central Bank governor mancho retire cha otimo. Odwa ni mondo oloki. Koro loko, ng'ato ka ng'ato nigi kaka timo tije, lakini lokono inyo economy molo kaka dino timo ang'o owe. Koro iyudo ka gigi te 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 gin ema gikelo. Koro sama obiro monyisowa ni pesa onge no, onego wajumbe bo penje niya, In minyisowa ni pesa onge tichoko osuru tukawo loan nikech kata loan ma sirikal ni okawo ok en loan ma sirikal manodhi cha nokawo within sama gisebet e gini, sirikal mokadho higa achiel. Koro mano emonego penjgi ni to pesa ma kar ukawo loan, usuru mukawogi dhi kanye? Gini, ber wacho adieri moloyo wacho miriambo. Rigathi Gachagua thothne ken mos ahinya kuom ng'adi. Wacho ni en e jal mawacho adieri. To chung' ne adieri. Nowacho ma- Profesa Njuguna Ndung'u Ah, ah, wacho ni nowacho ni nyaka wach awacha adieri ni wan nono. Rigathi Gachagua nowacho ni gin truthful men. Yes. To ne giwacho ni ka gidonjo e sirikal kata moyieyo chamo ne onge. Ne giyudo milion 93. To ng'ama noyudo milion 93 ni nokwayo budget mar bilion 1.5 mar ofise. Koro en owuon nokwayo milion bilion 1.5 mana mar ofise kendo donjo ofis. Koro pesa manokwayo ni ne wuok kanye? Ne dhi are kanye? Ka sirikal ni ne owe mana milion 93. Koro wachaka achaka gi mare kik wang'i kata kamachielo. Mano kwayo ni ne dhi wuok kanye ka sirikal ne giyudo kotuch. Erokamano. Ndalo mane waromo gi migosi Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta nowacho gimoro niya, tayo sirikal ka in e sirikal. Kenya onge reserve, Kenya ok us mafuta, Kenya ok tim gimoro amora manyiso ni onge pesa mwaketo tenge ma jo Kenya nyalo wacho ni wan gi reserve mar pesa ma kama. Manyiso ni Kenya usuru mwagolo kuom jopiny e pesa mwatimo ang'owa Mwatiyogo. ma watiyogo. Manyiso ni kaka ichoke e kaka nyaka itim ang'o ipangri kode. Piny mag Waarabu mauso mafuta nigi pesano ma kata ka gihinyre to gidhi to gigolo pesano to giwacho ni ma e pesa ma wadwaro e watigo. Kenya onge go. Erokamano. Jakom komiti mar Council of Governors FCPA Fernandes Baraza ne ywak ni kata mana counties kamoro nyalo loro inyalo lor counties mekwa nikech pok giyudo pesa. Ing'eni Victor, Ken kapok adhi ir Bati. Atemo go kama ng'ane goyeno, kama Roselyn goyeno. To ka gimiwinjo no, ka koro janyuol, ma koro wacho ni koro mano sirikal mamalo, janyuol osego bade piny. Ni koro to tek, koro onge kuma wadhiye, koro osebedo matek. Nyithindo be nyaka koro go badgi piny, nikech janyuol kochung' motegno malo kucho mowacho ni weche beyo. Nikech ing'eni kata ka koro tek manade, to nyithindo ok nyal nindo kech e ot ka janyuol nitie. Nyathi ong'e ma kata winj ma ka min gi ywagore ni pesa to onge, lakini ging'e ni ang' gichiem nikech nyaka ang' janyuol ngarre makel ma ji chiem. To marwa ni koro bedo ni janyuol koro kwalo nyaka nyithinde. Nikech ineno report mane jaga budget Margaret Nyakang'o ogolo. Manyiso ni thuolo mar higa achiel sirikal ni osetiyo gi maromo bilion 700 e weche mag osara gi omenda ma balang'. Gimoro 83 80 kae ma gisetiyo godo e dongruok. To sama inyisi ni oseti gi maromo bilion 700 no e osara ni, to sirikal ni osekwalo jopiny omenda ming'ado gi kigolo e osara miluongo ni pay. Gin gi gop jo Kenya alufu bilion, gin gi bilion 25 mar jo Kenya. Ing'adi to ok bed Ing'adi ni osara, kendo ineno kondik ni ong'ada. Yes. In ing'e ni osetere agulu mar KRA. To kare KRA pok oyudo pesa cha. Matiende niya, sirikal osekwalo bath osachi nikech ok odhi agulu cha. Ja Kenya owinjore bed ni yudo thieth kowuok e osache kotere agulu mar NHIF. Masani pod e watiyo gi NHIF. Ineno ka report mar mano gol mag ofis Margaret Nyakang'o wacho ni NHIF sirikal nigi gop jo Kenya maromo milion 80. Manyiso ni ing'ado japiny e osache mondo otere agulu mare ma koro yud bedo matuo tinyalo thiedhe to pesa ok chop e agulu cha. So mano janyuol osekwalo nyathi kendo. Wantie kod joma osedhi e rutaya jodongo. Mano osetieko tich kama kama. Gimanyo, gibandho koro chudo mag gi mag aeri. Miluongo ni pension. Sirikal olal gi pesa gi e higa achiel madirom siling bilion 47. Koro mano nyisi ni janyuol koro olokore ma nyaka dagi, nyaka wuon gi, nyaka kwar gi malo. Kichak ing'iyo NSSF mabe ing'e ni sama itiyo tikungo ni koro kiwuok to in gi gimoro. Milion 407 kungo mar japiny mapok ochopo e aguche. Koro pesa gi kare ni kare pesa ni kanye? Nikech kiwacho ni wan sani gima watimo en choko osuru, to osuru gi bok chop e agulu go, tionge pesa ma in ionge kode lo, in ionge kode pile, ionge kode sate. Nitie neno kata ka Mithika Linturi nyiso jopur ni yawa kata mana mbolea ma nengone oyweyo manchunjre bed ni wamiyo ne pesa pod onge mondo mi ochop no chieng' machielo wadogi kod jokanyo mag KTDA. Koro nyisi ni jotend migepe kech ng'eni gin tema koro gidil gi weche achiel kachiel. Gisenyiso ni a lwetwa omoko ok wanyal bedo go. Jomalo ka to giting'e ni koro gigo gita mar mondo mi piny omor. To nyiso ni agulu to ni nono. To penjo ma japiny nitiere godo ni pesa odhi kanye. Nikech kata mana kinde mane sirikal mokalo ne nitie, pod nichulo mana gope madhi oko go. E gope mool oko go pod nichulo. To ne pod gik moko dhi nyime. Ang'o miyo sani miwacho ni Kenya nigi gope mathoth michulo ma koro Kenya ok nyal bedo gi pesa ne monyalo tayo go chenro mage. Ting'e ni sani king'iyo ni thuolo mar higa achiel, king'iyo dwe mar ochiko higa mar 2022 nyaka dwe mar ochiko higani, wasebedo gi medruok mar hola mowuok oko. Ma koro sani wan e trilion 10.5 kowuok e trilion 8.56 kaka mano. So nyisi ni wasemedo holo. Matiende ni pesa onego bed ni nitie moro ma mawuotho e iye ka e weche mag dongruok. Dongruok ni bok oketne kata omenda tenge, okete mana e dhok. To king'iyo report migolo gi jaga budget, nyisi ni onge gima ne oketne dongruok. To sirikal achiel e iye ka be pod nigi gope jo orak mono mi orak mag timo tije ma kacha gedo ma kagi kacha. Koro kare pesa ni kure? Erokamano. Bati pesa ni kanye? Pesa ni kanye penjo maduong'. Pesa ni kanye e penjo maduong'. Ing'eyo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaloso. To wacho ni kama noyudo e piny Kenya ne en ni kind akuru gasumbi. Ne otuo ma chunye ne guda guda imulo mana gi tok lwedo kama tiwinjo to bende adundo ne pod gwecho koso osedhi. To koro sani owacho ni koro wawuok kacha. Wan kama koro jothieth biro luongo ni general ward. Kama koro iwuok tinyalo dhi dala mondo koro idhi ne jou. Nyiso ni koro wan maber ber. Wan maber ber nade? Kawuon omenda wacho ni pesa onge. Wabedo maber ber nade? Nyasaye mondo ogeng'nwa dera. Ka dang' po ni gimoro timre sani ni wabedo gi machalo kaka COVID-19, mano biro nikech gigi gin gik manyalo biro sa asaya. Wadhi bedo kanye kaka piny. Ka osenyiswa ni pesa onge. Nyiso ni wan kama rach Victor, wan kama rach to kaka wanene, ma kopo ni nitiere gimoro manyalo timore mogore e piny sani, to wan awana ni koro wadong' kendwa. In ikindi gi Nyasachi. Juguna Ndung'u kanyiso ji ni omenda onge, kata kawacho ni omenda onge, Roselyn nowacho ni ka milion 93 ok nyal kata tayo constituency achiel gi budget mare financial year. King'iyo kaka ipogo pok mag omenda madhi ne constituency CDF ok nyal. Tiwacho ni mano e gima nodong' ni riembo Kenya mangima. Ok une kaka miriambo nitie. Ing'eyo nitiere gik moko ma nyaka ji wach wach adier. Nitie gima jatende ne wacho ga chon William Ruto kane pod ogo campaign ni Kenya onge kod nok mar joma ofuwo. Kibaki kodonjo e telo ndalo cha yiero nitimo higa dwe mar 12. Yes. Otim yiero to landi. To kolandi ni to manifesto mokwongo ni ka wadonjo e telo to skunde te mag primary nyithindo dhi somo nono. Dwe mar achiel kiyawo skul nyithindo nochako somo nono. Mano 2003. En ang'o mosekawo sirikandni higa achiel gi dire koro sani mar ng'iyo kaka inyalo yud pesa mondo economy mar piny chak chung' kata gi gimoro achiel. Kata gi gimoro achiel to wacho ni gimoro achiel mane wasingo koro chung'. Pesa dhi kanye? Mae penjo maduong' ma koro nyaka jopiny penj sirikandni to gitero pesa kanye? Dipo ni gin agina weche moketi mondo owuond jopiny ni pesa onge mondo ochiw thuolo ne jomoko manok oyud kaka gerore, mondo ochiw thuolo ne jomoko manok okaw omenda manitie oter e bengi kata agulni mag pinje maoko. Ang'o matimore ka? Pesa maonge ni en oonge ni extent mane ma chakre tarik 13 dwe mar 9 higa mokalo kane jatend piny Kenya William Ruto chamo muma nyaka kawuono tarik 11 dwe mar 12 2023 higa achiel gi dweche moko pod oonge aonga. Ichulo gowi, gowi to nyaka chul kaluwore kod winjruok mar piny Kenya gi pinje maoko. Yes. Gowi ni en ichule chul mane ma ja Kenya ni koro ohinyre ahinya nikech chulo gowi? Nokawo pesa di ma nitiere nikech gik mang'eyo ni gope bende nyalo bedo amended. Yes. Winjruok nyalo bet kata mana e court. Ka an gi gope Victor, kata ka an gi gop Nyarawela, kata ka an gi gop Ken, to aneno ka samoro nyalo bedo gi pek. Awacho ni koro wang'ni to Ken dhi tere doho. To wadhi wacho ni awa, anto Kaka nwawinjore cha ok anyal we. Unyalo meda ndalo moko matin mondo wang'i ane kaka wanyalo time. Anyalo medou gimoro matin mbele koro miya thuolo moro malach mondo an be aywa wiya mondo ane kaka anyalo solo pesani. Ang'o mamono sirikal timo ma? Ken nopenjo penjo ni sami iwacho ni pesa onge tikawo gowi mamoko. Nitiere gik moko ariyo minyalo tim gi pesa gi. One, mokwongo en ni inyalo kaw pesa mool gi mondo oa offset go gope ma wan go bathe moko mondo mi wayot mi osuru mwakawo gi yud kama gidonje ka gitayo dongruok mar piny. Ikunyo bur mar dino bur. Ee, koro wacho ni inyalo kunyo bur moro koponi kaka giwacho ni gope ma gikawo sani gin mayot. Koro kaw mayot go ma inyalo duok mayot go nikech period margi kokaw gi sani koro inyalo miyi period malach kata thuolo malach mar duoke. Tidin godo bathe moro koro iyudo ka ma, ma en bugo to ok otut ahinya kaka mokwongo cha. En bugo moro mathany thany to ka oni moro dino ni ma, kama ne tutni. Koro ing'iyo ni mathany thany ni koro anyalo dine nang'o. Gin gik minyalo tim mondo ng'i kaka ikonyo piny to hie hie nyaka jothurwa goganda gi jo Kenya mangima penjre ni osuru ming'ado gi kochakore ng'ama ni piny madhi mana swekra kata abedo nyaka ng'at machamo osara ming'ado miwacho ni ng'ado sache mondo mi kony godo jok mok chamo osara omenda dhi kanye. An gima ng'eyo ni gima paro kaka nene an ni ng'ata nitie yo moro ma samoro iwuondo godo jopiny ni piny rach mondo jomoko oyud kaka giting'o ma giyudo giket kamoro nikech adieri ni ji biro dok e kombe ma gintiere higa 2027 ting'i ni onge. Koro en niya gimichame mari gimikalo Jomoko nyalo tiyo gi wach. Erokamano, Nyaraila nobedo, Nyaraila kapok imedo, anyalo paro 2023 November, Ruto ne wacho ni gidhi ng'ado oko non-essential expenditure mondo wa raise godo 300 billion. No direct godo CSS, accounting officers in ministries mago PSS mondo effect gima kama, directive ma kamano. Wasechopo gi kanye? Ing'e ni nowacho maber ni wang' ni Kenya ok bi default gine gopewa machwa December ni. Koro nowacho ni 300 billion ne en ma wadhi chulo godo ang'owa gopwa ma wantiere go. Mano wacho ni mano koro dhi chulore. Mar ariyo nowacho ni koro ging'ado safari mang'eny ma cabinet secretaries gi principal secretaries gi joma nie parastatals dhiye mondo mi omenda no giyud ka gima ne ndalo mane migosi Uhuru nitiere niwacho ni austerity measures ni koro ing'ado mondo pesa oduog e agulu makonyogo jopiny. To ok waneno mano katimre. Nikech kata sani ne aneno ka oboke achiel wacho ni Ruto owuon osewuotho nyaka nyocha odonjo e ofis, osedhi e trips ma 48. Ting'e ni sama ng'ato kaka jatelo maduong' dhi e wuoth, ing'e ni kata owach mana ni adwa ting'o ji 100, kata owacho mana ni adhi gi ji 2 kata 3, ing'e ni en budget miluongo ni unaccounted for. Manyiso ni en budget ma kata kubet piny mundiko mowacho ni trip ni ne watiyo gi milion 20 kata milion 100, to onge ng'ama penjo ni nutim ang'o kode. Manyiso ni en disclosed, undisclosed expenditure. Makoro mano king'iyo pesa ma gitiyo godo te, kanyo kende oingo kata mineno wacho ni noloro mar jogi mok dhi kamoro. Ni ineno kendo oboke moro nyoro Jumapil be mana marwa mar Nation kawacho niya ni king'iyo kata rwakruok mar joge to ng'ati iyudo korwako sa mar milion 9. Sa mar milion 4. Sa sani. Sa sani. Sa sani. Dobed jal cha mane one kamoro kadhi nyiewo sude mag milion modhawo. Mano, mano. Bado kimen Koro sa kende. Ng'ati yudo korwako ni ogudu mar 60,000. Ogudu. Iseneno ogudu ma ng'ato rwako mar 60,000. Ng'ato rwako ni wuoche mar 250,000. Koro ido gi penjri niya, ma en aena wuoche monyona nyona piny. Inyono kode kapet makwar kende. Koso en wuoche molos e polo. Nitie gimoro ma gi dho kisungu iwacho ni designer. Manyiso ni gin design, ok gin agina wuoche ma ng'at ma ja Kenya Kenya. En wuoche miyudo ka en tag ma company molose. Koro nyisa niya ni jo Kenya nindo kech. To ng'ama tiyo e sirikal maduong' to rwakre kamano. Jatelo maduong' nyocha ineno msip kende manorwako ma jo-Kenya nowuoyo kabisa e msibno. Mopenjo ni to ka wan wanindo kech to en onyisowa ni kaza kamba, diuru iu, piny tek. To orwako misip. Misip japiny to en manyalo chuo to ng'iewe 100. To misip orwako kamano. Koro mano ema nyisi niya, kata ka wawacho ni pesa onge, to koni to sirikal ok ti gi pesa maber. Nikech onego bed ni pesa ma gintiere godo no kane sirikal ni tiyo gi pesa malong'o. To kata de bed mana ni tek nade, kata ja Kenya machulo osuru no dowacho na adieri, sirikal waneno ka temo. Kata ka wachulo, to waneno ka pesa wani tiyo kamoro. Nyocha nchi neno ka doho, ka nyocha nye wacho ni pesa ma jopiny, joma yudo manigi pay slip, chulo mar housing fund, ok en constitutional. To ni winjo ka jo sirikal nothagre kabisa mondo ginyis doho ni to pesa ma gisechoko ni odhi agulu mare. Erokamano. Erokamano. Mak mana kanyo koro ng'o obro kawo yweyo. Ing'e ni magi te timore e kinde ma oganda jo Kenya pod rito duoko ni to joma ne odhi e piny UAE Dubai e romo mar 28 mar COP28 ni to gin ji maromo nade, ji 700 gi dire koso kaka Hussein Mohamed ne wacho chak koso nang'o. Higni 60 Kenya nyono kiny chieng' Jamhuri Day nyakwar Mgajwang'. Be geno moro nitiere, ber moro be nitiere. Wamako break matin, waduogo bang' kinde manok kende, kete mana ka. Yako hapa hivi David, this is your check of 100,000 shillings. Nimefurahi sana. Hiyo cheki ni yangu. Unazambia nini watu wa nyumbani juu ya story? Ninawaambia wajipange na Viusasa, ni ya ukweli. Kuna zawadi nyingine hapa tena. Unaona vile inakaa fiti? Hata nitakwambia leo taksi ya kunibebea mzigo mpaka nyumbani. Nimeshukuru sana, ndaendelea kujipanga na waendelea kujipanga wakiwa wote huko nyumbani, Orekwele, Lukurto. Wote wajipange. Wajipange. Book your festive holiday Naview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Yud chudo maromre kodi to iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Tarik 13 dwe mar ariyo. Donge inyalo paro gima notimore? Pam pam pam. Please, please anakwayi ni winja. Please. Kik imi ng'ato ang'ata pichnigo. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwar Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwar Mgajwang'a, gi nengo mar ngima mamedo idho. Be ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni ni talent koro biro. No. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young. When I was a teenager, I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed award-winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests. After a few tests, then I was diagnosed officially with glaucoma. I'm a level up a building. The water don't need to look for waves. Swim. I was the kind of kid who wasn't very expressive out loud. Yeah. I wasn't able to really speak my feelings Your and thoughts. Stuff. So I would used to write them down. And from there, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mana kamano nyakwar Mgajwang' machiegni kendo wadhi nyime kod chenro ma kaka wanene nyakwar Mgajwang'. Tinende wabiro somo ote magi ma odonjonwa ka. Aneno u kendo awinjo twak maber mokalo Ramogi TV gi Ramogi Radio. Gero Dykes en seyo ni sirikal 4 mosekadho ok Kenya Kwanza. To bende kata jogo modak kuonde ma oula yweye ji, ber ka gitang' chon nikech kata sani ok gidwar dar. Elda Mugambwa. Elda ndalo moko natimo gima luongo ni weather forecast e radio. To nasomo ote mane oor kod former acting DG mar Met Department. Nowacho ni jo sirikal mamalo gi mamwalo ti kanyakla line departments mar agriculture, disaster kod mamoko. Ni joma ni kuonde mabeto ni piny odhi kuonde moting'ore malo. Wuod Kano moro noorona ote. In Kano kichaka chaka Diboka mibiro Nyamware ka mibiro nyaka Iweyo RC ka. Siemna kama oting'ore malo ma ng'ato dang' ring dhiye. Koro samoro bedo ga matek ahinya. Matek, eh. Machielo kaendi wacho ni elusive Kenya democracy, the big lie, the last days. Why Israel, when the Iranian president visited Kenya, we had goosebumps as Iran advocates for the total destruction of the state of Israel. Ma paro ni gina gina lwenje mag Israel gi ginene emochako nuo ka osiepa bet opogore gi gima ne wayalo kinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Perez kawuok Siaya e Kenya ka nyaka ji hinyre ka sirikal owuo to pesa mane oket tenge oyie ochamo koso nang'o? Awuoro Kenya ka. Oyie nosechamo te. Erokamano. James kawuok Asembo oyude market. Apenjo ni e kind gik mane Ruto nosetimo gi ma pod odwa timo, ere mang'eny? Jok mane sirikal to medo mana chiwe ne jopiny to dong' mana dong' mana ka jopiny odong' mana ka gwenyore gi pado. Jatend piny Kenya tiyo marach gi pes jopiny, fruitless foreign trips and tours that don't add value to the economy. Thanks and God bless Kenya. Maka joma higni 60 wadhialo kiny, ber onge. Nonyiswa ni fuo kata kod kiawa, ignorance in bracket, tiwacho kanyo ni kech. To jo Kenya moko pod kech kayo nyaka kawuono. Onge tiende Jamhuri Day. Machielo kaendi bende wacho ni penjna Nyarawila gi George Bati gi Ken Muga ni mar ang'o momiyo jorieko ne ok okawo pachgi sama finance bill kane pok obedo act of parliament ne oriknigo. Donge ma e rakel mar hinyruok ni sama pesa onge circulation to power mar golo osuru bende dok piny. David Ndii tije nang'o e sirikal mar William Ruto ni? Donge ne jang'ad rieko mane waparo ni wiye notimo jere mane nyalo konyo ting'o sirikal malo? Koso en lweny mar X kata Twitter emong'enye molo kaka ong'ado rieko ne President William Ruto? E ogoye matek. Lakini Machielo ka penjo ni to e gigi duto te wan kod jood bura mekwa mane wayiero e bunge be gin gi role moro amora koso ng'anyo mar onge CDF ni ema riwogi ga pile ka pile to weche machando jo Kenya ok riwgi. Jowete mano duond japiny. Duond tajiri mondiko ji owuoyo. Ken we achake kodi. Iwinjo ote masanja masomogo kaka jopiny wacho. Duond tajiri. Ing'e ni kawo pach jopiny to en gima igoye mbaka pile ka pile. To gima ang'eyo ni sirikal jabadhre ne wach mar kawo pach jopiny nikech apani Kenya pok obedo gi chik motegno e yo mowinjore bed ni ikawo go pach jopiny. Chik to nitie to apani samoro ok omiye pek mowinjore bed ni imiye kata ok none matut ni to owinjore bed ni ikawo pach jopiny e yo mane. Nikech tinde ji nyalo chokore ji ariyo adek e hotel moro maduong' mimadhe chai. To chai iwire siagi. To ji bedo piny dakika 30 tichako ichulogi bedo piny kanyo ni ne uchopo ka koro wamiyo 1000 kata 10,000 10,000 koro osekaw pachu to ugo signature kata ka nitie signature migoyo to osekaw mana pach jopiny kamano to kata ibiro indiko e gaset ma samoro dawa Paris ok nyal somo tiwacho ni pach jopiny ikawo kind tarik 1 nyaka tarik 3 kobayi to e kaka samoro kine ng'ato ang' som ma wuok kata kuma idhi kae pach jopiny no bok ong'isi ni kanye moko bi ng'isi ni oruru e yor mbui miluongo ni email samoro japiny onge kata ma email no kata iwacho ni osetiek kawo pach jopiny to ji dhi okang' machielo koro wach mar kalo paro ma, I mean, kalo chik mar omenda en gima pod wagoye nduru. Inya paro kata ka nwabedo kod twak maduong' kama iluongo ni big conversation Royal Media ka mane wawuoye ahinya ma jopiny nochiwe pachgi, jolony nochiwe pachgi to mak mana ni ne ochopo kama sirikal osekalake ni nyaka to gigo okang' machielo. Koro ywak mar jopiny mar kawo pachgi no to en gima ni kare ma kata an apenjo kata kaka nene en ni nyaka to wadog chien wang'e ni to yo mane mwawuoyogo gi jopiny mondo jopiny ochiw pachgi e yo maliw ma ji winjre ni a kare mae kaka ji nyalo dhi mopogore kaka ne samoro sirikal pare. Gima rach ni sirikal ma osekalo mosebedo kwaneno gi onge pach japiny manyalo loko paro ma sirikal nigo. Ka giseramo ang'e ni gima biro dhi machielo en wach mar twak ewi paro mar chik mageto timo lokruoge ne telo apise mopogore opogore. Tibiro winjo ni kaka sirikal osechuo wiye no kata ka jatend piny osechuo wiye no kata koro ikawo ma pach jopiny milion 40 Tibiro kawe akawa to kari tarik mar kepo cha rumo to kaka ne gicha nitiere cha e kaka odhi e od bura to jood bura go koko to ma olo pi kuom wadgi olo to ma yanyo wadgi yanyo to kama miriembo oko migolo lep lep gi jo, gi jorit ma kanyo igolo to ipenjo the ayes have it to osekadhe. Koro pach jopiny osebedo ni en ana gima igoye mbaka, gima okete e chik kacha to ok kete e tim. Kata samoro yo ni ji chokore kanye, ji wuoyo sa adi, to ochopo ne jatend piny nang'o kata ochopo ne ng'ama otero paro mar chik ni nang'o. Koro kanyo to nitiere pek ma pod jopiny neno. Mano e kaka anene. Erokamano. Roslyn, iwinjo kaka jopiny owuoyo? Awinjo kaka giwuoyo. Ting'e ni jopiny onego ong'e niya, ni mae, aparo ni mae chik mokwongo nyaka ne wachak keto chik mar katiba ma 2010. Bunge ma wantie go sani. Ma aparo ni japiny nokelo duoko ma komiti mar finance ma bedo chaired gi mjumbe ma Molo Kimani nokelo paro madhi 1000. Kendo ne nitiere twak kabisa e wachni. To ema ne iwinjo ka wapenjo niya, ni nitiere kelo pach gi mondo wajumbe otim ang'owa, oket pachuno e chik. Aparo ni kane twak osebet kabisa, gik mane jopiny okelo nok oketi. Nikech achiel kata kuom gik mane jopiny dwaro ni gimoro kaka housing fund ni nonego bed ni en voluntary. Manyiso ni ng'ama dwaro ema timo. But nineno ka duoko mane gichiwo go nokotim nade? Nokong'i. Usuru mang'eny manoketgi, nineno ka japiny nogo bade mowacho ni mondo otim ang'owa? Ogolgi. Mago te nokotim ang'owa? Nokotim. Emomiyo ineno kata sani wachni pod en gima nie doho maduong' kendo ineno ka nyocha High Court otamore. Gi sani ne gidhi ang'owa? E the Supreme Court. Mar ariyo wach ma jawinjo wacho mar wajumbe no. Pile pile wasebet ka wawachoga ka niya, wajumbe sama en wach mar japiny kata sama en wach mar gima gitimo to gipogre e paro. To ka en gima mulogi to wajumbe wuoyoga e dhok achiel. Manyiso ni wacho gi dho kisungu ni they differ in terms of ideologies but their interests converge. Koro ma kochopo kar CDF to gin giwuoyo e wach achiel. Ang'e ni kiromo gi wajumbe to gibiro nyisi niya ni ooyo en gima konyo japiny, ok en gima konyo mjumbe. To dine bede ni giriwre kama e gimoro amora, apa ni Kenya dikoro ni mabor kabisa nikech bunge nigi teko moingo kamoro amora. Ma ka dikoro ni CDF ni ema koro wawacho ni benchmark mondo wawachi ni ka ginyonore e CDF momigi to ginyonore e finance law moloki to koro jo Kenya ng'e nang'owa ni giwinjore. Erokamano. Japiny penje nena ka nyalo bedo ni jaod bura owene mana tije adek kende, oversight, legislation gi representation. Yes. Management mar finances kaka patron mar fund moro amora gionge. Nyalo bedo negi nade kaka neno mana matek ne senators marwa. Ok oyot. Ok oyot. VOJ adwa awacho mokwongo jal mane owacho ni sirikal wacho ni mondo ji odhi kuonde moting'ore gi malo. Penjo en ni lop ng'a midhiye. Nikech kama oting'ore gi malo no nyalo bedo ni ok en lopi. Idhi e lop ng'a. En ni sirikal nigi ting' kaka ng'ama japiny oyiero mondo ging'i kuonde moting'ore gi malo ma giwacho go giket ni samoro oketgi kuonde ma owene chandruoge manyalo tuch apoya kendo ogergi maber ne ikruok ne mano. Mano nyalo konyo japiny. Mar ariyo en ni thurwa ni to interest dwaro mar ng'ato ema miyo samoro gibedo osiep gi ng'at machielo kata gima chielo. Either itiyo kodi kata nitiere gimoriwou. Kineno ka samoro ng'ato osiepi ahinya, nitiere samoro gimodwaro kuomi kata nitie gimoriwo kanyakla. Koro ka to chal ni samoro wajumbe gi wanyalo wacho ni omenda ni to konyo jopiny, ji ong'eyo. Samoro giwacho ni ikruok ni weche mag ikruok ne skul. To gin bende samoro be nitie kaka gindong'e. Samoro gin be nitie kaka gindong'e. Ing'eni sama CDF otiyo, ma kaka samoro jogi ndong'o. Sama CDF tiyo, tiwacho ni wadhi pogo bursary. Iluorori e constituency mangima. Mileage mar gachi mokwongo osedhi malo. Kiduogo ka tiwacho ni pesa na mar mileage en kama kama adware. Donge odong'o? Nitie kaka gigi ndong'e. Koro en ing'iyo gi e yo mopogore opogore. Japiny yudi an bende ayud ma kamara. E kaka gini nitie kaka ma e tuk pesa. Ing'eni kata mana buses mag sikunde mondik ni ma onyiew gi pes CDF to nying Mujumbe ong'ong kanyo moloyo mana nying sikul. Konye e yor siasa ka. Yeah. Nikech tinde penjo mipenjo ni be nitie giri moro ma koth go oko. Yeah. Tinyalo siemo. Donge bas maringo kani donge de aonge dok unene. Dok unene. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' wadhi okang' moro machielo na uwinjo weche manyien adimba e lak sa 3 okinyi ma kawuono mag otuche kor gwenge e Ramogi FM. Waduogo kendo inyalo yudo maler ahinya e tung' piny Kenya mangima kata oko mar Kenya kaachiel kod bende e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang', jomokalo chien paro moro mar chik ne opedh e bunge mar piny Kenya ma himo duogo kendo lemo mag Chief Administrative Secretaries. Maendi bang' doho ne ogolo chik mayango ni lemo kamago ne otim gi tok chik. Unyalo paro jatend piny Kenya mane odhi retire Uhuru Kenyatta ne ochuogo thuolo kata lemo makamago kendo doho ne ong'ado ni ne ok otim lalruok gi jopiny matut mane nyalo miyo jatend piny Kenya ti kod teko mare mar katiba mar chuogo lemo makamago. President William Ruto kane odonjo ne chal kagima ne oluwo ling'any mar President William Uhuru Kenyatta kendo en to nochako medo kwan mamalo ndi mane wan kod CAS maromo 50 duto. Kata kamano doho ne oywaye handbrake ma nyaka sani koro chal kagima sirikal obiro kod paro moro ka gitiyo kod jaod bura ma iluongo ni Kimani Ichung'wa mar lidho kod paro mar chikni matimo lokruok ni kendo wachako wabed kod lemo mag CAS. Roslyn ang'e ni gini isendiko kendo isechungo wachni. Ngeknwa go anena. Ing'eni VOJ, ing'eni mana kaka imbi penjo ni wapenjo ne kaka wambe kaka jondiko wasebet kwa penjo ni to chikni dwa timo ang'o. But an to kang'iye mabor iluongo ni the National Government Amendment Laws. Yes. An kanene to nitiere gimodwa timo moingo CSS. Nikech kane ineno duoko mane National Assembly Speaker Wetangula kane owuoye wach chikni. Yes. Nowacho maber ni odwa ni mondo committees mag ot. Onyiso ni committee mar Justice and Legal, Legal Affairs. Affairs. Committee mar Constitutional Implementation and Oversight Committee, CIOC, gi mar Administration manyiso ni mar National Security. Mondo committees gi obedi ong'i chikni maber mondo ong'i ane ni to chikni dwa loko ang'o. Nikech gimokwongo mane Wetangula owacho nowacho ni wach mar CSS ni e doho. To kata bunge no be luwo chik mar doho. Manyiso ni ka gimoro ni e doho nyaka gikuong giwe mondo tim ang'owa orum e doho koka ginyalo wacho ni giwuoyo e wiye. Mar ariyo, chikni king'iyo iye, king'iyo wach mar CSS no, nitiere chik adek ma bill ni dwa loko. Achiel en assumption of office of the president. Kae chik wacho niya ni president madwa donjo onego bed ni yiero ji adi? Ji adek. Mabet e committee matayo kaka idhi puodhe. Koro sani chikni wacho ni nyaka gibed ji adi? Auchiel. Koro ipenjri ni to ji auchiel gi dhi timo ang'o e committee matayo wachne mar donjo ofis. Mar ariyo, chikni kendo nitiere gima odwa timo marach kabisa. King'iyo katiba article 240, National Security Council, chik oketo maber jomonego bed ni bet e committee ni moyango ni en president, deputy president, minister mar internal security, minister mar defense, CDF mar defense, minister mar foreign affairs, NIS boss. Koro okwan ni jok monego bed ni bet e ang'owa e committee ni. Koro chikni dwa kelo advisor. Manyiso ni kaka sani advisor mar Migosi William Ruto on National Security Monica Juma. Koro chikni kokadho, embe koro dhi bet kanye? E burano. E burano. Kendo chikni dwa medo deputy ne. Rigiji. Deputy mar Monica Juma sani iluongo ni Joseph Boynet, mane en Inspector General of Police. Committee ni nigi Inspector General of Police. Manyiso ni kae chacha Japheth Kome bede. Koro chik ni koloki to manyiso ni Boinnet be wachak watim ang'o? Waduogo e iye kanyo. Koro king'iyo gigi tidogi ipenjri niya ni to jogi ang'o ma gidwa timo. Mogik mano obwogowa kabisa en ni gidwa loko chik e ofis mar Attorney General. To ang'o ma ging'iyo ofis Attorney General ka? Giwacho ni public seal seal ma iketo ma kidhi nyiewo e, puodho to title deed ni cha seal mar sirikal cha koro idwa gol ka Attorney General kama chik okete itere e ofis mar head of public service chief of staff ma en ng'ama opuodhi gi migosi William Ruto manyiso ni ng'ate manyiso ni kawuono kochiew mowacho ni adwaro lobni to onyiso Kosgei ni kel seal cha Amuri. to wagoyo to onge japiny mabiro penjo ni to nugoye nade nikech koro ng'ate mondiko ema timo nade ema go muhuri ma chik ok owacho kamano public seal no goyo gik mang'eny nikech gimoro amora mar sirikal Nyaka obedie kanyo. nyaka obedie emomiyo ineno kokete ofis ma chief advisor chief legal advisor mar sirikal Ma en Attorney General. ma en attorney general koro gini dwa gole ka tere ofis mar ng'ama William Ruto emopuodho manyiso ni koro en ng'ama tiyo on the behest of the president ma kawuono kochiewo mowacho ni gima kama adwa noloki tiloko jopiny neno anena koro magi e gik mane ineno ka Speaker Wetangula owacho ni gima chik ma gikelo ok onego bed ni nitie kaka mulo chik maduong' mar piny be ontiere kaka ok onego bed ni o interfere gi the letter and spirit mar chik Tiende ni maendi en dhi bedo penj maduong' ne Moses Wetangula kabisa ma en lawyer. Ma Unyalo, kabisa. unyalo paro kata mana kwayo bunge mondo opuodh CS ka Wetangula notamore. Notamore Nowacho ni onge gi teko mar timo kamano. nikech chik onge teko monyalo timo kamano. Koro an king'iyo chikni to mar CSN ni ne ging'e maber ni mane ma jopiny bro timo ang'o Biro bro winjo winjo mayot. Nitie tut mare. Lakini tut mare to gik ma gidhi lokogo oingo kata CSS ma gidwa timo ang'o ma gidwa kelogi. Ting'e ni gini osemana chakore. Inyalo paro kanyo head of public service kendo chief of staff nyocha osedhi okang' machielo mar timo kata mana appointment mag heads of parastatals ka ministers moko kata CSS moko okia. To pod timore To pod nyaka timore sani nyaka sani. nikech kata barupe madhi kata ministers go kata nyocha nayudo barua mar Kenya Tea Board ma ng'at mane oyierne nyaka gindikne barua mondo otim ang'o opuodhi koka minister koro oyie ni mondo otim nade oyiere ting'e ni king'iyo chik board onego bed ni work independent manyiso ni ng'ama giyiero gin onego bed mana ni gimiyo ng'atno barua to gi forward nyingne minister for concurrence. Koro sani koro ok en minister, sani koro dhi ka head of public service. Emomiyo ineno ka nyocha owito oko CEO sa 6 ka mane owacho ni nyaka bed suspended ka. Joka nodhi e court kendo ineno ka court oketo duoko gi e doho duoko gi e tich te. Nikech oonge teko mar timo ang'owa mar golo jogi. Lakini magi gimineno ka koro temo yudo teko ni e chik ma koro biro e bunge gi. Mondo mi koro en ema koro tek kabisa. E nyocha wach nyiero e ofis to wacho ni waneno ka wadhi bedo gi total man machielo e sirikal ni. Victor, ineno gima fwenyore ka ma kaka nene apani William Ruto koro sani osechako tang'o kite ne joge ma ne gidonjo godo kendo en kido ma koro chal ka gima kata iye kuro ng'ur nitie nikech inyalo paro ni mana ka niwache Speaker mar od bura Moses Wetangula en achiel kuom joma niwacho ni nokonyo William Ruto ahinya e yudo telo nikech kiparo kura mane kata ombulu mane ogolo Bungoma kosoye e aguch William Ruto kendo nomiye lemo ma iwacho ni lemo madit e sirikal. Koro en ng'at machiegni ahinya gi loch mane giyudo no. To ineno ka nochung' tenge mowacho ni aa chik ok oyienwa mar mondo wachuo gi lemo mano mar kata mondo wapuodhi lemo mar jolup jotend migepe. Kendo chali no odhi ataro gi dwaro mar jatelo ma be osiepne kendo siasa kendo ne gitiyogo mondo mi giyud loch kanyakla. Koro apani kanyo noneno ni nitiere ng'ur moro kidogo nikech chik be pod nitie marito kaka itayo piny. Yes. Ichak iwinjo bang'e kane ripot owuok mar nonro mar lokruok e nengo miyudo godo oboke madito kata mabeyo beyo kata moyiedhi ma jopiny tiyo godo machalo mag nyuol, mag yango tho mar ng'ato kod kama mako. Tiwinjo ka Attorney General ng'ur Justin Muturi kawacho ni en owuon en nokia ng'ama nokawo pache onge to wache ma jopiny te winjo ok ni odhi opondo kamoro to ng'ur. Owacho ni a an ok ang'e gimoro amora, an aneno mana kochap gino oko ma bang'e to oduogo aneno ka lokruok otim. Apenjo Koro kama nyisi ken kapok idhi mbele. Government printer pod en but TUK kacha koso nodare? Nodare. En kanye? En ka head of public service. Okay. Eh. Koro mano ang'e ni Roselyn gin jondiko ginyalo nyisi lweny matimore ga mondo chap oboke mar sirikal. Simbe magore agoya gi nduru ma ka gi kacha ma samoro ichiewo ng'ato sa 9 ring idhi ring idhi lok idhi loki. Aparo mana ndalo mane ogol Ferdinand Waititu kaka governor. Kaka notimo. Koro koro iyudo ka ng'ur osebedo e sirikal kama Attorney General nyicha oseng'ur. Sani ineno ka koro chal ka gima idwa ng'weny ngufu ma en godo. Nikech ing'e ni kidhi imaye ngufu ma en go ma sani wang'e ni kata kidwa riwo keny e yore mag shortcut ma ok idwa dhi mang'eny ahinya, samoro idhi miel e altari kata samoro ok idwa choko bati gini mondo obi kanyo orwak kitenge, inyalo badhori tidhi e apis Attorney General kacha timiyi oboke to igoni muhuri cha. Koro magi ngufu te midwa gol kuome tidwa tere ne ng'ama chielo. To ng'ani be king'iye to sani chal ka gima imedo jiwne ngufu mage kabisa. Nikech iwinjo kata ka nitiere lendo moko mosebedo kogolo ma kata jotend migepe ka gidok tenge kucho to ok gimor godo. To jagoni king'iye to kaka otiyo ochalo ng'ama otiyo ne jatend piny achiel kachiel kendo gitudore achiel kachiel. Ang'e ni Oyudo express orders from the president. Gin joma ni kata ma ofis achiel nikech kama gintie cha ok gin mana ofis achiel. Koro gin joma tiyo machiegni ahinya. Ting'iyo kata mana jatend migawo mochung' ne chenro mag jotije sirikal kamano kamano mano sani Moses Kuria. Moses Kuria. Apani sani ting'e ni koro en oywe ayweya. Nikech apise mokete cha ema ng'ani nitiere. Nikech en ma koro tayo gimoro amora. To sani ng'ani idwa chak imede ngufu kendo mochak obedi ma en ma koro sani nitie gik moko monyalo wuoye ma ng'at machielo ok nyal wuoye. Koro nyisi wanyalo chopo kama koro wachako bedo gi sirikal miluongo ni othoro tach cha. Manyalo chiwo achiwa nikech koro oseketo joma dito kamoro amora minyalo ketgie. Ting'e ni sani be gitimo ikruok ne yiero mabiro. To mano nyisi nang'o kata ka ji ochomo yiero mabiro. Nikech kata king'iyo ni kaka ibiro pang kaka chenro mag arita kwe bedo. Ting'e ni ka ji ochomo yiero to weche mag arita go be ing'iyo. Wadwa loko polise ni koro sani e gwenge mag samoro kata Kitui wadwa golo Opiyo ni watero Anyango kamano kamano. So lokruoge ma kamago inyalo biro neno gi nikech kisechako loko kata kaka kuku mar arita kwe chalo komiti mabedo piny to nitie okenge moko ma ginyalo chopoe nikech koro iyudo ka samoro kwan mar joma dhi siro paro ma jatend piny nigo duong' moloyo joma nyalo kwede ka gibedo piny nikech kuku mar arita gin be gin ga gi ywaruok sama koro girado ma ok ginyal nyiso jopiny. Samoro gin kacha cha to jatend jolweny wacho ni a ok ane ni time kamano, jatend obila wacho ni ok ane ni time kamano. To kiyudo ka jatend piny koro okelo joge machiegni matiende ni en gi thoth mar ji ma kata ka koro igo ombulu ei kuku kaka gibedo ei komiti kata e council miwachono to obedo ni koro en gi mbi nikech joge ma ang' ne sir dwaro mare thoth moloyo joma dibed ni nyalo kwado dwaro mare no. Kata kidwa tim lokruoge e chenro mopogore opogore mabiro tayo ni to chieng' milando ombulu kata kama kamacha. Jatend obila bedo kanye, komanda biro timo nang'o, magi nyalo loko gik mang'eny nikech koro entiere kod nyalo ni ka bigedo piny ni koro wago ombulu ni koro waseyiere ni Victor Juma ema dhi chung' Bomas kacha cha e tok jaland ombulu koketo bunde kama. To mano e kaka idhi time Mano e kaka nikech idhi time. thoth ji dhi kadho mano. Erokamano. Koro mago gik ma nyaka to wang'i. Tapani Wetangula osenene nyime to mano e geno mar jopiny. Ni koro od bura kapo nikech ing'e ni od bura kapo ni osime gi kacha. To koro pod owacho ni nitiere geno nikech koro gin ma koro gikawo jopiny giketo e chunygi. Ka gibolo jopiny tenge to gidhi gikadhe to jatend piny to tichne kalam nigi wino. Ogo signature to chik obiro. Wetangula ni kama tek ahinya bedo ni Noyanye, nobane weche ni buy one get two free. Weche nobedo mang'eny mokalo. Nokelo ne William Ruto ombulu malawo na 200,000 gi wiye kanyo. En gi tich matek Bahati. Moloyo to ne August House ma wan go ni mar 13 ni. Iparo ni nyalo dok e wang'e nikech William Ruto osewach mang'eny ahinya ni en japuonjre mar Moi. Nikech magi gik mane waneno ka ne timore dispensation machon cha. Ok ing'eyo ni Victor, an adachako gi kama sirikal mar William Ruto osebedo ka oke gi sirikal mar Uhuru Kenyatta. To kama koro aneno ka koro mor go moloyo kendo time ma odwa ingo Uhuru en wach mar CAS. Osepogore gi sirikand Uhuru e gimoro amora. To kochopo kar CAS ka, to oneno ni koro kanyo ne Uhuru kare notimo maber en bo mede moro juol e wiye. Ongese nyaka kwan moro. So adieri mar wach en ni miriambo nitie. Mar ariyo, ofis mar Attorney General mar piny. Attorney General mar piny kopo ni obedo ofis ma mombekni to sirikal ok nyal chung' nikech en ema ong'ado rieko achiel kachiel. Nitiere josum paro mamoko. To kotenore gi weche mag chike mar piny, gima katiba wacho hie, inyalo kaw pach jopiny. To Attorney General nyaka wach ni mae pach jopiny kaluwore gi chik 1 2 3 mae gima owinjo bed ni timo. To kopo ni ikete mobedo mambek mbek, to nyiso ni koro sirikal ema ng'ado rieko ne Attorney General, nyiso ni koro isiemo ne Attorney General yo mowinjo bed ni gitimo. Moko owinjo bed ni timore kaluwore gi dwaro mar chik. Mar ariyo Victor, gi kaka wanene en ni aparo ni ere tiende ka koro weche mag lowo iketo ni bedo e lwet ng'ato achiel. Wang'eyo sigana mar weche mag lowo e piny Kenya. Iwacho ni it is one of the emotive issues. To bende en emosewach ni it is an historical injustice mosebedo. En gimoro ma ok osebedo katimore e yor ratiro ne ogendini mathoth ahinya. Emomiyo komul wach mar lowo to ji wacho ni ma lop kwarwa, ma lop dalawa. En gima mulo ng'ato gi tieng'ne mokalo, tieng'ne masani gi tieng'ne mabiro. To kopo ni oket ni koro ng'ato achiel dwa bedo to wacho ni ma e kaka wadatime, to dhi bedo madiny ne oganda. Nikech koro inyalo wach ni gweng'ni te marwa. Ndalo machon wuora ne nyisa ni wan ne wadonjo adonja to wayudo kaka thim. Koro igwelo owadu moro, kata wuonu moro, kata wuod wadu moro ni abi konya dak e thim ka ondiegi biro chama. Nikech ne onge gimiwacho ni. To nitiere pod gwenge moko miwacho ni onge andika machiel kachiel mayango wegi. Kopo ni oket ni koro ng'ato achiel kata ji ariyo nyalo bedo piny to wacho ni wasiemuru kama. Ji biro nyono lopegi mang'eny, to ji biro medo bedo sikwata kaka achiel kuom ruoth moro nowacho ni wadak e piny kaka sikwata. Koro ji nyalo duogo bedo sikwata e pinje mowinjo bed ni gin magi. Ka nyaka koro piny dhi e mos, ji nyaka dhi e mos. To onge tiende bende medo jok mathoth ni ng'iyo kaka idwa kaw telo mar piny, kata iwilo telo mar piny, kata ni irwako ng'ato e ofis. Wan gi chike e Kenya ka, Victor. An aparo ni siso moro dwa bedo e pinyni mar ni ng'ato ka ng'ato kadonjo to dwa ni obi gi mage. Aparo ni wamiye chike ma oseketi thuolo mar tich. To kata kopo ni ochuno ni nyaka lokgi, to lokgi e yo ma japiny okawo pache madier gi chiwruok mar tiyo gi pach japiny, ok wuondo japiny. Kasto sama iloko chikegi, ok bi to wil ni koro ma wada golo ka waket kacha. Ng'ini sama wada wuotho ka kwadhi kacha, en ang'o ma dhi kelo ber mane manitie ne japiny, yot mane modhi kelo ne sirikal, nikech ting' maduong' mar sirikal en chopo dwaro, chopo ting' mano osingo nodhi timo ne japiny. Ere kaka odhi kelo yot chopo gik ma wadwa ni watim gi ne japiny. Ok ni koro kete ka gima wadwa ni wakawe mondo wabed kode, mondo wabed gi teko ma koro wanyalo nyono japiny ka owuotho e wiye. An aparo ni mano e kaka aneno. Udwa ni president otim nang'o e wach mar CSS ni? Dong' uneno ka ne en gi joge mang'eny manokonye go campaign, mokonye ndi, joge odhi kanye? To ambassadors gi high commissioners ni oseyier, jomoko osebedo dispatch, jomoko aparo ni nitie Kenya School of Government, Sirikal itimo negi nowacho. tiegruok moro. Victor, Udwa ni jogi odhi kanye? Sirikal ne manyo tije e pinje maoko. Jogi dong' be nyalo dhi tiyo tije e pinje maoko. William Ruto nowacho maber ni omanyo thuolo mag tije. Kopo ni oneno ka joge gi onge gi thuolo mag tich e Kenya, to yudo thuolo mag tich e pinje maoko. Why are they not? Tergi oko. Ang'o ma oko? Machielo joma dongo. Bunge onego bed ni dhi e recess mar dwe mar 12 gi chako higa manyien. En rikni mane nitiere mar duoko odiochienge mag timo publishing mar a bill, especially paro mar chik ni bill ni apa ni publishing mare no obedo reduced donge? Mondo mi gikase mapiyo piyo. Nobedo reduced to 7 days. Gimomiyo ne gikase nikech bunge nodhi recess Tich Ang'wen mokalo. Tich Ang'wen mokalo. Koro ne gidwa ni mondo giket first reading, bas publications period ma, bang' first reading cha gi reduce makoro gi commit to committee nikech bill ni okele ot tich adek to tich ang'wen osekete committee. Koro mano nyisi ni nitiere kaka ng'wech be ne nitiere kata kane ineno kisomo oboke mane nitiere kane nyisi ni kata Attorney General nokia wach chikni. Koro ko Attorney General ema onego bed ni chik dhi ire mong'i mone ni onge ok offend gi dho ngere ni ok offend the constitution, to en ema ode gine iluongo ni ofise obedo targeted e bill ni, manyiso ni kata en be ineno ka nitiere jok moko manobet kamoro to ng'iyo to wacho ni gini nyaka tim ang'o, nyaka wakel. To ok en mokwongo. Nineno kata nyocha ka nyocha wawacho wach mar fees gazettement mar immigration fees cha be nineno ka Attorney General nowuok mowacho ni an ok atim ang'owa, ok nang'eyo. Koro penjowa niya, to kara ng'ama tayo sirikal? Erokamano. Eh. JB Muturi nigi tich matek mana kaka Moses Wetangula nigi tich matek. Ing'e ni JB Muturi e ja Kenya mosebedo jahawi nikech osetiyo e bede adek mag sirikal. Otiyo e judiciary, otiyo e legislature, sani en e executive. Koro wanaket wang'wa. To ung'eyo ni ma higa ma bende higa manyien ni delimitation mar boundaries bende onego bed ni itimo. Onego bed ni itimo to ang' nwatim maonge commissioners. Ok, wanabi e chieng' machielo. To ma en mana chakruok mare nikech jogi neno mbele. Eh, jogi neno mbele. Oh. Nyakwara Ramogi, mopogore kod mago, weche mag mibadhi ogo tach. Lipot mar kwota mar adek mane ogol kod duol mar EACC ne otajo counties moko masanja kod migepe moko mag sirikal ma gikone koro giwacho ni onego bed ni koro ikawo negi okang' kaluwore koda migawo mane gibedo go e weche mag mibadhi. Kaunti ma Siaya gi kaunti ma Kisumu gin moko kuom counties ma bende ne olidhe lipot ma kamano. Ka kaunti ma Siaya, apisa mamoko ma bende iwacho ni ne otiyo ne ogwenyore kod chike mag procurement kendo nomiyo kaunti nolalo omenda malao na milion 400 duto te. Ng'ama dhi kawo ting'ni? EACC ogolo koke, George Bati. EACC ogolo koke to en adieri ma wacho ni en ting' margi mar nono pono ni nitiere wach moro amora mar mibadhi mondo giked kode. Ng'at moyud ka nitiere gi neno moromo, nikech gima duong' ka en ni neno moromo jo nitiere nonro mathoth mosetim ma iyudo ka onge neno moromo to ka gichopo e doho to igolo gi thenge, kata ka gichopo e apisi mar jamin buche oganda miluongo ni Office of the Public Prosecutor kata Public Prosecutions, ka gichopo kanyo giwacho ni neno onge moromo, koro gigi ok nyal dhi e doho. Kata ka samoro gichopo e doho to koro yudo ka badhruok nitiere. Mar ariyo en ni weche mag siasa bende koro kik rwake mibadhi ahinya mondo weche oriere tir. E kinde mokalo moro kuom jotelo ma gwengewa nowacho ni nitiere simbe moko ma kogo to iyudo ka weche mag mibadhi dhi e mos. Ineno gima chal kama nyisi ni nitiere adieri kuond ma ka onyon to magi nyalo bet ni ing'e ni joma timo mibadhi ok dang' awuog ni koro an kenda kuom ranyisi ni ema adwa kawo mwandu moro ka ma awuo godo ka ma adhi godo kata mago e note. Nyaka bed ni nitiere jaget moro mong'e kaka adhi pasora kata ng'at machielo mong'eyo. It is a coordinated thing ma owinjo bed ni inono ni to gini chakore gi kanye to wuok kanye, to ng'ama nooro gi, to intention margi mar kawo gini ma gidhi gitim tigo ne en mane? Ne en mar yako mwandu ni kende owuon, koso ne en mar chopo dwaro moro mar ng'ato masanja mane dwaro gini, koso en ni gin agina jok ma gihero gik maati mikawo? Koro weche mag mibadhi to winjo ked godo to mana gadiera ma kata EACC owinjo bed ni ka ginono to ginon gadiera ma ging'e ni ng'ani otimo mibadhi mondo eka duoko yudre. Iparo nade kopo ni otim nonro to ok otim nonro maber to odhi kucha to doho owito gini oko, nyiso ni ng'at machielo bende nyalo time to time kendo e yo mamoko. And system wagi nitiere gap ma iweyo, systems kata mag chudo kata mag ang'o, nitiere gaps miweyo. So jok matimo nonro must understand. Juma achiel mokalo chien ne wan gi tiegruok moro gi jo EACC gi UN ka weche mag kedo kod ketho ma iluongo ni crimes. Achiel kuom gima ne ogo e mbaka ahinya ne en weche mag mibadhi. Head of public service and chief of staff Felix Koskei ema ne wendo manoyawo chenro ni ka wantiere Mombasa. Sama magi timore, Victor, ne nitiere chik kata singo mane head of service head, head of public service nogolo ni kaka sirikal gidwa kedo gi mibadhi ni nyotengre kendo gidwa neno ni otieke. To EACC bende nosingo ni gitimo nonro mak mana ni nitiere kuond moko ma samoro iyudo ka bedo gi gajruok matin. Though ne gikwayo ni weche mag siasa to kik wake, but kaka Kenya ka gima ng'eyo ni siasa nyaka bedi, nyaka bed ni nitiere onge kaka milion 400 nyalo lal kuom ranyisi miwacho ni en olal alala kamano. Milion 400 ka koro wagoye e yo manyalo jopiny nyalo winje, ada tiyo gi constituency. En omenda manyalo tiyo ni chiegni constituencies ang'wen. Nitiere counties moko mantiere gi constituencies maromo 6 kata 8. Nyiso ni constituencies chiegni 4 gin gichiegni gibedo sorted. Kata wach ni 3 gin gibedo sorted kuom higa mangima. Bursaries nyalo pogore. Ok en pesa matin miwacho ni inyalo tugodo ne county. Koro en pesa mang'eny ma adieri ni nyaka ka okang' po nono ni nitiere ng'at matimo mibadhi gi pesa mar jopiny to time gadieri ma ng'ata ng'ata ma lwete nyalo chopo obed ni en governor, obed ni en jatend migawo mochung' ne weche mag omenda, obed ni en jatend migawo mochung' ne weche mag kata jo procurement, obed ni en chief officer, obed ni en ng'at matin ma en accountant ma e county kanyo kata jago kwano mag omenda, to ng'i ni gini nowuotho nade to luw kode yo mar adieri tir. Nikech kopo ni omaka kawuono ni aja mibadhi to Roslyn okil mara to biro yalo burane moyudo ni adieri noangna wach. An gi thuolo mar dhi donjo ne sirikal mondo ochula nikech oketh nyinga. Pesa midhi chul gi dhi wuok kanye? Koro adieri en ni nyaka tim nonro mag onge rot moro amora ma iweyo mondo yang ni mibadhi notimore mondo duok pesa ne jopiny. Erokamano. Roslyn, midhiero bedo kanye? Quarter 3 report ni wacho ni e county kamiaye ma Siaya milion 400 Winje ni kama aye. Mano county ne ok otigo e yo mowinjore. Ka jogi ne wacho ni ne gin allowances ma jomoko ne dhigo e weche mag training gi wuodhe mamoko, to kata kamano jogi ne ok odhi e wuoth. Chik to wan go, obed Corruption and Anti-Money Laundering Act, nitie Bribery Act cha bende Uhuru Kenyatta nowewa go ka. Wan gi Proceeds of Crimes Act nitiere ka. Chik to nitiere mang'eny. Katiba bende gin auchiel. Yes. Chike mongirore to pod waywago wachni nyaka kawuono. Manyiso ni kata ka chik nitie, ing'e ni nitiere the letter and the spirit. Ma asewacho ka ni iyudo ka chik nitiere. Iluongo ni spirit. Spirit. Koro iwacho ni nitie reality and ideal. Manyiso ni chik ni nitiere to nitiere jok mok tim ang'o mok luwe. Nikech kiwacho kaka Siaya, mane giwacho ni impressed mano mi ji madhi milion 400 ok nodwoki. Manyiso ni pesa ni idhi kawo onge gimitimo godo, be ok iduogi atim ang'o i account. Nikech iwacho ni kata komiyi imprest wacho ni idhi kata safar, onego bed ni kelo receipt kata ka ne en mar mafuta manyiso ni nidhi miketo mafuta marom kama e mtoki, ka ne en hotel, hotel ni idake ma kama, ka ne in ng'ama odhi piny maoko tikelo passport mari kamogoye stamp manyiso ni nitimo ang'owa idhi. Nikech ing'e ni visa tinya yudo to ok idhi. Koro nyaka ne stamp mar exit gi entry manyiso ni nitimo ang'owa idhi. Koro kuonde gi miyudo ga ka imprest ni bedo shida ni pesa nomiyi to ok itimo ang'owa i account for. To report mar quarter report mar jo EACC ni ng'e an aluongo gi ga ni moral authority, moral agency manyiso ni ging'iyo ethics mari moingo kata mibadhi ma matimore. Ineno ka report ni ne giketo former cabinet secretaries, former principal secretaries, ne gidhi e wach mar Telcom mar buyback bilion 6. Giwacho ni kanyo koro gidwa ni mondo CS Yatani omany, PS Treasury Dr. Julius Muya omany, controller mar budgets be giwacho ni oywaye iye kanyo, gimanyo chairman mar Telcom Ngumi Okel, gimanyo CEO Mokel gi board. Koro ne giketo ji mang'eny. Kendo gidhi Ronald Ngala University College ma Coast. Be gidhi giwacho maber ni kae koro giluwo bilion 8.5. Kae be giwacho ni gimanyo Balala gi PS ne mondo obi owachi nikech giwacho ni ne koro mae miluongo ni budgeted mibadhi, budgeted corruption. Manyiso ni budget mane giketo noingo budget mar project ni. Kendo kane gidhi keto governor Mandago, ting'e ni Mandago giwacho ni ne giyudo consent mar DPP tere court. To nosemake motere court. Koro Koro ing'e ni be mano dogo penje ni ma double jeopardy nikech DCI nosemake motere court case dhi mbele e wach mar Finland University scholarship mane dhi cha. EACC be wacho ni koro DPP oyienegi mondo gimak Mandago. Koro idogi penjri niya ni magi migawo ariyo manigi kes achiel mar ng'ato achiel. Kendo ne giwacho ni gimanyo Mzalendo Kibunja, chairman mar museums gi CEO mare. Ni kuchocho be ni iwacho ni ne gichulo ghost workers million gi million jok mok exist. To idogi penjri niya, king'iyo report ma giketo ni to ber ndi. To ang'o momiyo mibadhi osebet ka nitie me report mang'eny ma ok wane e ripodni? Achiel kuomgi ma kata EACC luwo sani en mar Kenya Water Towers Agency. Mane board owuon obet mokiro oko CEO. Kane CEO ok nyal wacho kaka ne gitiyo gi milion 147. Mane iwacho ni ne odhi opidh godo bambu Elgeyo Marakwet. To CEO wacho ni nocham gi jamni. Akia jamni mage machamo bambu. Bambu te olwero. Olwero makata achiel modong' minyalo wach to onge. Mano yiend yien modi. Odhi te. Koro mae nyaka kor yien. Nyaka kor yien. Kendo ineno ka board kano suspend CEO, PS ng'eno nodwoke tich. Koro idogi penjri ni mana gima Jojo wacho niya, ok onego bed ni wabet gi siasa donje wach mar mibadhi. Nikech koro gima koro wuok kae ni en selected fight. Manyiso ni ng'ama nitiere cha ka intiere ofis tinyalo weyi to ng'ama ni oko cha ema idhi. Nikech kata king'iyo ng'eny jok ma nying gi nitiere gi, gin jok mosewuok e ofis. To gin jok ma gik mimanyo gi sani gi, gin gik mane cabinet no Ronald Ngala cabinet nobedo piny ma o sanction. Mo sanction chon. Cabinet ng'ama ne ni e iye. Koro iyudo ka seche ka jogi noling'. Koro sani ma koro gionge ofis, koro en wach mar mibadhi. Koro kabo onego bed ni wapenjo kata ka jogi gine kata chairman Bishop Oginde ma ja Siaya. Embe koro onego gi kendo nowacho maber niya ni jok mosewuok gibiro luwo nyaka kuonde ma gidhiye. To manitiere ofis ni ang'o mi irit ng'ato mawuog e ofis kokimanye. Dong' apani sama intiere ofis no ber ahinya nikech koro kanyo nitiere kaka itimo disruption. Nikech sama imako ng'ato no machielo mane dwa time cha be koro nitie luoro moro madonje ni ka ng'ane no omaki e ofis kara an be ibro timo ang'owa imako ofis. Ting'e ni EACC be ni kama tek nikech wang'ni ne gichwado badgi. Magiwacho ni wach mar mibadhi obedo matek kabisa. Ni ineno kata giwacho kaka polis chiemo e ndara. Magiwacho ni ok en tich mayot. Koro kama e migawo matiyo luwo wach mibadhi to go bade piny. Mowacho ni ok en gima yot. Kara wan jo Kenya wachimo kae. Mi aparo ka Uhuru Kenyatta nochoko jomoko e State House. Ka en bende openjo ni to atim nang'o? Odwa natim nang'o? Ken wan kama tek ahinya. Ogo bade piny. An adwa dwok chien, awinjo kaka Rose nolero malach e wach mar nonro ma EACC owacho ni koro ne gipedho e joma giluwo. Adok back to weche mag county. Ing'e ni kiwacho ni siling milion 400 ogwenyore lwedo. Nikech nogole mondo mi chul godo chenro moko miwacho ni notim maka gi kacha to chenro go ok onegi. Ang'e ni samoro ng'ato nyalo wacho ni EACC pod timo nonro, pod ok oyangore ni pesa no olal adier, koso oboke moko opedhi manyiso ni noti kode kata ok oti kode. Anya paro kinde moko chon ka ne watimo lendo mag weche mag mibadhi. Kane wang'iyo report moro mar ne nitie MCAs moko mane wuok ne dhi Uganda, gidhi kure to gidhi chopo e border. MCAs ma Siaya. Indhanyo ne gi. Osendhany ne gi rubber stamp. To giduogo koro gimodho maneno. To pesa donjo. Wasewinjo ripode ma MCAs bedo piny ni gin e komiti mag gi mag od bura to ok gibedo. Ng'ato ni ma Nairobi ka samoro go simu ne jakom komiti ni gine signature na chado ing'e kaka ochalo. En ndanynago kanyo to ok girado. Anya paro kinde moko mane wapenjore ni to kare ute bura mag county gi MCAs gi girado saa adi, giluongo jotend migepe saa adi, to gikelo paro mag chike saa adi, to gikadho gi saa adi nikech ok wawinj gima dhi nyime to pesa to nitie mindiko nowuok matiyo maka gi kacha. Nitie apisas moko mag sirikal ma samoro wuok ni dhi e gimiluongo ni tiegruok kata medo lony maggi miluongo ni benchmarking. Waseneno ka nitie chien kacha. Ma be ne en yo machielo mosetigodo ahinya e sirikendewa mag kaunti e yako mwandu mag jopiny. Nikech giwuok ni gidhi wilo paro kata gidhi medo jiwo pachgi e weche mag dongruok. MCAs samoro owuok e kaunti, wati kata e kaunti machielo kata wuok Mombasa, giwuok Mombasa. Gibiro Migori. Ni jo Migori osebedo ka timo maber ahinya e weche mag pith ndawa. Koro wan be wadhi wapuonjre kaka ipidho nda. Gibiro Migori to gindikore pes. Pesa ma gindikore ni gima gibiro ma gisomo Migori kanyo ji obedo ma kamoro samoro ywe ayweya to George Bati ma samoro en japur mar gima wachono. Japur ndawa. Ndawa napuro by the way. So an japur, an japur mar ndawa. Yes. Tinde aparo ni we. Sani koro iwe. Puro oganda. Sani koro Sani wapuro warruok odonjo. Wapuro oganda koro. Warruok odonjo Migori. Koro iyudo ka value kata ber kata rieko momedore ahinya kuom MCAs gi to onge. To pesa to ndik kacha ni pesa owuok moti godo. Samoro ondike ni ji 80 ema odhi. To samoro ji 30 ema odhi. Ting'iyo kaka iriyo mondo kwan mar ji 80 ni orom, to odhi odonjo e ofuku ng'ato. Emomiyo ka EACC timo nonro to yango ni ng'ato e Siaya ne oduogo oyud noketne maromo siling milion 18 e aguche mar bengi ma king'iyo malong'o to kuma pesa dibed ni gima pesa dibed ni otimo momiyo okete e aguch ng'ani to en apisa mar sirikal onge moriere. Koro ng'isi ni yako pesa mar jopiny osebedo yo mayot momiyo ji manyo lemo mag telo. Nikech ong'e ni kadonjo kacha cha to samoro osara to en magi osara cha tin. Tin. Kane wago mbaka mar kaka jotelo rwakore, ka ng'ato orwako tha mar milion 9, osara cha thin, rom ma gi ma mwachamo kwabedo kaka Kata wanene. milion 9 nok chule e dwe. Koro ng'isi ni samoro ng'ato manyo thuolo mar telo mondo kochopo kacha cha to koro tiyo mana gi teko mar kalam to oyudo kaka onyalo yude. Gima ber ni mano okonyowa kaka jo Kenya ni nwadhi wayawo chike mobedo mang'eny ma samoro joma nie apise samoro ong'e mana chike 5 to nitie 2 moko mopondore mok ong'eyo. Ma ka koro kiny luorore ni to duogo make. Samoro okwelo gi kalamni ka to sare kalamni kindiko go to nitie kaka kalatas mindike ni wino nyalo kadho ma ranyisi mare bede toke ka. To samoro ng'ani pok okwelo toke ka wayudo. Mano koro gima koro morowa. Koro gima duong' ni ka koro isendiko ma wino okadho nyaka tok kalatas ku, ng'ama ochung' ne ng'iyo tok kalatas ku ma mondo mi ononi ma wach ni adier wino okalo ka, nitie makosa motimore. Koro ng'ani ema nyaka koro wang'e ni to bo odhi timonwa maber kata odhi timonwa miriambo. Ma koro EACC ma nyaka to koro nyiswa ni gisemiyowa report. Gidwa time ang'o? Apis mar otelo ne iluongo ni ogai mar jomin buche. Nyaka to koro nyiswa ni ka giyawo bura, be gitero bura nyaka giko, koso chopo kama ka koro telo olokore, tiluongo gi tisiemo gi, to gigolo, to giweyo joka thuolo. Koro mago gin gik ma nitiere kanyo. To dibed ni sama ogolo report milome, nikech ang'e ni sama ogol milome ni nitiere mibadhi moro motimore e kaunti ma kama. Kanyo ema koro iyudo ka samoro jatend EACC moro, kata coordinator moro, kata director mar EACC moro, koro en bende omewe. Nikech yo bedo mayot ne mara koro mondo mi agol oboke ni asoye bwo piny ku kik gine. Koro miya kaka imiya. Samoro jatelo matimo nonro embe koro oyude konyruok kanyo. Koro buche dhi tho kamano. Koro kanye kama tek ma wantiere. Pesa nondhogo jawar. Pesa mathin dhi nyakwar Mgajwang'. Kata kamano kamoro amora mantie Ramogi FM kar chuny jaluo nitie chenro mar pith gi pur manyasani ma bende ibiro winjo nyakwar Mgajwang'. To wan bende walawo tieko ka mapiyo piyo ka Solomon Atiro nyawadwa Kafaya ka en e studio mag Ramogi Radio gi Fredi Janam thuolo koro en maru. Kata kamano wadhi tieke e yo mapiyo piyo. Jomadongo wasebedo kawinjo dho ngere moko madongo dongo ni multi agency approach mokelo ofis mar DCI, EACC, ODPP e lweny kedo gi mibadhi. Magi duto pok onyago olemo koso jogi pod yware e kindgi. Anyalo paro kane wan gi jatelo machon ma DCI noyware gi jatelo machon mar ODPP ma sani en jatend NIS. Aparo ni gimotimre sani king'iyo kaka sirikal masani tiyo, ing'e ni MAT ne en gima ne olosi gi migosi Uhuru Kenyatta. Ma jatelo manochung' ne multi agency ne en mane osedhi Attorney General Paul Kiara. Koro iyudo ka sani team odonjo manyien, onge multi agency team no, ok giti kamoro achiel. Nikech dine bed ni gitiyo, sani ng'ama nonego bed ni ochung' ne migawono ne en Attorney General Justin Muturi. To mano ok timre. Manyiso ni sani ng'ato ka ng'ato timo tije. To gima nomiyo multi-agency team no obiro ne en ni mondo giti, giti achiel. Manyiso ni ing'iyo ni migawo mane manigi teko manyalo timo investigation no moingo machielo. Nikech ing'e ni gino nokelo kanyo DCI, ne nitiere gi jo KEBS, ne en gi jo KRA e iye kanyo, Asset recovery. ne en gi asset recovery e iye kanyo, ne en gi EACC, ne en gi ODPP. Koro iyudo ka magi te kane nitiere kes maniluwo to giwacho ni Nyaka mae Interpol koro representatives. mae DCI ema mondo otim ang'o odhigo mbele. Mae waneno asset recovery mondo odhigo. Ema nineno kata Gachagua noyudre kamarach. Kane inyise ni koro explain and explain wealth mar pesa manoyude e accounts mage. Macha cha ne asset recovery. Ne nitiere mane EACC timo mane ineno kata governors mang'eny noyudre kamarach kane EACC luwogi e weche mag mibadhi. To koro sani iyudo ka en free for all. Ng'ato ka ng'ato kaka ochung' iyudo kama mana kaka manyiche timre nyocha mar Kenya National Trading Corporation. Ni ineno ka EACC nigi kes no, DCI nigi kes no. DCI cho nyocha osemako ji. Mar EACC be dhi mbele. Koro manyiso ni joka biro kelo file gi, jogi be file gi biro biro. Koro kosebiro, koro ODPP ema nyaka koro nyiswa ni file mane mobiro puodho mondo odhi. Nikech koro ma ineno kowacho mar Mandago, iluongo ni double jeopardy. Ma kata ka wakili ne odhi e court to penjo ni to ma ng'ama ne osekele e court ma kes ne dhi mbele. Kendo wadwa kele afresh kendo gi kes achiel. Koro ing'e ni mano be biro miyo kata wach mar goyo wach mar mibadhi ni be ok dhi malong'o nikech ka koro institutions owegi larore. Then koro onge clear cut mar ni ng'at mane ma seized gi kes ni. Koro miyo aparo ni multi-agency team no onego duogi. Nikech kaka ne gibet cha ne konyo ahinya. Nikech ne inyalo kata luwe e kindgi mondo iyud ni to kes ni ogik kama kama. Erokamano. Ka dipo nitie ng'ato ang'ata madwa medo wach moro kapok watieko, George Bati gi Ken Muga. An ok apar ka an gima thoth ja VOJ nitie. Nikech weche koro sa tin, to weche pod thoth. Koro be wach kitieki, joma notieke, gin joma magoro nolal go. Koro puoch gi pak ne joma onenowa. Erokamano. Ofise osewang' seche ma mibadhi owinj kotuomo kamoro. Timore. Kanyo ma koro EACC owinjo bed ni Majni ng'iyo. ohero yiero kuonde moko. Gi oyiero ga. Kendo nitiere ofise ma oyiero, majno oyiero. Oyiero yiero ofis moro e chunyi ot maduong' ni, ofis moro ema odhi oyiero wang'. Kasto joneg mach biro nege kapok odhi ofis machielo. Sama DCI ong'i ni to ng'ama omoko mach. It is a criminal offense. EACC ong'i ni otese mage mane nitiere iye ka ma itudo gi wach mibadhi. Tibiro yudo ka pogruok mar tijni dhi makare. To kapod en kama, to samoro pod wabiro bedo gi kugongana na kuvutana, ma ber maduong' manyalo wuok nyalo bedo mapek. Yiena mondo atim mos, nyamera nyocha nowito ngimane e masira mar pi mar kodh El Nino. Oh, mos ahinya. Gwenge mag Aneko kocha. Iluongo ni Mary Osuna. Koro Nyasaye mondo mi omed oyo chuny jodala e kinde ni sama nowacho wach El Nino no nomake momiyo napenjo ni to lo ma idhiye moting'ore gi malo en lop ng'a samoro koth bende nyalo pore apoya nono ka nok ing'e ni obiro. Jowa mondo mana kaka iwache wabed abeda uru motang' kata samoro waonge gimoro mwanyalo ting'o maduong' ahinya to kinde duto wabed motang' kaka oganda. Erokamano mos ahinya gi liel otimo mos ahinya ne ji mamoko bende manyocha oyudo chandruok midhiero mar nindo. Ken Muga. Sama ne odhi nyime gi loso ni aneno ka Alan obiro nyisowa ni koth ne omedo go ochwe motegno kata mapek ahinya Kisumu Mbaka. Koro gidhi limo ni to dibed ni ochal nade nikech luoro osebedo ka nitiere Mbaka kanyo. Koro mago be gin gik ma nyaka to we waselose motelo. Jopiny bende chopo kama koro iringo iwe otandani mihero kata iringo iwe komi ming'iyo godo kata ka ni pi ime to bora ni ngimani gi ngima anyuolani gi nyithindi ni kare. Ang'e ni seche moko bedo malit nikech samoro kata mana jamni, ing'e ni dhano gi jamni nitiere kaka ichalo mana ng'ama kineno ka oula lal gi diel misehero chalo ka ng'ama koro owito kata nyathine moro. Samoro bedo ni matek ok diting' nyithindo kiringo godo iringo oula to samoro iting'o dhiang' be ng'eyi. Koro en gima lit seche moko ni koro iwe mwanduni kitemo reso ngimani. To koro gima duong' ni ngima nikech mwandu to pod inyalo biro manyo bang'e. Koro wakwong wang'e ngima wa wawegi kama wantiere, kapod warito mar mondo wayud resruok to wakwong wang'e ngima wa wawegi. Machielo kaka George Bati owacho ni mach osebedo ka muoch kendo wang'o apise ma ka gi kacha mar temo simo mibadhi. En mach masimo mibadhi. To gima lit ahinya ni nitiere kata anyuola ma nyaka sani pod ywago wede gi moko mane olal godo nikech nowinj ni gin gi muya moro. Nitie nyaka joma nyaka sani tho margi tudo kod ni report ni ne gitemo lieko wach mibadhi moko. Samoro ng'ato noidho kata ndege olwar piny onege, jomoko nolal go, jomoko nogo bunde, jomoko no odhi ogonye ni brek obedo mombekni, oyudo masira mar ndara otho. Koro wach kedo gi mibadhi en gima osemiyo jomoko tho, jomoko lal, jomoko oyudo hinyruok ma ka gi kacha. To mak mana ni gima duong' ni adieri kod ler nyaka to wamed chung' ne ahinya to jogo momako apise madito mang'iyo ni titiyo gi mwandu jopiny nang'o. Nyaka wamed moko motegno kendo warit chik mane jo Kenya okadho higa mar 2010 ma koro itiso otis ne katiba. Wacho wach malit ahinya. Witness Protection Agency tije maduong' en konyo jo chiw neno go. To kaka ne wacho ni wan gi chike, wan gi migepe mang'eny. To wan gi weche ariyo ni kaka onego weche bed gi kaka weche gin. Wan kama tek ahinya. Roslyn. Aparo ni jowetena osewacho, an gima temo mana jiwo ne jowa ni kuonde ma koth chwe no, koth ing'e ni biro ga gi tuoche be. Koro sama untiere kanyo bu ung'iyo, achiel kuom gik ma sirikal onego bed ni timo kata county governments kata chiefs gini ka konyo ji, ni to gibede gi yedhe kata mag malaria gini go ma ji nyalo yudo kaka gine nikech seche go cholera wuok ga, malaria wuok nikech koth. Koro kata kuritoru kata kuonde motergi ni gidhiye no, mano e gik monego bed ni ging'iyo. Kionge net, tibede ni in kata gi gine kit mar cheko wach malaria cha, minyalo yudo kaka ukonyoru godo. Machielo to en mana jiwo wajumbe wa, leaders wa, ni sani ema koro onego gibed e mbele gi wach mar kothni mondo gine kuonde ma ging'e ni gin be ginyalo jiwo sirikal mondo ging'e kaka ji oyud kony. Sani ema koro mondo giwuoge mondo gikony ji. To katieko to amba gone mana mos familia ma inya yudo ka pi otero kata jok ma mwandu gi gini okethre nikech koth ni wantiere kodgi. En gima tek to koro ing'e ni iwacho ni koth en gima ok inyal wacho ni en nang'o. Lakini sama wapidho yien to be konyo ahinya gi gik matimore. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' mane ma okelo e giko mar chenro ma kaka wanene okinyi mano ma kawuono. Ang'eyo ni tournaments ng'eny e pinje mag Luo koni. To thothgi gijabedo ga dwe mar 12. En gima ber ndi kendo gima ber sana. Kwayo makende en ni ka wanyalo timogi ka wangelo gi e higa e kor higa ka bende nyalo bedo gima ber mokalo mondo mi kik watim gik moko to waweyo mok wamako bad nyithiwa ma bende onyiso were ma gin go e weche mag goyo adhula e yo mowinjore. Ka ok kamano Nyakwar Mgajwang' kiny wanabed kod nyasi mar Jamhuri Day. Waikoni mathoth Nyakwar Mgajwang' kata obedo ni jo Kenya nigi ywak e chunygi kamano to pod wan gi geno ni jawar pod ngima, pod entie, pod oneno, en omakwa gi bade ma korka achwich ma olochogo. Oriti ma kawuono, ng'uono ma Nyasaye obed kodi. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bayi. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ukitaka usistruggle January, anza kujipanga mapema eh? Jinyime vitu fulani sahi na ucut cost ya vitu unnecessary. Uone vile January utakuwa kwa mafuta wengine wakiteseka. Sahi ni kufanya vitu na mpango, sio kama kitambo venye responsibilities zilikuwa kiasi ama madozi zilikuwa zinaingia mfululizo zi. Sahi kuna vile lazima ukuwe mjanja ndio uondoke stress. Jipange sawa sawa. Dial star 811 star 415 hash to get Jipange sawa sawa. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo maniego. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni en talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta. 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on Super Jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Dakika en 13 tok saa 4 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni. Ma en chenro mar Mbaka Oromo. Mana ka pile chieng' wuok tich, chenro mar Mbaka Oromo chakre saa 4 nyaka saa 5 mar onyango. Matayo chenro ni nyinga Sharon Ong'aw. Kiny ma kawuono nyakwar Mgajuwang' wagoyona mbaka kaluwore kod ikruok ne koth mapek ma bende igeno chwe mare e kor gwenge ma pacho ka. Ang'e ni koth osebedo ka chwe kata kamano nyakwar Mgajuwang'. Koth ma kama kaluwore kod duol makoro chal mar kor lwasi. Bende gilando ni koth ma kama biro bedo ka medore e gwenge mopogore opogore. Mana kinyalo ketna moko kuom gwenge ma bende igeno ni koth ma kama dhi medo chwe ahinya ahinya e kind thuolo chakre chieng' tarik mano e kind thuolo mano mar ndalo mabiro. Wang'i anena gwenge mopogore opogore chakre chieng' tarik 10. Nyakwar Mgajuwang', duol makoro chal mar kor lwasi nolando ni koth mapek dhi medo chwe e gwenge kaka aluora mar Nam Lolwe. Wantiere kod gwenge mag Imbo kata mana Kiero Western kanyakla kod Imbo mar Hoho mar Okak. Mano kaluwore kod milome ma bende piny owacho ma pacho kaendi nochiwo kokalo kuom jaol wach e lo piny owacho Isaac Mwaura. Bende kopogore gi mano nyakwar Mgajuwang', thoye mopogore opogore bende oseneno nikech piny owacho bende wacho nyaka gi sani yana koth chak chwe e pacho ka ji madirom 168 oselalo ngimagi. Kopogore gi mano bende mamoko mohewo 87,000 bende osedar e miechegi kaluwore kod koth. Bende kopogore gi mano nyakwar Mgajuwang', bende nitiere heka mago mag puothe ma bende koth oseywero. Mano moriwo heka 18,394. Nikech kaluwore kod mana kaka inene e wang' jowi mari kanyo, moko kuom gwenge ma bende koth dhi bedo ka goya ahinya ahinya chakre chieng' tarik 10. Par ni kawuono nyakwar Mgajuwang' en chieng' tarik 11 ma bende koth ma kama pod dhi nyime e gwenge ma kamagi. Aluora mar Nam Lolwe, Imbo kanyakla kod gwenge mago mag Hoho mar Okak kata Imbo mar Hoho mar Okak, mano South Rift. Mano milambo mar Hoho mar Okak. Kok ma nyakwar Mgajuwang' arwaki ni machiegni mar mondo mi wapor wach. Watwage anena nyakwar Mgajuwang' kaluwore kod chal ma kama nikech kinde ka kinde wasebedo kwaneno kethruok ma bende koth osebedo ka kelo. Ahinya ahinya kwaneno ni kwan mag ji 168 ma bende oselalo ngimagi. Mano nyiso nang'o? Mar mondo mi wageng' masiche manyalo bedo e kinde mokalo. Aparo ni TV mar Ramogi bende wasetemo. Mano mar puonjo onagi mar mondo mi warit ngimawa kanyakla kod ngima mano mar jowa. Par ni piny owacho bende odira ni nochiwo siem ne jogo ek ma bende chano timo wuodhe mopogore opogore ahinya ahinya nyasi ma bende wachomo mar dwe mar 12 mar mondo mi gibed akicha chutho chutho kaluwore kod koth ma bende osebedo ka chwe. Omiyo kiny ma kawuono nyakwar Mgajuwang' antiere ka kod jalony e weche mag masira ma apoya ma bende tudre kodwa e yor lony manyasani. Mano Jairus Owino kowuok e kaunti mano ma Mombasa. Wabiro bedo kwa tudre kode machiegni ni ka bende pod watemo ni ung'iyo tudruok mano mar mbui. Kata kamano jafwambo marwa Ali Abich notimonwa sigana moro. Akia ni ka director mara Obado nyalo yudo sigana maket kod mano. E kinde ma koro ilando ni gwenge ahinya ahinya mago mag Nam Lolwe koth biro bedo ka medore. Jolupo to wacho nang'o nikech wang'e ni Nam Lolwe bende kopong' midhiero bende jolupo bende ojayudo. Chal mar wach ma kama chalo nade? Ali Abich notimonwa sigana moro. Wawinj anena nyakwar Mgajuwang' bang'e waporana wach. Piny owacho ka okalo e migawo mochung' ne koro chal mar lwasi ne osegolo milome ne jopiny mondo obed akicha kaluwore gi koth mabiro gi yembe mager madhi chako chwe kawuono nyaka tarik 15 dweni. Odiochieng' manyoro, jawach e lo sirikal Isaac Mwaura e otene ne oyango gwenge mogomba gi Nam Lolwe, Imbo mar piny Kenya kod milambo mar Hoho mar Okak kaka kuonde ma koth mapek biro dhi nyime gi chwe chakre kawuono nyaka tarik 15 dweni. Jopiny e gwengego ijiwo mondo obed akicha kendo gichik itgi ne koro mar lwasi ma ichiwonegi kod migepe mag sirikal mar thiro masiche ma inyalo kel gi koth mapek no. E kinde ma koth mapek chwe gi yembe mager, masiche mag nam thoro juko jolupo matiyo kod Nam Lolwe e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag lupo. E kaunti ma Homa Bay, tend dho wedhe kaunti ni yango ikruok ma gin go e geng'o masiche minyalo kel gi koth mabiro dhi nyime kod chwe alwora mar Nam Lolwe. To bende anyiso jokombe duto ni chakre kawuono mana kopo ni en favorable eka inyalo release yiedhi mondo odhi e nam, nikech diber ka yiedhi olewo moko dhi nam maloyo ka gidhi e nam to giromo gi masiche. ma inyalo kel kod kodh El Nino kaachiel kod yembe kod ahiti mabiro kudho kaka jo meteorological department osewacho. Jok ma by good or bad luck nyalo yudore ni e nam nyaka ne odhi kod yiedhi ma ok ongohore, odhi kod life jacket kendo odhi kod mafuta manyalo romo kelo gi oko e lowo e kinde ma masira mag yembe nyalo bedo ni ochopo. Bende dho wedhe kuondegi wagombo ni mondo yiedhi oywa mabor kabisa gi kuonde mag gowo. Giyango ni gitiyo machiegni kod migepe mag sirikal monywolo nyaka obila mag Kenya Coast Guard mabiro neno ni jolupo matiyo gi nam Lolwe oluwore gi chike ma osemigi e kinde ma koth mapek biro dhi nyime gi chwe. Natemo siemo jokombe ni mondo gihakikisha ni jogo duto mawuok e dho wedhe owuok ka orwako life jacket no, to kendo ei nam kuno wabiro keto arita mager ahinya. Wasewuoyo gi migawo mar Kenya Coast Guard Services mondo ne ni jogo ma ok o comply okawnegi hatua, nikech it's all about konyo ngimagi, nikech wan gi ng'eyo ni pek ma yembego nyalo kelo nyalo miyowa thoge kaachiel kod masiche. Magi timore ka sirikand kaunti ma Homa Bay yango ni senta mane oketi mar chiwo milome ma otenore gi chal mar kor lwasi e kaunti ni medo dhi nyime kod chiwo milome ne jolupo e wi chal mar kor lwasi mar geng'o masiche minyalo kel gi koth mapek kod yembe mager majukogi e nam Lolwe. One thing that we know that they are affected by currents, and weather plays a very big role in their activity. So we are able to give them information, especially on the wind speed. From our platform, we can be able to see for the day the wind speed would range from this end to the other. So we are able to advise them. Like today, the wind speed is quite high, and there's a high likelihood that there can be incidents in the lake. So they take the proper measures that are required so that their safety is put in place. We also give access to those fishermen and those using the lake for transport, an access and an avenue for reporting to us should there be emergencies in the lake, so that rescue services can be coordinated in good time. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwar Mgajwang' mano sigana ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay notimonwa otieno manyoro. Kata kamano nyakwar Mgajwang' penjo ma bende pod wamedo penji. In iwuon iikori nade ahinya ahinya ne milome ma bende piny owacho koro medo chiwo ahinya ahinya kaluwore kod kodh El Nino ma bende igeno chwe mare pod igeno chwe mare e kor gwenge ma pacho ka. Milome ma bende gichiwo ni chakre chieng' tarik 10 ma bende pod dhi nyime. Koth ma kamagi igeno chwe mare mane aluora mano mar nam Lolwe Imbo kanyakla kod gwenge mamoko. Ka nyaka sani piny owacho wacho ni mohewo bende ji madirom 87,000 bende pi oula osedaro e miechegi. Par ni puothe bende pi oula oseketho ka bende maromo eka 18,394 bende en cham ma bende osekethre e puothe. Kopogore gi mano, bende piny owacho olando ni nyaka gi sani chakre ne kodh El Nino chak e pacho ka, ji maromo 168 oselalo ngimagi. Jok mohinyore bende nitiere ji madirom 242. Jogo ma bende olal ma bende pod ifwero ndachgi. Bende kwan ma kamano aneno ka pod medre ka nyaka sani kwan ma kamano ochung' e namba mar 37. Jamni bende ok owe oko e kinde ma bende pi ywero mwandu. Jamni bende pi ywero ka nyaka sani piny owacho wacho ni jamni madirom 17,287 bende pi oula oseywero. Bende pani nyikwa Ramogi Ajwang' kuonde ma bende pi oseketho ahinya ahinya oula ma bende osebedo ka nitiere kaluwore kod koth ma bende osebedo ka chwe. Piny owacho bende chiwo kanyo kwan mago mag ohendni ma bende osekethre nyaka kwan mar 1,211. Omiyo arwako pachi ahinya ahinya kaluwore kod twak ma bende wantiere godo. Kaka kawuono en chieng' tarik 11, ang'e ni nitiere moko kuom kembe ma bende osechako loro manyiso ni ji dhi e sikuku. To e kinde ma bende ji dhi e sikuku, thoth ji yudo thuolo mar timo wuodhegi mopogore opogore. Par ni jaol wach e lo piny owacho bende Isaac Mwaura bende nochiwo siem ni piny owacho koro nyiso oganda mar mondo mi obed motang' ahinya ahinya kaluwore kod pi oula ma bende oseneno e mieche mopogore opogore. Kinde ma bende iikori ne wuoth, gin okenge mage ma bende ing'iyo. Omiyo kiny ma kawuono arwako pachi nyakwar Mgajwang' mar mondo mi wago mbaka nikech chenro en mbaka oromo. Lai marwa mar ote machuok oywa oyaw mana 2 3 6 0 0 iornwa pachi wabiro bedo kwasomo. Bende aneno ka mbui mar Facebook kanyakla kod mano mar YouTube bende wantiere achiel kachiel. Ioronwa ote magi kanyo nyakwar Mgajwang', abiro bedo kasomogi mar mondo mi wapuonjre kaka onagi. Kindegi ma bende koro wadhi e sikuku mar mondo mi waritre wan duto te wan e higa manyien. Mano higa mar 2024. Wendo mantiere godo okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' nyinge Jairus Owino, wachiegni tudre kode kokalo e lai mano mar Zoom. Mano jalony weche mag masira ma apoya. Kata kamano gi sani nyakwar Mgajwang' aneno ka nitiere kethruok ahinya ahinya kaluwore kod lines magwa. Watudranna kode e yor ong'we yamo e kinde ma bende pod waiko mbui mar Zoom. Ibiro bedo kineno wang'e. Jairus kinyalo mana winja, amosi ni misawa. Wacho ni intiere e kaunti ma Mombasa, koso ariambo? Oyawre ahinya, an e kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya Jairus. Jairus, okinyi ma kawuono thor wach ma bende walose en kotenore kod ikruok ne koth mapek. Milome bende nochako chiw ni chieng' tarik chakre chieng' tarik 10 ma bende koro wasekadho kawuono en chieng' tarik 11. Koth biro bedo ka chwe e gwenge mopogore opogore. Ber ni piny owacho nosechiwo gwenge ma bende koth mapek nyalo chwe. Korka kori kaka jalony e weche mag masira ma apoya, ang'e ni mok en okang' mokwongo mwabedo kodi e twak maket kod ma. Kwamedo mana puonjo oganda wa, ang'o ma dinyisgi odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya kuom thuolo mondo mi walos gi ogandawa maluo. En thuolo maber ahinya kuom kata sirikal yore mane gisewachonwa kata giseketo ka gikwero mondo mi wabed motang' e ndalo ma koro wadhi e nyasi to koth bende ogo ka gi ka, koth pok orumo. Gi sani wadek ber mondo mi wajiw jowa, bed ni wadhi jowa mariembo, jowa maidho geche iluongo ni public, madhi gi public means, wabed motang' ahinya. Kik iling' kapo ni ineno gima ok miyi kwe kata ka in e yo, dipo ka driver riembo to kata ka omuomo koth. Sani pi pong' kuonde mopogore opogore opogore. Dipo ka kata olalo manikalo kata barabara manikalo sani ka koro idhi yudo ka pi opong'o. Koro wadhiuru mos ne jowa mariembo, ne jowa matiyo gi means mopogore opogore, nikech ok ing'eyo kama nikalo ka ber inya yudo ka koro rach. Wabed motang' ahinya ndalo ma koro wadhi e nyasiwa mar Christmas. Kik wabed motang' nikech waseneno masirni mawuok kaluwore gi oula ma koth mang'eny okelo. Koro kumoro amora ma wadhiye, nitie kuonde ma bende sirikal osenyisowa ni nitie kaka koth ng'eny. Koth mang'eny bende kelo oula maketho gik moko, oula ywero nyaka jamniwa, oula ywero nyaka kuonde mopogore opogore. Koro kwawuotho wabed motang', bed ni wan e yo, wabed motang', waikre gik mowinjore mondo wati godo gi kamoro kaluwore gi kama intiere. Erokamano kapod wadhi mbele. Erokamano ahinya. To kinde ka kinde bende ka piny owacho ochiwo milome maket kod magi, bende oganda samoro ok jaketo maina ahinya. Inyalo kata mana paro kinde ma bende ninyisowa ni kodh El Nino nitiere, oganda naseyo kaluwore kod chieng' ma bende nomuoch. Kata kamano, nyaka gi sani koro, sirikal nolando gwenge ma bende koth pod biro bedo ka chwe ahinya. Akia ni oganda okinyi ma kawuono dinyisgi nang'o ahinya ahinya kaluwore bende gi siem ma bende nochiwnegi e kinde ma bende gidhi e sikuku. Erokamano ahinya. Sirikal oselando kendo gitemo matek mondo mi ji ong'e kuonde ma koth dhi bedie mang'eny. Wan kaka raia wabed motegno kwawacho kwang'iyo kuondegi mondo mi wabed motang'. Sama sirikal osegolo osiemowa mondo wabed motang' kaluwore gi kuonde ma koth ng'enye to gi kaka koth ketho gik moko kendo samoro dhi gi ngima dhano. Wan owuon kaka wan raia onego bed ni wakawo gini waketie tim, nikech sirikal nyalo wacho ni mondo kik wadhi kuonde machalo kamagi kata koth ng'eny, wawach kaka koth ng'eny e regions wa. Wan owuon ka ok wakawo ting' wakawo gini waketie tim, wawinj awinja kaka giminyalo winjo to kale iti makoni, wan ema wabiro yudo hinyruok wan owuon kaka raia. Koro damed jiwo jowa ni sirikal osetimo lendo, gisetimo kaka kore. Kik wakaw wechegi kasto wakawo ka weche mok wakete tim. Kete tim nyiso ni ibedo motang' kuonde ma koth Kuonde ma oula nitie kik wayor. Chiemo moro amora mwachamo bed ni chiemo ok wachiem kumoro amora nikech ing'e ni kaka ne wasewacho e ndalo mokalo ka wan gi twak, ne watemo wacho ni kik wabed joma koro chiemo kuonde kumoro amora mane iyudo ka oselosie gimoro. Kata kik wabed joma bedo ka ok otang'. At all time wabed mana motang' mondo mi gigi odhi maber. Erokamano. Bende kopogore gi mano JRS, bende wang'e ni milome bende nosechiw ne oganda ma pacho ka ahinya ahinya machano wuodhe mag gi e sikuku nikech wang'e ni dwe mar 12 ema bende thoth oganda yudo thuolo mano mar rusa. Akia ni gin paro mane kaka jalony e weche mag masira ma apoya ma bende dichiw ne derepe kanyakla kod jogo eko miting'o ahinya ahinya e kinde ma bende koth mapek pod medo chwe e gwenge mopogore opogore. Gino ero mong'ere gi dho ngere kaka flash floods bende jabedo. Wachak anena gi derepe ma bende riembo nyamburko. Siem kata mana paro mane ma bende dichiw negi okinyi ma kawuono? Erokamano ahinya ka kuom kendo thuolo machielo. Flash flood en kata wawacho ni nitie oula ma bende riwore gi chuodho. Pi mariwore gi chuodho to en omol, an bende asebedo achiel kuom mane osekale e wachno kanaringo kadhi dala sama koro nadhi e holidays. To nakale tim ni manyiso ni en gima kata an aseneno. Oula no riwore gi chuodho, en omol ma bende ok ibi neno ka en gima opie kabisa. Omol to kendo sama omol ni fwenyo ni en lowo motwo kata ok en lowo mostly en common. En gima ng'eny ahinya e yore madhi manie e Rift Valley kae. Sana sana kia Mai Mahiu kidhi koni kidhi Narok ong'eny ahinya. Dipo komol mokalo ndara to in king'iye tinyalo ni en lowo motwo. Bed motang' ka kidhi kuonde mamoko nikech en gima nyalo ywe gari mipo ka gari olokore idhi kuma moko. Mar ariyo ne jowa mariembo gari, wariemb gari ka wan sober, kik wadonje gik mimadho. Gidepo ka omi kalo kuonde ma ok ibed motang' ahinya ka in apoya ka in e ndara. Miyudo ka gik mang'eny nyalo gore kuomi mag apoya mag e ndara kaluwore gi oula gi. Mar ariyo sama oting'o abiria, jo abiria bende kik ling', jomoting'o e gari kik ling'. Ka nitie kaka driver nyalo bet ni dereva riembo mopogore, wawuoguru oko mondo wawachi, wawuogu nikech kiling' to gimoro otimore ni in ema ibiro yudo asara. Ber mondo iwach kama iwinjo ka ok in go makare mondo mi driver owuogi otim gima owinjore. Driver wakwayo ni derepe te bed mag mating'o gari mating'o ji e yor public means kata abiria kata joma ting'o family gi kakoro dhi e nyasi mondo gidhi girom gi family gi madala. Wabed motang' nikech ngima bende iyudo mana dichiel. Sama idhi kibed kotang' ibiro chopo gi family ni kendo iduog maber. Sama idhi ka in ng'ama koro riembo ariemba nikech ing'e ni sani bende wan gi ilo, samoro iyudo ka jowa osebet oko kuom muda modhuro. Ka koro idwa dhi dala sani, ilo no ibedgo mana wabed ilo to kik odonjnwa ahinya ma wiwa wil kaluwore gi koth mapek mosebet kadhi mbele kuom muda mosekalo. To kendo sirikal bende osegolo siem kawachono. Bende kopogore gi mano, seyo bende samoro dhinega jok ma bende iting'o e nyamburko ma bende samoro wacho ni yani dereva ring piyo mar mondo mi wachop chon, nikech ang'e ni kata mana mago bende nitiere kopogore kata mana gi mago ma bende samoro jaseyo driver. Samoro ne jok moting', ing'e ni jok moting' bende nyamburko obed mago mag ji giwegi kata mana mago mating'o jowuoth, gin bende ber bende kwa miyogi paro ahinya ahinya e kinde ma kamagi. Jairus. Yes, awinji. Ne jok ma iting'o, iwacho ni passengers, obed e nyamburko mag piny owacho, mago mag ji giwegi, kata mana mago mating'o jowuoth. Paro mane ma dichiw negi? Nikech nitiere moko kuom jomoko, kata mana jowuoth ma ka iting'o, to gisinyiso mana dereva mar mondo mi oring mapiyo, ahinya ahinya e kinde ma kamagi, kata bed ni koth chwe kata ooyo. Nikech bende waseneno ka masira bende medore e apaya. Erokamano ahinya. Wan owuon kaka wajoma oting' kata kaka iluongo ni abiria, wan ema mondo wajiw driver, nikech driver en achiel kende ema riembo kata gari mating'o ji 40 e iye. Wajiw driver wa mondo oriembwa, ber mondo wachop ka wan wangima wate, wachop gi kwe kaonge gimotimowa, moloyo kaso driver mondo odhi mapiyo, uchop galuwore gi saa midwaro. Ng'an madwaro chopo Daher jiwi ni kidwa ni ichop piyo to ber mondo ibook gari, mondo idhi gi gari monego bed ni ichopo piyo, to kik wakas driver wa, dereva wa ma riembowa katerowa kuom ka. Gima ber monego watim en ni wajiwe odhi gi speed manyalo miyo wachop ka wangima wate, ka wan safe. Kik wakas driver ringi ka koro keto gari ringo ma mang'eny. Gari maringo e speed yot mondo lwar, kata kopo ni gi kama flashlight nitiere kaka ne wacho ni chuodho mang'eny gi. To gari maringo ka ng'ani riembo ka pimo tek mondo mi olwar e yo mayot. Ko wajiwre ajiwa kata ka wan garaka, ng'ama ni garaka nyalo kawo buk, ikawo gari machon, to jowa modong' wayiere gi driver mondo mi iwuo wuo, kik wase driver kende, to wan bende kik wami driver bet gi kihondko ma dipo koriembo kaka ok owinjore. Mano e kaka dawach. To bende iparo ni Jairus, kaka jalony e weche mag masira matimore e apoya, e kinde ma bende koro wachano kata mana wuoth ahinya ahinya e kinde mag sikuku, bende iparo ka ber mar mondo mi oganda otime kata mana turbin, nitiere gimoro mong'ere kaka Google Map, ging'i kaka chal mar kor lwasi chalo, nikech e kinde ma kamagi wang'e ni nitiere moko kuom aoche ma bende muomo, nam bende muomo? Kuom ranyisi, nyaka gi sani wang'e ni nam mano ma Turkana bende osemuomo, waseneno kethruok ma bende osekelo. Bende iparo ni en paro makare mar mondo mi oganda koro odonje kata mana mbui, ging'i anena chal mag gwenge ma bende gidhiye? Erokamano ahinya. Mano en paro mowinjore kendo paro ma dwa jiwgo jowa. Sani piny tinde odhi iluongo ni digital. Kata iwuok mana ni idwa wuok, ng'ama owuok Nairobi chiko Kisumu, inyalo ng'iyo route maka kwaluwore kwang'iyo gi mbui iluongo ni Google Map. Route manyalo miyo ichop machon gi seche matin. Seche go te samiluwo kuondego, samitiyo gi paro aina migolo ni, en paro maber nikech nitie kuonde monyalo nyisi ni nitie gi problem e diera, kata ka olalo okethore owuok, kata ka pi rach, obiro ketoni kuonde, oketo ni kuondego bedo ma red, ma makwar, manyiso ni kuondego atari, ok onego bed ni idhiye adhiya. Kasto bende wajiw jowa nyaka mariembo gotieno, kaber to wayud thuolo moromo kaka ne drepe waywe moromo mondo sama wadhi ringo gotieno waring ka wajoma pachgi ler. Aora mikalo kanibiro Nairobi kata olalo kata yom miluongo ni barabara ni manikalo kidhi Nairobi, kidok itero abiria, inya yudo kopogore gi manikalo cha. Ko seche duto te ma wan e yo ka wariembo abiria, wabed motang' kabisa. Kaber mondo wati gi Google Map kaka isewacho ni, mondo wang'igo yore mwakalo, wang'igo ka nitiere bende problem e dier barabara apaya madhi Kaluo, mondo mi iti gi machielo, nikech Google Map biro nyisi maler ni ka nigi apaya kendo mi other routes, omi routes mamoko, yore mamoko kata apaya mamoko minyalo luwo kopogore gi ming'eyo cha. Yes, kasto bende mondo mi kik wati gi barabara ahinya ma ok wang'iyogo, tem iti gi moro ming'eyo cha, mana ka en gi ne en gi problem kata en gi gima nyalo miyo wuoth ok dhi e yo makare. Erokamano. Erokamano ahinya. Kapok wakoyo matin, nyakwar Mgajwang' mokwongo ma bende achiegni ka e kinde thuolo mano mar dakika 4. Jairus, bende kopogore gi joriemb nyamburko, kik wiwa wil gi jogo eko ma bende riembo bodaboda, nikech e kinde mosekalo bende waseneno ka bende joriemb bodaboda bende pi oula ywero ma bende chwe gi lal kata mana ngimagi. E kinde ma kamagi samoro kata mana kwaneno aoche mopogore opogore, obed kata mana olalo mopogore opogore. Aparo ni paro bende ber ne joriemb bodaboda mar mondo mi kik gikadh, nikech moko janeno ka gima pi mol mos. Akia ni paro mane madichiw negi? Erokamano ahinya. Ndalo mang'eny ibiro yudo ka jowa mariembo bodaboda gitemo timo gimiluongo ni gi risk mondo ka gidhi gikal kata ka pi opong', kata ka ging'eyo olalo. Olalo sana sana inyalo yudo ka pi opong' mokalo e wi olalo. Wabed motang' gi kuonde machalo kama, nikech ok ing'eyo pek mar pi. Dipo ki itemo ni idwa kalo kata en kama ing'eyo ga mapile. Kitemo to iyudo ka pi pekne ma ok inyal kalo. Mano ema miyo pi biro yweri ma koro kata ngimani bede e yo marach. Samoro dipo ka ngimani olal ne gik mitemo. Koro gik ma ok in go gadieri tim weyo. Ahinya ahinya dwa jiw jowa ni kama pi opong'e Mineno ka pi ong'ado ndara, ber mondo iwe pi odog piny kata oula mokalo ndara no odog piny, eka ikaw thuoloni mar ting'o abiria kata kane in kendi kaka ja boda boda. Kaw thuoloni iwe pi odog chien. Pi ok bi pong' kabisa ma mo ok bi pong' ma thuolo mayudre modogo piny onge. Pi nyaka pie. Koro wabed abeda gi wajiwre ajiwa to wabed gi subira mondo mi wabed joma nyalo rito mondo mi kik waket ngimawa e yo marach. Erokamano ahinya. Geno mara nyakwar Mgajwang' iwinjo puonj makare ma bende Jairus Owino jakede ne masira mago mag apoya. Medo somonwa ahinya ahinya e kindegi ma bende koth mapek osebedo ka chwe. Aneno ka moko kuomu wacho ni mago miriambo ni koth mapek ok dhi bedo. Koth mapek pod medo chwe kendo waseneno kethruok mopogore opogore ma bende osekelo. Ka kwan mag ji ma bende oselalo ngimagi nyakwar Mgajwang' en 168. Kwan mago mag dhano mang'eny. 168 gin lal mathoth. Omiyo kinde ka kinde TV mar Ramogi pod wamedo puonji to puonj ma kamagi nyakwar Mgajwang' kisewinjo bende bede jalno ero ma bende ohero jowetegi. Inyalo nyiso ng'ato iporne wach maket kod magi. Kata kamano pod arwako paro ma bende imedo sumonwa iorgi e lai magwa mag 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube bende wabiro ni achiel. Kata mana gweng' ma intiere po nono ni daraja moro omuomore kumoro. Ma e kinde ma bende nyakwar Mgajwang' mar mondo mi obed gi ng'eyo nikech sirkande mag gwenge jogo eko ma bende tiyo negi bende geno mara ni ging'iyo kata mana TV gi sani mar mondo mi gine kaka ginyalo konyo e weche ma kamagi. Yore ma bende samoro kadre ma e kinde ma bende inyiswa iornwa ote lai mago mag ote 2 3 6 0 0. Itudri koda bende mbui maga iyuda at Sharon Ong'aw. Yiena mar mondo mi akaw yo matin. Kaduogo aduogo kod ote ma bende ioro pod antiere gi Jairus jalony e weche mag masira mapoya. Tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Hebu nishow hiyo process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiroga bora ni obiro to otengo abiro timo nu ma gima abiro timo ok notimo jo Kenya bu oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembegi eki. Ni sani koro kembego eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bayi. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Nimechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Nyakorongo jong machiegni okang' mar ariyo dakika en 42 tok saa 4 mar okinyi manyiso ni wadong' gi matin ne dakika 15 mar mondo mi watiek chenro mar mbaka oromo wuok tich mar odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, po nono ni okia mbui mari, samoro okia wang' jowi mari, okinyi ma kawuono watwako tenre kod ikruok mano mar koth mapek. Wang'e ni koth to osebedo ka chwe kor gwenge mopogore opogore, kata kamano milome nochiw kod piny owacho ni koth mapek pod biro medo chwe e kor gwenge mopogore opogore. Kinyalo paro kata mana duol makoro chal mar kor lwasi be gilando ni koth makamagi biro bedo ka chwe nyaka dwe mabiro, mano dwe mokwongo mano mar higa manyien. Kata kamano ting' en marwa kaka TV mar Ramogi mar medo puonji kinde ka kinde nyakwar Mgajwang'. Omiyo kiny ma kawuono wapuonji kaluwore kod ikruok mano mar koth mapek ahinya ahinya motelo ne nyasi mago mag sikuku e kinde ma bende ichano dhi limbe kata bed ni intiere dalani kanyo. Bende par ni siem milome bende nosechiw ne gwenge ma bende koth mapek pod biro medo chwe. Par ni gwenge magwa ma Kaluo en achiel kuom gwenge ma bende koth mapek pod igeno ni biro bedo ka biro medo chwe. Emomiyo kiny ma kawuono antiere gi jalony e weche mag masira mar apoya mar mondo mi wayud anena puonjruok, wasom paro kaka joka ng'ato. Kok kamano nanyisi nyalo oronwa ote, abiro bedo kasomo gi bang'e. Wendo ma bende antiere godo okinyi ma kawuono bende biro bedo ka yudo duoko mopogore opogore ahinya ahinya kaluwore kod ote ma bende intiere godo. Kinyalo ketna moko kuom ote mar mondo mi asom. Aneno kanyo janeno marwa Okode Ojwang' Okode. Iwacho ni amor. An koro akwayo ni joma nitiere Bala kata Osakwe Obad Matanga koro an amor kod ripot maler makamano. Geno marwa ni ote makamano ochopo. Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni we akaw opportunity mar nyiso jowa mantiere East Karachuonyo, yo Nyakwere, western part of Kochia, iwacho ni Kuoyo, lower part of Kanyada, iwacho ni yo Nyalkinyi kod Wahambla, Jokano Plains, West Alego Usonga, kamochomo Budalangi kod Lower Nyakach, gi Kadem Nyora ei tie Kuja Delta. Temuru ubed motang' ne yamo mar Nyakoi mawuok ei nam. To mano en adier nikech gwenge ma kamago bende wajathoro yudo masira mopogore opogore. Masuba iwacho ni Masuba gini osemonjowa lakini warang mana precautionary measures bende emomiyo wuok kiny ma kawuono e TV mar Ramogi. Vincent Otieno wacho ni koth onge, mago mana wach. Aya, in wach acha kamano ka onomuomi to kik iwach ni kik iywag ang'e. Alice Njeri wacho ni ikruok government ema nyalo keto cause ok wanyal dhi baro oula manyandu mondo pi kik muomwa Sharon. Kata kamano Alice, paro minyalo somo okinyi ma kawuono kawe. Grace Akinyi iwacho ni kama antie ok rach but I harvest rainwater for domestic uses. Mano bende paro makare nyakwar Mgajwang' kaluwore kod paro mioro nikech kata mana ka koth bende chwe wanyalo kano pi e yo machal nade mar mondo mi kata mana ka wantiere gi ngaje oro kowuok kaka wanyalo konyore. Kok kamano Jairus, geno mara ni iwinjo nyikwa Mgajwang' moko kuom ote ma bende donjo, iwinjo moro bende wacho ni koth onge, moro bende wacho ni wan ok wanyal, mano obadho kata mana sirikande mag gwenge kanyakla kod piny owacho, ok ginyal dhi baro kuma pi oula muomo. Akia ni paro mane madichiw ne nyikwa Mgajwang' okinyi ma kawuono? Erokamano ahinya ne nyikwa Ramogi Ajwang'. En thuolo kendo ma wayudo mondo mi walos gi jowa kata ogandawa. Yes, awinjo ka jawinjo moro bende wacho ni wan ne ok dwabaro oula, lakini nitie gik ma wanyalo timo. Wanyalo wuok kuma oula jamuom mabi yudwa. Kik warit oula. Wawuog kama iluongo ni wadar, wadhi kuonde ma safe, kuonde manie oting'ore gi malo, kata skunde, kaka wasebet kwatimoga. Kik warit oula ni wan koro onge gima wanyalo timo, wabede koka pi oyweri. Mar ariyo, kik wawach ni gigo onge, samoro oula kata koth mang'eny onge. Chien ka inyalo kwan ndalo moko nitie manowach ni jowa nowacho mang'eny ni koth be koro onge. Eka nobiro chwe kendo nogore piny mapek kabisa ma oula noketho ji. Jok mang'eny bende niyudo ka noyudo ka nok oikore. Iwacho ni samoro ne ni in geno ni ne wacho ni gini iwacho awacha. Wae weche mag iwacho awacha. Wabed jomotang' nikech ma iluongo ni masirni ma oula kelo ng'eny kendo onge ng'ato ang'ata madedwar kata gombi mondo oyud masira. Koro wabed jomotang'. Ndalo duto te, ndalo ma koth bet ka ng'eny, ma oula ywero kendo ketho gik moko. Giketho mwanduwa, giketho kata ngima iyudo ka deko ka ngima moko lal. Wageng' uru gigi ka sa pod nitie sama wayude thuolo mar winjo wach. Erokamano ahinya Jairus. Bende aneno kata mana ote moro kama bende nasomo e lai magwa mag 23600. Nitiere jal ma bende nyisa ka ni owuok e kaunti ma Homa Bay. To owacho ni yo marach inyo ji en mawuok junction Kodoyo kochomo Kipaksi loseuru. Mano geno marwa ni sirikand kaunti ma Homa Bay uwinjo milome ma kamano. Yo mano mochomo wacho kanyo ni yo marach inyo ji mawuok junction mano ma Kodoyo kochomo Kipaksi. Geno mara ni sirikand kaunti ma Homa Bay kata mana jogo eko ma bende tiyo alwora mano ma Homa Bay owinjo ote ma kamano. Jared, kata mana pok watieko chenro ma kama okinyi ma kawuono. Ang'e ni kinde ka kinde bende waseluongi kata mana e TV mar Ramogi mar mondo mi wamed puonjo oganda. To nyithindo kata mana mantiere dala nikech wang'e ni oula bende ka nitiere nitiere tuoche ma bende jabiro kod oula ma kamagi. Wang'e ni sama jonyuol samoro dhi e dwar kata mana kaka wantiere ka, nyithindo ka nitiere dala, akia ni gin paro mane ma bende jonyuol nyalo somo ne nyithindgi. Erokamano ahinya Sharon, kendo thuolo ni ma wawuoyo kuom kod jonyuolwa. Janyuol onego bed gi nyathine piny to nyise ni ma gi ma ema wuok kuom kitugi oula, kata ma gi ma gige tuoche ma iyudo kopo ni betie ng'ich kopogore kata gi tuoche gi. Ng'ich nitie, tuoche nitie ma nyithindo nyalo gamo. Oula en pi ma samoro mol koa kama ikia. Be pok omol oaye, obiro gi pi kata moa e chope, kata gi chope momuomore gi yawo wuok kata kuonde man gi sewage kata kuonde magi te depo ka pi ma nyathi dwaro tugene en pi ma koro nigi gik manyalo miyo tuoche obed mang'eny. Koro wapuonj nyithiwa kwanyisogi kik wakwergi akwera niya kik ayudi kituge pi. Nyis nyathi kata wanyis nyithindwa ni pigni kituge ma gi ma ema biro yudi. Koro mondo mi gibed motang' seche te. Kaeto nyithindo matugo e oula bende iyudo ka sama nyithindo jatuge ma oula muomo kata ma oula pi nitie matin, lowo jasienyre kata jamukre miyud ka kanyo odhi piny. Ibiro yudo ka nyathini ka ok ikwere ma ipuonje wechegi obed go kod ka nie chunye kata ka nie pache mondo mi wageng' masirni mawuok kuom oura. Erokamano. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. Dong' akaw ne moko kuom ote 2 3 bang'e to koro waloro chenro ma kama nikech aneno ka sa bende nyalo mayowa wang'wa. Aneno ka janeno wa moro wacho ni sirikal osiemowa wabed motang' nikech koth maduong' ma bende sirikal osewacho. Mano Joseph Kintier Migori, erokamano ahinya kuom ote. Nitiere ote machielo wacho ni awuoro ahinya Sharon ka koth mapekni biro higa ka higa to sirikal ok kony. Ero koro sirikal bende wacho ni gitemo matek kar nyalo margi, sirikande mag gwenge bende iwinjo gima wacho. Kata kamano wantiere gi jogo eko ma bende osebedo ka chiwo wacho ni msaada mago kaka wang'e kaka joka Red Cross, duonde mopogore opogore. Gin bende ang'e ni gisebedo kata mana ka gichiwo chiemb kony kaka kuom ranyisi e kaunti ma Homa Bay. Wach ma bende obiro bedo kwaluwo ni en jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu biro bedo kalimo gwenge mopogore opogore mago e kaunti ma Homa Bay ma bende pi oula noywero. Obiro bedo kochiwo kony mar chiemo, nede gi mamoko. Jafwambo marwa Ali Abich ang'e ni biro bedo kakelonwa ripot ma kamano ka noromo seche mag migago. Kopogore gi mano, wang'e ni kaunti ma Migori nyaka rom ga Jwang' en achiel kuom counties e pacho ka ma bende midhiero mano mar oula okwako. Wantiere gi jafwambo marwa mano George Juma ma bende biro bedo kaluwonwa chal mano mar koth e kaunti mano ma Migori. Kata kod counties mamoko, wang'e ni kaunti kaka Kisumo koth nogoyo ahinya ahinya odira ma kama naneno CBD e chuny boma mano ma Kisumo kopong' kod pi oula. Koro geno marwa ni sirkande mag gwenge bende temo kar nyalo margi mar neno ni pi oula kata mana iwacho ni pi oula okadho kama ni kare, nikech mano en achiel kuom achiedh nade ma bende waneno e bombe drainages. Kuom ranyisi kata mana kintiere e kaunti ma Mombasa Jairus, wang'e ni drainages koso loso drainage nomiyo kata mana rowere moko 7 bende nolalo ngimagi. Kata mana ka sigana ma kamano niwinjo e kinde ma bende ne giwuotho to gipo mana ka ginyumore e bugo moro ma bende nokodin. Aparo ma e kinde ma bende sirikande mag gwenge nego bed ni ng'iyo chal mar wach ma kamano. Kene ripot ma kamano niwinjo Jairus? Erokamano ahinya. Ripot machalo kama nawinjo kendo ne en gima lit ahinya. Emomiyo wajiwo jowa kendo wajiwo nyaka nyithindo Kamoro amora wabed motang' kuonde ma wawuothe. Wabed gima bende namedo paro en ni nitie nembni moko mane ogol chien kae ka bende wayudo thuolo mar loso gi jowa. Nembni gi mondo mi ochako obed ka ji te nyalo ng'e nembni mane ka ang' inyalo thuolo bende iparnegi. Mondo mi kamoro amora ma intie, ibed gi nembni gi, inyalo goyo depo kijiwo jowa kata igo gik e station kaka mar Ramogi kama, mondo mi sama ilando gigi to ng'e kuonde ma problem nitie. Kaka erokamano ahinya kuom joma bwana moa Nairobi oa Homa Bay mawacho kuma masira nitie e yo. Nembni gi kwagoyo biro miyowa yot kendo masira koyudowa depo ka yot obetie mar dhi konyo kaka mapiyo kaka nyalore. Erokamano. Erokamano ahinya Jairus, nikech thuolo ok en marwa, dong' achiwni paro, achiwni kata mana thuolo mano mar chiwo paro mogik ahinya nyaka luwore kod thor wach ma bende nwalose. Erokamano ahinya kuom thuoloni. Wabed motang' jo ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Oganda wa wabed uru motang'. Kik depo ka gik ma wawacho, tuoche ma depo koyudowa kata masirni mang'eny mayudore kaluwore gi pi kata oula ma koro biro kaluwore gi koth mang'eny. Wageng'gi, geng'o lo ber malo thiedho. Igeng'o tigeng'o tuoche. Sama igeng'o, igeng'o ngimawa mondo ngimawa obed maber. Jowa mawuok ka kadhi wuok e boma kata ma Nairobi, bombe mopogore opogore kadhi Kaluo, ber ka in gi inyalo gocho ne wedewa kata me gweng', ing'e kaka gweng' chalo, kata wedewa me gweng' ogoch ne jowa ka u direct, nikech un joma nie gweng' ong'eyo kuonde maricho, joma nie yo bende ong'eyo. Dipo ka wageng'o, nikech tim achiel migoyo ne wadu kikoni e wang'ayo ma kama nayudo nokethore, yude e yo machielo ka ber. Mar ariyo ni watem duoko chien ndalo ma koth ng'eny, ringo gotieno. Wanyalo mondo gokinyi ka ber mondo mi wa aye otieno. Otieno weche ne thoth. Dipo kiringo gotieno iyudo ka pi no, oula no okethore kata ng'eyo tek. Sama iringo godiochieng' ber nikech dipo kiromo gi jok mokweri ni yo okethore. Koro ka wanyalo duoko chien ringo gotieno, ringo gokinyi momondo ber mokalo. Dipo kwageng'o bende mamoko kuom masirni ma wuok koluwore gi oula maketho gik moko. Erokamano. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya kanyo Jairus. Bende wagoni erokamano ahinya kinde ka kinde kwagweli mano mar twak kod nyikwa Ramogi Ajwang', puonj makare ma bende ichiwonegi. Wagoni erokamano ahinya kuom thuolo ma bende nichiwonwa okinyi ma kawuono. Kokamano, erokamano ahinya. Kokamano nyakwa Ramogi Ajwang', mano na Jairus Owino jalony e weche mag masira ma apoya ma bende naloso kodwa achiel kachiel kowuok e gwenge mago mag Kadhwadh Nam Chumbi. Kata kamano, dakika en 4 mar mondo mi orom sa 5 mar onyango. Jok ma owinjo geno marwa ni paro ma kamagi bende ber kata mana kwa nyisa anyuola marwa mar mondo mi waritre mondo medruok mag thoe mago ma bende oseneno kaluwore kod midhiero mikelo kod pi oula kik medre. Ka nyaka sani kwan ma bende piny owacho chiwo en ni ji madirom 168 oselalo ngimagi kaluwore kod oula mapek ma bende osebedo kamol. Kokamano, geno marwa ni ikore e yo makare kinde ma bende ichano wuodhe magi kapok irembo kata mana nyamburko ne nyamburko mag ji giwegi. Ne ni nyamburko mari nitiere e okang' mowinjore. Ka en teche manego bed ni iloso, nikech wang'e ni nitiere kuonde moko ma ong'weng'o kata mana mist jamako. Koro kirembo nyamburko, ne ni irembo nyamburko e yo makare. Jogo eko ma bende iting'o nyamburko, bed mago mag ji giwegi kata mana mago mating'o jowuoth. Wateruru mana derepe mos. Iwacho ni better late than never. Wachopi modeko to wachop kwa ngima. Kokamano an akonu hawi makare kendo mana geno marwa ni ikawo siem ma bende ojachiwnwa kinde ka kinde e yo makare. Ahinya ahinya siem ma bende koro ichiwonwa ni koth mapek pod biro bedo ka chwe e gwenge mopogore opogore. Chutho chutho to gwenge magwa mago makaluo. Nyithiwa bende wane ni warite e yo makare mar mondo mi kik gigam tuoche mopogore opogore. Wang'e ni nitiere tuoche mago motenre kod kachocho kata mana bilharzia, tuoche motenre kod malaria. E kinde mamoko wang'e ni nitiere kata mana tuoche mago be mag nyaldiema bende. Kok manya koro Mganjwang' kapok akawo yueyo kata mana kapok atieko chenro ma kama, erokamano ahinya ne jowetewa ma bende notayo chenro ma kama. Nwantiere gi Cleophas Oluoch okinyi ma kawuono. Kiny wadhi bedo full team kanyo bende gi Nyasaye Joyce Oduor. E lo jomak duol duor. E lo jomak duol bende Wantiere gi directors ariyo, wantiere kanyo gi Jeff Gobado. Christabel bende nitiere nyima ka e weche motenore kod kamera. Wagonu erokamano. Kiny bende odiochieng', iritri, irit ngimani. Nyasaye kotelonwa, nwanere kiny kogwen. Orituru masani. Nyinga Sharon Ong'awo. Hiyo Buda leo umedunga unakaa msanii. Umeenda kudrop album nini? Leo ni kwa malo. Cheki nizo ma odds bana. Buda. Unachezaje hapa? Buda na hiyo odi ya katikati singeka kichwa itajipa. Buda nakwambia odds safi. Hapa ni bidii yako Buda. Wangu umenitambua sawa? Pata odds moto moto. 100% welcome bonus, stats za game, markets kibao. Na kama beti inaungua, una cash out kabla ichomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Ruka juu, nimeweka kichwa tu na kukoja magizani kabet kaka Ivana. Wachna uru kumupanda nathi. Jimmy! Hori, inibiro neno nyari ma jini kiny koseriwa rus. Shut up! Wadhi! Idwa nodhi kanye mama? Onge kaka in inyalo kendi ei anyuolani. Nyakwa manyiwa mwanyalo mayo go meher simbe kata wanyalo tikri gi meherno chutho. Tarik 13 dwe mar 2. Donge inyalo paro gima notimore? Pam pam pam. Please. In ikia jini nyathina maber. Matieni? Gima dwa wacho ni biro miya wich kuot maduong'. Nomako ich mar dichuo moro kanyo. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo miyi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, aboteri kuom dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro chuth. Hey guys, we are Team Family Voices. To get Simama Imara as your Skiza tune, dial *811*575#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote.